Mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyakorongo Jwang' nus dakika osekadho tok sa 12 mar okinyi machiegni. Mae ne nonro mar gazet matayi okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kaka pile Nyakorongo Jwang' wajabedo ka gi jofwambo ma bende waneno godo gazet. Okinyi ma kawuono antiere ka gi Jowi Raymond. Jowi arwaki ni machiegni. Okinyi mari ichako yo machal nade? Erokamano Sharon, achiew maber, piny oru maber. Koro ing'e ni jo Islam no otimo nyasi gi. Koro kawuono gi jomoko ni Ngong Road ka. Koro ikadho to giluongi to ka in gi wach to gi gipogo ji pesa. Sani? Eh, siling 2000 ariyo. In osemi mari? An go kaendi. Oh. Eh, ma kata Iwacho adier? Eh, kawuono gipogo Gipogo ji pesa nang'o? Dong koro nikech ne giyawo nyoro, koro kawuono kar pogo ji mogo, alufu adi adi. Ineno ka wan gi Joyce wadhi yude tok saa abich mar onyango. Ema adwa nyiso ni udhi yaya kapok saa abich. Didi ninyisowa chon, kata kamano nyaka Ronga Jwang' machiegni. Okinyi ma Achiewo maber. kawuono, erokamano ahinya. Aneno ka gazet ochiwo thor weche mopogore opogore. The Standard ondiko kanyo gi dholiech, human traffickers. Mago jogo eko ma bende timo ohala, mano mar uso dhano. Giwuondo ji ni gisingo negi tije to tije ma kamago onge. Aneno ka tipo ochiw mar mine ariyo kanyakla kod ng'at ma dichuo achiel. Daily Nation ema pani nyalo usore kawuono, ibiro bedo kinyisowa pachi kaluwore kod okang' ma kamano bende. Ondik kanyo ni Ruto's bombshell. Maling'ling' ma bende jatend piny Kenya odiochieng' ma nyoro nolieko motelo ne limbe mare ma bende ochako odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Mount Kenya. Ing'eyo kata kae e kambi kaendi, ing'e ni in gi in gi nying maber. Ijawachoga ni nyinge gi mitiyo godo e mbui. Lakini ng'at moko be aneno ga keto pichni gi nying moro mopogore. But gima atemo wacho ni samoro in gi nying moro maber ka. Alafu chieng' moro jatendi bukore to wacho ni ing'e ni Sharon cha be e kambi kuma entiere ga cha, otimo ga kama kama samoro be kata kosetieko tich to nitie gima owacho e wiyi marach. Koro ing'e ni kidhi dala to joka nyisi ni bwana, kare nyocha wawe ni ber Ramogi kucho to kare jatendi nowacho ni kare nitimo ga ma gi ma gi ma. Gima Ker Ruto owacho, gazet mar Daily Nation, Ruto's bombshell. Gik mowacho nyoro, awacho ga pile kae ni ahero ga smartness mar William Ruto. Gima otimo ni, otimo ne ikruok mar limbe mare masawa mar piny Kenya. Jalupne mane othich oko Rigathi Gachagua ose oseduwo pi gi dholuo moketo pap obedo makier kier. Gima otimo ni otime thuolo machuok to ochako limbe mare. Matiende ni en be odiro mare mondo jothurgi gi joka bende ong'e ni kare ng'ani osebedo kochung' otetea milima lakini kare e tok curtain to kare nitie omenda ma kore lach mane odwaro mana mare owegi. Gima otim nyoro otim mondo mi oduok liet mare cha piny kata oduok mbi mare piny mondo mi oor picha moro ma bende ok ber ahinya kuome. Itemo gole nikech iyudo ka jalup ker mane othich oko Rigathi Gachagua osebedo ko omoko e pien jo masawa mar piny kata kata mulima kaka owache ga. Odwa ni mondo oket dwarone mbele lakini oumore e tok oganda Odiochieng' mawuok manyoro Masawa. bende noloso motelo ne limbe mano mar jatend piny Kenya chakre odiochieng' ma kawuono. Motemo siayo jopiny ahinya konyiso ni gigo ma ker biro wacho gin miriambo lilo, ka gibiro to ginyis ker owach adier. Koro jogi waseng'a nikech chal ka gima koro isegweno tisewo gwang' kae. Ing'eyo nyaka sani Sharon, ker ema nigi pala mar telo. Onyalo kelo ber, onyalo kelo rach. Ranyisi maber kendo ranyisi ma hie hie en oganda Luo. Wasebedo ka wakwedo sirikal kuom higni maloyo 60. In onyuoli iyudo ka wan e opposition kata e kweth makwedo, an be onyuola oyuda ka wan e kweth makwedo. To adier waseneno ber kwedo gi rach kwedo. To rach kwedo achiel en ni gigo ma sirikal kelo kata gikelo gi mos mos to kokwedo ahinya to nitiere kaka ok gibi. Sani koro ineno kata ka ogol Russia okete rang'iny machielo. Gima ne yot timo ahinya, ninyalo time gi ng'ato ang'ata. Mano kaluwore koro gi tiyo gi sirikal. Tiyo gi sirikal. To bende iparo ni en gimno makare ni kok itiyo gi sirikal to ok onego bed ni ichwalonu kata mana dongruoge mopogore opogore. Ing'e ni kila ng'ato nitiere gi ratiro mano mar yudo dongruok. Mar Kenya ni ema aneno ka koro baga. Dongruok en ratiro mar oganda. Nikech kata Russia ne en kama ne nitiere no, to ne wayudo gik mane wayudo nikech ne wan entitled. To kochopo kama koro nitiere gik monego bed ni imedo, nikech koro mano med kaka Russia ne en mama sanja kata additional. Ochako ochore rang'iny machielo. Aya, sama nitimo appointment, ji ng'eny kendo ji lore somo, ji lore lony, ma sama odhi tim kata interview to ji lore. En lobbying koni gi koni. To iyudo kaka un e opara marach gi sirikal, to iyudo ka samoro un gi rang'iny marom. To nikech koro gini ing'iyo ang'iya gima inyalo goligo oko. Koro yes, en ratiro mar japiny mondo mi oyud gima sirikal pogo. Lakini kochopo kuom pok ma samoro ing'iyo somo, ing'iyo lony, ing'iyo regional balance gi gimoro amora. Samoro kaka ichung' gi sirikal ber. Gino timore kata e ute mwadake, kata in kuno ema nidake. Samoro iyudo kata ka nitimo makosa moro, ok iluoko kata sende. Kata ok itimo gima onyisi to mama oa chiro gi gimoro. Iyudo kata kimiyo ng'a nyathi matin kata moro motimo gimoro cha. Koro aparo ni en ratiro mar jomasawa mar piny Kenya yudo dongruok. Lakini kik koro kete ni ka ker biro to kata pok owuoyo to un usechako gone koko no biro riambo, biro riambo. Nikech aneno ka moko kuom jotelo mawuok e gwenge mag Masawa naseya ni moko kuom chenro ma bende ochano mano mar dhi yango. Gin chenro ma bende samoro nochak gi mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, moko kuom gi bende noseyawo. Mago gin mana siyo. Kata kamano Nyakwar Mgajwang', odiochieng' ma kawuono jatend piny mano William Ruto chako ayanga limbe mare mano mar ndalo 5 e gwenge mago mag Masawa mar piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo kolimo kaunti mano ma Nyeri kanyakla kod Laikipia. E kaunti ma Laikipia obiro bedo e gwenge mag Rumuruti kanyakla kod Laikipia West, Nanyuki, Laikipia East, Narumoro kanyakla kod Kieni. E kinde ma bende koro dhi ero bombshell mare maling'ling' ma bende koro noyango odiochieng' manyoro. Mokwongo nowacho kanyo ni e kinde manowalo jalupne mano motelo ne yiero mar higa mar 2022. Gachagua en nolutne ombulu. Ne en kind Gachagua kanyakla kod Kindiki. Kindiki noyudo kura 27, Gachagua noyudo 5, to pod nokawe akawa. Nineno kata kaniluwo yiero maduong' mar higa 2022. Mano yiero mane mit mokadho ahinya to e gwelo mar jalup ker. Nikech iyudo ka oganda mathoth ne rito gi li ahinya mondo mi ne ging'e ng'ama ne ogai mar duond buch ODM Raila Amolo Odinga ne dhi yiero. Kata odoko ni ne nitiere maling'ling' manoseliekore, mara ne nitiere Ngilu kanyo, ne nitiere Sabina Chege, ne nitiere Martha Karua. To iyudo ka chieng' mane itimo launching kata mane sidho ayanga Martha Karua e kar romo mar KICC, nineno ka piny notuk. Kichako iduogo korka ker masani William Ruto, sama onego bed ni oyiero jalup mare, ma jofwambo dhi, ochako duokgi, ochako nyisgi ni gibi tok seche 2, ochako duokgi, ma koro ochako wachore ni nitiere standoff kata nitiere kaka ji kuom ji omoko e rot. Ma ji noyware kabisa, ma kata koro kata ka ker duogo wacho ma, to kata osebedo noriambo, to nitiere instances moko manyalo nyisi adier ni gini kowacho to kare nyalo bedo ni 27 kuom 5 ni ema nokelo standoff cha. Inyalo neno ka sechego ne nitiere jood bura kata manokwede immediately, kata ng'ato kaka migosi Moses Kuria. En to kata tok gwelo migosi Rigathi Gachagua, to nokwede instantly mowacho ni mano to nok dwachwa. To Jowi, kane iwinjo kata mana twak mare, bende iparo ni nolero gimomiyo ni noyiero Gachagua kata bed ni Gachagua noyudo kura 5 e wi 27? Achiel kuom gigo manowacho ne en higa. Nowacho ni nomiyo migosi Gachagua nikech hike noseniang'. Kipimo gi Kithure Kindiki. Kipimo gi Kithure Kindiki. Alafu bende gimomiyo ninyalo mi Gachagua en aparo ni lwete bende ne ok rach ahinya. Lwete ne bup. Lwete ne bup matin kipime gi Kindiki. Ae bende nitemo ng'iyane Kiambu, Nyeri, Meru mondo mi ne gi balance gino ka gigole Kiambu to giduoke Meru. Kata kamano adier makende en ni migosi Rigathi Gachagua nok en ng'ano mane bende ne nigi chia ahinya mondo mi ne miye thuolono. Kata kamano nomiye ero gigo moko duogo timore modhi piyo piyo, modhi piyo piyo ma sani ero koro piche oko. Gik ma gitemo timo gi ker sani en iluongo ni gi kizungu en supremacy battle. Ratil, koro ratil iyiego kanye? Exactly, ji nie ratil. Koro gima ratil wadong' gi gik moko 2 mondo wang'e ni to ng'ama pek. Mokwongo en limbe mar ker ndalo 5 gi wadhi ng'iyane nikech asewinjo ni jo Gen Z ma Masawa mar piny Kenya nosegolo list kigo alilili en 1000 kama Kiting'o badi kamano kamano. Koro ka pesa nyalo dhi Dong jatend piny owacho ni mago propaganda. Onge propaganda minyalo wach mok bedi. Koro ka odhi mondo sama piny Kenya kuom ndalo 5 kowuok maber ma gik moko machochni chochni ok otimore, mano nyiso ni ratil mare dhi malo. Mar ariyo madhi nyiso ratil mar ker gi jalupne en ka ji odhi e yiero madundo. Kanye mwadhi ng'e ni to kama ne gigole jaod bura ma gimiyo Ruku gi kuonde mamoko ma bende idhi time e yiero ahinya to e gwenge ma masawa mar piny Kenya. Kanye ma koro ratil dhi ng'ere ni to koyombo. Kata kamano ang'e nyakoro Ngajong adhi bedo kadonjo gi twak makama e chenro mano mar opiny. Mana kanyisi mana awiye wiye moko kuom weche ma bende jatend piny Kenya nowacho odiochieng' manyoro. Par ni otieno manyoro ne nitiere koda twak gi jofwambo e kar jot mare. Mano iwacho ni kar jot mare matin. Mano mar Sagana State Lodge. Ka bende mar ariyo nowacho kanyo ni mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende nohero dondore. Nodondore gi iwacho ni apisas matindo tindo mago mantie mag mantiere piny owacho. Niwinjo kanyo koluongo nying Itumbi, oluongo Faruk Kibet gi moko kuom jood bura mawuok masawa mar piny Kenya. Bende nowacho kanyo mar adek ni mane en jalup jatend piny Kenya bende nodwa mar mondo mi saye ji ogo aga chong gi piny kalame. Kendo wacho ni en nogeng'o mar mondo mi jalup jatend piny Kenya machon kik thiche oko e telo nyadiriyo. Ing'eyo moko kuom ato moko kuom gik mane ker owacho odhiambo manyoro anyalo yie godo e okang' moro nikech adier kane ing'iyo kata kaka jalup ker manothich oko ne handle himself kata noting'ore. Nitiere kaka ne en jaluwoga achiel kuom jomoko ma joluo ma tiyo gi mbui mar Facebook iluongo ni Professor Maxwell Odongo. Lately ojawacho ga gimoro ni ok ohero ng'ama bully, ng'ama siko bully ji. Achiel kuom traits mag jalup ker ne en bullying nikech iyudo ka en ng'ama ne kata king'iyo kata kaka ofise no constitute mano tok ka nosethiche oko. Jogo man ng'eny ni nodhi dala nokawo jo oganda achiel ma thurgi mokete tich. Nineno kata samoro gik mane onego bed notimo, samoro ne en a dictator kata ng'ano ma samoro timo gik moko e yor achuna gi yor agoko. Koro kuom mano endo bende then ineno ka jating' ndai mar ker bende osebed ka iseyo kuom bedo ng'ato ma be samoro be ja agoko. Koro iyudo ka ja agoko gi ja agoko kanorado to kanyo nyaka ji ne gonganisha. Tuomre. Ji ne nyaka ne tuomre. Itumbi bende ineno kosewuotho gi ker kuom higni malach, osebedo very loyal ne ker. Koro iyudo ka samoro nok onya yie gimoro mane idwa tim kata madhi ataro mar dwaro mar ker. Koro kanyo nyaka ji ne tuomre matin. But ayie gi weche mane ker owacho nikech king'iyo kata kaka Rigathi Gachagua notimo gike, samoro ne nyiso jatelo moko orwako pach jomoko. To mano apani kama koro ne kelo shida e kinde gi jotelo matindo ma bende ker noluongo nying gi. Ok apar ka moko kuom gik mane ker owacho e wiye ne gin miriambo. Mana kar bilion 10 ni ema samoro ne onge kama ne gindikore. Koro mago to inyalo wacho awacha mondo mi omedi mondo oket Rigathi Gachagua marach. But magi otim duto mana kaka nawacho mondo mi oduok mirimbe cha chien motelo ne limbe mar ker. Mana kama nyakwar Mgajwang' adhi bedo gi twak makama e kind thuolo mar dakika 20 mabiro chakre saa 1 mano mar okinyi. Mar ariyo, nadwaro mar mondo mwang'i wach machielo ma bende Daily Nation bende omiyo pek kaluwore kod dwaro mago mag jood bura ma pacho ka mar mondo mi medgi osara. Jowi akia ni wach makama diwache ang'o? Entiere ite mano mar ariyo, mano mar gazet, mano mar Daily Nation. Nyaka sani aneno ka jotend josalam bende osewuok oko ka bende giseyo dwaro mano mar duol, mano mar SRC, mano mar medo jood bura ma pacho ka osara. Ting'e osara mida med gi Jowi. Iwacho ni dong wantiere gi kwan jood bura 416. Mano moriwo jood bura kanyakla kod senators. Iwacho ni damed gi allowance mano mar siling 366,000 gi siling 11. Iwacho ni e dwe ka dwe. Manyiso ni kigo kwan makamano e month, iwacho ni dwe achiel. Kigo kwan mag jood bura 416 gi, en kwan mar siling milion achiel, en bilion 1.82. Kigo kinde modongo en siling bilion 4.4. Midwa mana med jood bura pacho ka. Ka ang' wakelo jolony, achiel kuom gima wachak keto kwan kata research motelo en ni to SHA dwaro pesa adi? To new funding model dwaro pesa adi? To kwasegoyo mwaseng'e ni gidwaro pesa adi? to waduog kata wang'i ni to bilion 1.8. Wi bende Ei- wil gi lakteche. Donge gi lakteche interns bende gi dwaro lakteche. Koro salary. wang'i ane ni to lakteche dwaro adi to SHA Jopuonje. jopuonje dwaro adi to maendi en bilion 1.8 e higa kuom thuolo modongo te kamano kamano. Kwayudo ni lakteche dwaro pesa matin ne bilion 1 to pesa ni Mano ka, e higa. Pesa ni kawe ng'wech to tere ne lakteche kapok piny oimore. Sharon dwaro kama koro wan be wawuo kendo wanyis jopiny adier. Sani koro idwa med jood bura gi pesa. Onge kata jaod bura ma koro sechego koro wuok masawa mar piny Kenya. Onge jaod bura ma koro onge broad base. Koro gin kamoro achiel. Adier chopo kamoro ma ok ni wa incite jopiny, lakini koro wabi e gimiluongo ni common interest. Ang'o ma japiny dwaro? An asebedo kata ka wa nono kodu oboke kaendi pile ka pile. To Ywak na donge aneno ka nitiere moko kuom mana kwanyalo ng'iyo ite mar ariyo aneno ka nitiere moko kuom jood bura ma bende koro gikone gin samoro meto ma kamano dhi ataro mar chik. Aneno kanyo ka senator mano Methu Sifuna gi Onyonka bende koro wacho na wan wa distance ourselves Penj Sifuna kaluwore gi meto ma mokwongo, kamano. penj Sifuna mokwongo ni to pesa mar fuel manowacho ni noyudo ka donjo e account makwero osega duoko. Noduoke. Nikech nolieko. Nowacho, en manowacho is on record ka nowacho ni pesa madonjo kanyo more than 300,000 mano mar fuel moyudo e card ne. Onyiswa ni to 300,000 no noduoko tich adi mokwongo kapok ochako go koko. Ing'e ni jotelo kendo kwa dhi e gini ahinya to ne ogandawa ma joluo. Kik wadonj e gini ka wan muofni ni wachako support joma go aga koko e ute fwambo ni gi ok gidwa ok gidwa. Ginyiswa ni mokwongo mane giwacho 300,000 mane giyudo ka donjo mar fuel cha oseduoko noduoke nang'o mondo omiwa record kaka noseduoke. Ante Sani adiera- endi koro idwa med gi pesa. Wan gi achiel kuom jood bura mawuok milambo mar piny Kenya kata Silasia mosebedo ka go koko ahinya. Nyaka gie sani ang'iyo kata mbui mare mar Facebook ka be osewuoyo e wach meto mar osara. Pok ong'ame kata dhoge. Sani koro onge joma nie broad base, gini koro iluongo ni common interest. Koro ma oriwo gi giduto. 300,000 gi wiye. Ok watamore ni kik medgi, lakini medgi ka basic needs mag jopiny machando ji ahinya funding model, jopuonj, lakteche gi weche mag SHA osetieki. Kanyo to koro waonge kodgi gi shida kata omedgi. To ni mae priority, kanyo to gima ne jodin jo-Islam owacho. Wach mar Gen Z ni be wawe mo nikech ok Gen Z kende ma drive agenda. Wan be wan gi generation wa kanyo endo. Gen Z nitiere, Millennials Alpha nitiere. millennials nitiere, then bende gi old age ma jonyuolo be nitiere ma pod wish well for sirikal. Koro wawega kawo credit wamiyo Gen Z. To gin nyithindo ma samoro be Dong samoro iwacho Gen Z kaluwore kod kaka wach nobede kinde mokadho. Waketogi e gini mondi ma koro en gima Gima omako omako piny piny te. Kenya. Wa discuss mokwongo. Ok watamore ni kik med joururu. Mano is my point. Lakini nitiere gik mochuno monego bed ni ing'iyo. Ka giketogi ma giketogi kare ma weche mag funding model odhi mbele ma jopuonj manie mbalariany gi jopuonjre owacho ni sawa, lakteche owacho ni sawa, jopuonje owacho ni kata ok omiwa te lakini mosemiwa ni to sawa. JSS osort margi, jopuonje mag ECD osort margi. Kibire counties pesa ogol Kata kamano wane anena okang' ma kama ibiro bed ka ikete Ikawo. tim. Kokete tim nyaka Orengo Ojwang' wacho ni jood bura mano moriwo MPs, jood bura kanyakla kod senators ma pacho ka ibiro bed ka imedo omenda ma koro chwe 366,000 jaod bura ka jaod bura. E dwe achiel kende nyaka Orengo Ojwang' jood bura go chamo siling milion 152.26 E E higa. higa bilion Bilion achiel achiel nukta nukta aboro aboro ariyo. ariyo. Tiyudo kata mana ka kuonde thieth awach ni level 5 level 6 onge kata mana mashinde mathiedho tuoche matama Iwacho e to kinde mamoko. dispensary samoro onge kata Panadol. Wach moro malit ahinya. Kopogore gi manya Orengo Ojwang', chal ka gima piny Kenya ni nitiere kaka omenda bende itiyo godo e yo arietha nikech e ite mar abich kanyo ineno ghost cars. Iwacho ni koro nitie nyaka nyamburko ma nyawawa ka ma bende noolne mo maromo siling milion 12.5 to nyamburko go bende onge. Mano nyamburko e bwo State Department of Higher Education and Research. Iwacho kanyo nomigi siling milion 12.5 mar olo mo e nyamburko to nyamburko ma kamagi bende wacho ni gin manyawawa ghost. Ing'e ni timni asebedo kata ka ang'iye to en gima samoro ok wanyal tieke te dichiel nikech kata in sani ka wuon opacho ni dwa biro tero dhok kata biro wach ni ibiro nyuomi dalau kuno kata ibiro onge chieng' ma ng'ano biro yie ni biro gi gari adi gari achiel. Nyaka iyud kopang convoy. Mano osebedo abeda nature mar Africans mar nyiso power, nyiso that supremacy gi nini. Onge gima kata counties chamogo pesa moingo wach gechegi. Nikech kata sani awach koro governor wa kabiro kata Nyabondo dalawa. To ok ang' ine geche matin e 100. To gin geche man mana gi number plate mag county. Ting'eni county. Jowi man at least ineno ni mano to gari nitiere mool ne nyamburko to nitie ne gi dereva. To ma nonro mabende nochiw koda apis Auditor General. Wacho ni omenda ni to notiyo mar siling milion 12.5. To geche gi onge, dereva mariembo geche gi bende onge. Omenda ni nodhi kanye? Ghost workers gin kamoro amora. Tiyudo ka maendi mana achiel. Otiyo, ma otiyo kuom ranyisi. Department mano meny. To gini kochak menye kamoro amora, wach mar ghost workers ni osebed kata kitimo gima kizungu luongo ni head count mondo ging'e ni to jotije adi man kanyo endo. Gini endi ndiko jogo ma samoro iluongo ni jotije ma bandia. Koro maendi koro giduogo e geche. Apani nitiere ga jomoko ma chiemo gi kalam mariek ahinya. Giseng'e mana kamoro, but it's good ni koro meny kaendi mondo mi ng'e ni ang'o mosebedo katimore. Ma ok gima wendo kuomwa. Nitiere kuonde mang'eny ma samoro iyudo ka omedi gima ne onge, ousi. Nyocha iyudo kata ka Nairobi kaendi, nyocha giywak ni gimoro matin osetere e doho. Kotere e doho, county golo okinde. Okinde go kodhi oyal e doho kata oyalo mana ndalo achiel, osendik pesa ma idhi migi kanyo. By the time ma higa rumo, gin buche moseyal mapok orumo, to king'iyo legal fee mogol kanyo mochul, to en pesa ma double. Koro kopogore kata gi gechegi, nyaka ghost lawyers mayalo buche maonge. Nitie nyaka buche moko maonge. Ondik andika ni kia ni ng'ani ng'ani versus county, to okil odhi oyale, ochulgi kanyo kata bilion 1. Bilion 1 nyisi ni bwana in ing'e ni chieng' cha nidhi mana e court kirwako suit, gima ne iyalo kacha onge. Koro wamiyi share ni modong' duoknwa koni. Taparo ni jowi an kod in kanyakla kod nyikwa Ramogi Ajwang' anyalo yiere ni apis Auditor General bende osebedo ka miyo oganda ma pacho ka maling'ling'. Ma bende en nonro ma bende nagitimo ne State Department mago migepe mago mag piny owacho e higa mar e hik omenda mano mar higa mar 2022 23. Sani ma bende koro giyango ni State Department mano mochung' ne weche mag somo, higher education and research, notiyo kod omenda matara gi gana makama to onge iwacho ni mar olo mo. To onge nyamburko mana ni kanyo, derepe dereba onge. mar riembo nyamburko gi bende onge. Jowi mapiyo piyo e ite mar 7 motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 nyaka Ramogi Ajwang'. Bende aneno ka registrar mago mag duond buche ma pacho ka Anna Nderitu wacho ni parties duond buche manyien 12 ose gin manyien mano e dwe mar adek ma koro ok watieko ni. Wacho ni duond buche 12 oseket e tim. Iwacho ni 7 ema koro osemigi, iwacho ni limelight. Iwacho ni in March alone 7 new political parties have been issued with provisional registration. Osendikgi ayanga. Nitiere 5 ma bende pod inono ma koni kod kocha. Awinjo jalup ker manodhi choko. Mko tayari kwa chama mpya? Mare cha nowacho Mwezi dwe wa mar tano. 5. Koro apani en achiel kuom gigi. To ing'e ni atemo somo kaendi mondo ang'i ane ayudo duond buche kaendi nyaka Ramogi Ajwang' nitiere kanyo PFRD, kia Imarisha Uchumi Party, IUP, African Development Congress, ADC, nitiere kanyo Kenya Kenya Hadi Hadi Party, KP. But koro gimoduogo mako wang'a ni koro kang'iyo joma nochwalo obokgi mondo parties gi obed registered, to gin agina Jo-Kenya ma Jo-Kenya ma kawaida. kawaida. Matiende ni en tugo moro mitugo mariek. Nitie joma opondo e tok jogi eki mondo mi kik fweny, nikech ing'e ni nitiere sama bende kofweny to itimo ang'owa, nitie kaka i cancel ga moko. Ok nikech duond buche gigo richo, lakini nikech ng'ama ni Ng'ama behind, dhiero. ng'ama ni e toke. Koro iyudo ka kaendi ayudo ka Linet Njeri, Nyawira Waka, Ndivi Kilonzo. Koro nyisi ni ng'eny duond buchegi molosgi, olosgi gi kweth mar jogo ma oseyangore ni koro ni e opposition, nikech nyaka gie sani duond buch ODM ok inyal wacho ni gidhi register nikech ODM nitiere. Mago mosendikore mago chon. Nosendikore chon. Nikech nitie moro mong'ere nyaka kanya ni Kenya United Generation Party, KUJ. KUJ to ma ing'e ne gitemo manyo kaka ginyalo accommodate kweth mar Gen Z, to nikech kiketo Gen Z kende to ne wacho ni odhi wuok kaka gino mokwedo oganda mamoko oko. Koro gimanyo e gini iyudo ka koro giketo generation kanyo endo mondo koro gidhi gi relate godo gi jopiny. Jogi ging'iyo ng'eny jogi ka gidwa nikech ineno kata ka duond buch ODM bende tok ka ng'anyo mar Gen Z to gichako kelo kaka gwelo mar Fikiri jagoro mongirore e tend migao mar weche tuke kaachiel koda rawere gikelo Kasmuel Makure mane bende en achiel kuom jogo mane otelo ne ng'anyo mar Gen Z ne gikelo. Koro duond buche gi tetete kata king'iyo gi gite gin gi dwaro mar ng'iyo kaka gidhi keto e okapu rawere mag Gen To Z. bende jowi mano nyisi kaka yiero mar higa mar 2027 biro bedo. Ok wabi yudo kata mana gi duond buche mwang'iyo jathoro ne en achiel Yes. ariyo adek. Ka nyaka sani iwacho ni abiriyo kuomgi no osepuodhi mana e dwe mar adek. Sani kwachako dwe mar ang'wen nitiere abich ma bende pod ing'iyo. Yes. Abich ma kamago naneno kanyo koting'o nitiere United Patriotic Movement, Party for Democratic Reforms, Alliance for Democratic Association, The Inclusive Party, Conservation of Democracy in Kenya. Mago moko kuomgi nyaka rom Gajwang'. Kata kamano king'iyo piny kanyo, iwacho ni nyaka gi sani kwan mag registered political parties, mago duond buche mosebedo registered gin 90. 90. To e yiero mar higa mar 2022 na wantiere koda duond buche 48. Magi duond buche ma samoro bende ndikore ga lakini iyudo ka ng'eny gi bende gikone to gidwaro ga mondo mi giyud pok ma bende imiyo ga Mar duond omenda, buche ma to magi to pok gi bende imiyi ga mana koluwore gi kwan jotelo kata jo od bura kata jotelo moyier e duond buchego. Iyudo kata ka higa mar 2022 iwacho ni ne nitiere duond buche 48, kata kamano king'iyo duond buche ma nyaka gie sani nigi mbi kata ong'ere ahinya kopogore gi duond buche ODM, Jubilee, URP, NARC Kenya, DAPK, NARC Kenya noselok nyinge koro. Noselok nyinge. Mana wacho duond buche manodhi e yiero Mano ma dhi e yiero mar kineno kata kuom 48 gi te, to gikone bende kiduogo ing'iyo to iyudo mana ka duond buche ODM, UDA, Jubilee, NARC Kenya, DAPK. Ema bende kinyiso ng'ato kata nokwani to ginyalo kwani mana less than 5. Kaluwore gi kwan mag jood bura ma ma gin gisechwalo e godo od bura gi maduong' ma mbi ma pacho ka. gin godo e konde mopogore opogore ma pacho kaendi. Modong' gi to be iketo ga aketa mondo mi samoro ng'ato kata oyawo adek ni kigolo achiel to pod odong' gachiel. But aneno ka ng'eny gi kata kidhi ng'iyo tok kobi oseyangi ayanga tidhi yudo ka ng'eny duond buche owuok masawa mar piny Kenya. To samoro ma achiel kuom dwaro mar ker masani mondo mi omed pogo oganda mawuok masawa. Kendo kidhi ng'iyo idhi yudo kata ka gweng' ma Kisii bende duond buche ng'enye mondo otem pogogi kabisa. Jowi dwaro mar mondo mi wang'i weche ariyo e gazet mar Daily Nation. Bang'e wamul The Standard mana thor wach momi pek kapok watieko nonro mar gazet. Adong' gi dakika 4. E ite mar 10 nyaka rom Gajwang', wang'e ni mae juma ma bende jopuonjre biro bedo ka kawo yueyo mano mar term 1. Iwacho kanyo ni learners break for April holidays. Wang'e ni gitimo giloro chakre odiochieng' ma kawuono nitiere skunde ma bende biro bedo ka loro. E kinde ma bende giloro jowi capitation omenda ma bende piny owacho chwalo ne skunde mamoko. Nitiere skunde ma bende kata pok oyudo omenda ma kamagi e kind weche mamoko. Ma emomiyo Bende wang'e samo ni nitiere penj mano mar jopuonjre ma bende Sea. biro bedo katimo wacho ni grade 9 madhi grade 10 Yes. e okang' mokwongo. An ma emomiyo samoro kata kane wawacho wach medruok mar osara mar jood bura to samoro wanyalo wache gi chuny malit ahinya. Nikech iyudo kata ka nyaka sani jogo madhi e skunde kata e bwo counties kucho ji no apply bursary I think January kanyo endo kachakore. Nyaka gie sani ero koro skul olor tam mokwongo. Pok oor omenda, omenda pok ochopo. Bursaries mag constituency CDF bende nyocha ogol, omenda pok ochopo e skunde. Kochopo sama gik mochuno madwaro omenda to chopo mos kendo dhi mos ma samoro ibuok nono. Sani ero koro nyithindo dhi. Capitation mane government onego bed ni oro, omenda ma onego bed ni jolo japuonjre ka japuonjre. Podi skunde nyocha ogolo ywak e bwo jotelo mag skunde heads ka giwacho ni jokama omenda ni tin. Dwaro madwarore e skunde ng'eny. Koro is either umedwa pesa kata wan mwatimo ang'o wamed fee. Koro magi gik mochuno sani. Bilion 1.8 moko mitero midhi to gi. Gikuong gikete wechego mag somo nikech misingi ma omako piny en ka chiemo nitiere, ka somo nitie gi weche mag thieth. Apani magi gik monego bed ni itimo. Kata kamano sani ero koro nyithindo oduogo dala. Wadhi rito ane ni to ka gidok, ang'o midwaro nikech lony ma nyasani mar somo ni bende gik mang'eny dwarore. Tang'e ni gibiro dala kuom kinde machuok, mano mar dwe achiel kendo nyaka Gajwang' e giko, mano mar dwe mar ang'wen gibiro bedo ka gidok e skul. Wamula ne machinglo mantiere ite mar 15. Pach jandiko gi pach jasomo. In kaka jasomo, iwacho ni cover me, I'm going in. Nitiere jalno ero ma bende ng'ado ribbons moko kotemo donjo e got moro kanyo nyaka Gajwang' ite mar 15. Iwinjo machinglo no e machal nade? Machinglo ni maendi ribbon ni kata gima ratong' ma machalo mar tol no. En mar En ming'ado ga ka nitiere gimoro manyien ma iyawo, ka nitiere sherehe moro ma ichako ayanga. To rangi ne be nyisi chama moro. Rangi ne be nyisi kanyo ni maendi UDA wheelbarrow maratong'. Koro gima timore ka ni maendi jatend piny odhi e milima, odhi limo oganda kuom ndalo 5 mana kaka ne wasewacho. Gik modhi launch duto nikech idhi sing singo manyien, koro oseting'o makas oyawo gi achiel kachiel, lakini jok manie toke ka aneno kanyo wa Mushomba kamano kamano. Koro kwayo ni kuyie to goyauru jek, adwa naidh got nikech nyaka sani iseneno siasa magore masawa mar piny Kenya. Jalup ker mane oko diro cheche sama neno jomok dware bende timo kamano. Koro kwayo ni kaber goyauru jek adhi e got. Got bende king'iyo ka to timo snow, opoth poth. Mana kama nyaka Gajwang'. E gazet mar The Standard adwaro mar mondo mamul thor wach kende mondo watieki sa achiel oseromo jowi. Gazet mar The Standard nyaka Gajwang' thor wach magimiyo pek iwacho kanyo ni human traffickers. Jogo eko ma bende osebedo katimo ohala mano mar uso dhano. Sani koro hero tipo margi omeny kanyo. Iwacho ni achiel kuomgi mong'ere kaka Grace Shiwani, miyo mineno ka nyaka Gajwang'. Iwacho ni en a sweet talker. Olombo oganda. Nitie kaka onyalo lombi. Kendo owacho ga ni kinde ka kinde ni entiere Bangkok. To kara gitimo mana ohala mano mar wacho ni ohand black. Ing'eyo mana ka watieko, en gima samoro ok wanyal geng'o nikech ji nigi dwaro. To iyudo ka jogi samoro odhi oyawo agencies ma gitero go ji oko. Koro mana kaka iwacho ni en sweet talker, samoro osedhi ikwayo kata documentations, ere obok ma in godo, ere apisi ni. To jogi joma riek ma samoro osedhi ma osekawo kata apisi oketo, okawo gimoro amora oketo in place. Koro iyudo kata samoro kidhi mikwaye ni to tang'na ne obokni, ang'o gang'o ma in godo mondo mi ang'e ni in adier isedhi. Samoro osegoloni nyaka ranyisi mag ji adek, ma samoro bende gitudore go atuda kanyo kendo wuondi niya, wuone gi ng'ani ng'ani ne watero Dubai. Mi gochne mi iwuo kata kode gi namba ma Dubai. Kare ng'ano to samoro ni mana Kangemi ka. Moketi miwacho ni an gi yie kata an gadier ni notero jowi, jowi wawuoyo godo ni Dubai. Kiduogo i realize, ero aneno koseoro omenda ka ng'ato oorone 100,000, ng'ato oorone 150,000. Tok kisetimo magi duto koka momiyi nyaka bank account mior pesa. Koro aparo ni nyaka gie sani ka sirikal nyalo kawo ting'ni mar tero ji oko to watime kokadho e migepe mag sirikal ok ji giwegi. Nyakwar Mgajwang' wach ma kamano ibiro bedo kisome ite mar 4, 5 gi 6 ibedo akicha gi tije ma bende isingo ne oganda ahinya ahinya mago madhi e pinje maoko. Bende kokadho e mbui. Bende kokadho e mbui mana adiera wawe makende. Amini joma lombowa kokadho e mbui. Emomiyo akwayo ni ka sirikal nyalo time to giket apisi matimo mano ma kata agencies gi oregister gi sirikal. Koro kidhi kanyo to sirikal nyisi ni koro wa refer i agency motelne gi Jowi kata motelne gi Sharon. Mana kamano bende ka niyudo thuolo e ite mar 7 waniso mana sigana mano motenore kod tho mano mar jamadar Francis Ogola. Iwacho ni higa osekadho achiel to pok oyang ni en ang'o ma bende ne onego jamadar. Kata bende ni piny Kenya wan duto te wang'e ni noyudo accident. Iwacho ni masira mano mar ndek kalapapla. Jowi wachni mogik wachiko. Joma joma ne ka in gi thuolo to idhi Yaya kanyo ikaw 2,000 cha kawuono tarik 1 ipoge odhi rumo saa 5. Tarik 1 giwacho ni ichako ichako dwe gi nini. To pesa go gigolo kanye? Ing'e ni ok inyal mana kawo akawa pesa mikata nowuok kanye. Mago ma ikonyo go ji ma nini joma nigi dwaro. Erokamano ahinya Jowi kuom biro e Erokamano. nonro mar gazet. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo. Daily Nation kinyiewo kiny ma kawuono entiere gi ite ma iye mong'ere kaka Healthy Nation. Standard bende kinyiewo nitiere koda ite ma iye mong'ere kaka Financial Standard. Dakika osekadho 3 tok sa 1 mar okinyi. Yiena mar mondo mi atiek nonro mar gazet gi kanyo. Adonjo gi twak mokwongo e chenro mano mar rupiny. Wamula nena limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mag Masawa, limbe mochako odiochieng' ma kawuono. Akaw yo matin kik idhi mabor. Mondo gani? Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Seche ma inyiewo tangi mar kano pi, ne ni inyiewo tangi kuom kembe mong'ere kendo man kod lony mararieya mabiro miyi warranty mantie kind higni 5 nyaka higni 10 kod bedo kod adiera ni pi biro bedo makare. Tangi mar pi ma beche yot biro tuch kata barore mapiyo. Power tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Power tank olos kod gigo mantie e rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Fill and chill with the power tank. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri. Magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngajwang dakika en 10 tok sa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni twak marwa e chenro mar Upenya. Okinyi ma kawuono nyaka rom Ngajwang chakre sani nyaka rom kanyo sa 3 mar okinyi. Wabiro bedo kwa mulo limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mago mag Masawa ma bende oganda bende jaluongo ni Mount Kenya. Emomiyo ni king'iyo to nyaka rom Ngajwang ineno ranyisi mano mar gode kanyo. Dibed no dhi bedo kotwenyo got koso ooyo. Par ni limbe mare mochako odiochieng' ma kawuono obiro bedo kotimo e thuolo mano mar ndalo 5. Bende par ni odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya dhi e gwenge mag Masawa. Mano mogik ma bende wacho ni nodhi e gwenge mag Masawa ne en kanyo dwe mar 8 mano mar higa mar 2024 mana dweche 2 kende kapok mana en jalup mare mano Rigathi Gachagua ne odhi choko. Okinyi ma kawuono biro bedo kwa mulo ni limbe mare e gwenge mag Masawa. Otieno manyoro bende niwinjo kanyo twak mare koda jofwambo nyakoro Ngajwang' ka bende nowacho maleng' leng' tudruok e kinde gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kind weche mamoko. Kapok anyisi wendo mantiere godo nyakoro Ngajwang', jafwambo wadwa mano Walter Nyambaga notimonwa limbe mano notimonwa ikruok motelo ne limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mago mag Masawa. Adwaro mar mondo mi wawinj sigana makamano kapok wadonjo e thor wach ma bende wantiere godo. Sa lwar kendo thuolo chiegni. Mana kaka buombe kalapapla kwadhore mar kaso wuoth. E kendo jotelo riwore kod loso yo motelo ne limbe mar jatend piny William Ruto Mount Kenya jumani. Jatend migawo mar limbe Rebecca Miano e kod jagoro mongire migawo mar lweny Dr. Patrick Mariru kanyakla kod gavana ma Nyandarua Kiarie Ndirangu nie ng'wech mar rango dongruok mibisidhi kod jatend piny William Ruto e limbe mare jumani. Dr. William Ruto, tukuje tuangalie progress, tuangalie pahali hospitali imefika, tu compile report na tumpelekee. So the president has sent us. We have done the assessment. We have the technical team who will be here the whole day. By, as Waziri has said, by evening we are going to brief the president, and then the president will address himself on the next steps. E kwethno oyango ne jolweny mag KDF e koro dhi chako chenro mar gero kar thieth mar JM Kariuki. Patrick Mariru yango ni wuodhgi en mar sirikal mane osingo Kenya shillings milion 500 ne gedo makamano mar osiptandno higa mar 2023. As you know, when the president gives instructions, we follow and we implement. Instructions are followed and executed. E kwethno bende orango alap mar tuke ma Nyandarua ma Ol Kalou e kind dongruok mamoko ma Nyandarua e kind counties mamoko motelo ne limbe mar William Ruto. Kuna hiyo stadium ambayo itakuwa up to international standards. So we are not only here with the Waziri, we also have been sent in Laikipia and Nyeri and many other places. E kindeno bende kweth jotelo mamoko motelnegi kod jatend migawo mogwel e migawo mar jatend jotije sirikal Geoffrey Ruku otimo limbe e gwenge mag Siakago e kaunti ma Embu. Ruku okonegi rwako limbe jatend piny William Ruto ni limbe mare ni kod ber mag dongruok ne jodak ma Mount Kenya. Kwa hivyo mnanituma niambie rais wa Jamhuri ya Kenya akipata nafasi kuanzia Tuesday aweze kufika hapa kwetu Mbeere North akague project zile ambazo serikali yake inafanya. Tutamkaribisha kwa shangwe na nderemo, tutamkaribisha kama kiongozi wa taifa, tutakaribisha kama mfalme wa nchi yetu ya Kenya. Jodongo ma Embu kotelnegi kod Nderu Kavisi bende ne ni kod ote ma margi. Na rais wetu tunakupenda na kwa hakika bila shaka twakuheshimu kwa kutupea kiti ya waziri kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Geoffrey Kariuki Ruku. Kata kamano moko kuom jotelo ma obalo kod limbeno kotelnegi kod Kate Waruguru ma Kirinyaga kwedo limbeno kotel ni oganda ma Mount Kenya ok dwar singo ma iye fuot fuot ma ok chop kare. And you'd like to invite the His Excellency William Ruto asikuja kutupatia hekaya za Abunwasi. We don't want empty rhetoric. We don't want more promises. We want him to come and be accountable to the Laikipia voter what he has done in the half term of the 5 years he has been given to reign. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorom Gajong winjo kanyo jotelo ma bende kwedo limbe mano mar jatend piny e gwenge mag Masawa wacho ni ok gibi yie mano mar kawo singo mok bi ket e tim. Kok ma Nyakorom Gajong odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya biro bedo e kaunti mano ma Nyeri kanyakla kod kaunti ma Laikipia. Obiro bedo Rumuruti, Laikipia West, Laikipia East, Nanyuki na Rumoru kanyakla kod kar chung' od bura mano ma Kieni. Okinyi ma kawuono Nyakorom Gajong ma bende antiere godo e studio, antiere ka e okang' mokwongo antiere gi Titus Otieno, janon siasa. Chief Titus Otieno nyalo mana kawo thuolo mana mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano, mana kaka osewacho, an nyinga Chief Titus Otieno, an ja chama maduong' mar KANU, an e jatend KANU Nairobi County kae, to adwa fwayo ne nyikwa Ramogi Ajwang' te manenowa sani ni oyawore. To Titus Oguti ne en mana mar fashion koso mano mar chama? Ma mara kendo en mar chama. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' kopogore gi Titus bende antiere ka gi wakili Gada Goko. Gada roki ni machiegni, mos Nyakorom Gajwang'. Amoso oganda jokanyanam ni uru kendo arwakou e budhoni. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. Wakili achak kodi, limbe mar jatend piny Kenya ochiwo chieng'. Ting'e ni limbe mare Nyakorom Gajwang', jatend piny Kenya osebedo katimo limbe e gwenge mopogore opogore. En mana ni Mount Kenya ni odwaro biro gi liet. Akia ni kaluwore kodi wakili, ineno ni ochiwo chieng' kama nikech ang'o? Aparo ni ochiwo chieng' kamae kaluwore gi gik mosebedo katimore e tendwa mar siasa. Waneno ka sama ne jogi donjo e telo, ne giwinjore gi migosi Gachagua kaka ne gidhi ringo kod sirikal. Tineno ka koro nodhi othiche oko, to sama nodhi othiche oko to jok manosebedo kowuotho godo ahinya or basket ma en nobiro godo ne en Mount Kenya ni. Koro giparo ni samoro nogol ng'atgi kasto ok omigigo ahinya nikech ing'e ni kama sani jalup ker wuoke ma en Kindiki en West kocha. Koro ema miyo bedo gi ywak nikech giparo ni luongo ni jokuche giparo ni gin ema gin gi namba monego bed ni iluongo gi ni mlima ma joma moko ka gin mana joma koga dhok modho pong'o nigi mana kikapu. Koro gi e sechegi gifeel ni gini nomagi to owuondgi nomigi lakini ominegi jalibamba. Koro emomiyo gin be gikelo liet no. Erokamano ahinya. Gad Chief korka kori. Wuoth mar jatend piny mar Kenya migosi William Ruto dhi piny Masawa Kenya ka nigi liet nikech kwang'iyo kabisa ineno ka sama nosethich oko jatend jalup jatend piny machon moluor Rigathi Gachagua osekawo dweche 6 to kata ka sama ne pok othiche oko nosebedo gi dweche 2 kapok odhi piny Masawa. Ma nyisi ni jopiny Masawa ne nigi geno maduong' mokwongo gidwa neno ni to jatend piny obiro wacho ang'o nikech nosegolo wuodwa mane wamiye noti godo e telo. Mar ariyo oneno ni to koro sama obiro ka odwa nyisowa ang'o mondo kata kapo ni wanyalo dhi ber wadhi kode mbele. To gima wang'eyo maduong' ni liet osebedo e piny Masawa nikech gineno ni wuodgi mane gimiyo jatend piny William Ruto ne gisewerego. To wuodgi ni osebedo mokwongo namba achiel kuom pingo sirikal sani nyaka nyo owuog e telo. Manyiso ni oseketho e maling'ling' e piny Masawa. Makoro jopiny ma Central ok ne ber mar sirikal. Koro nyaka ne odhi kucho mondo mokwongo onyisgi ni an ema an e telo. To samoro amora mudwaro dwaro maendeleo moro amora, an ema anyalo miyou. Mano mar ariyo. Mar adek, odwa dhi nyisogi ni kata kapo ni jotendu moko pinga, to pod an aherou. To bende wang'eyo ni jatend piny Kenya bende osebedo ka luorore e gwenge mopogore opogore nyaka Ramogi Ajwang'. Nwanene kanyo e gwenge mag Nyanza, Imbo mar piny Kenya, gwenge mag dho wadh nam chumbi e kind gwenge mamoko. Masawa ni nyaka Ramogi Ajwang' ne nitiere limbe e dwe mar aboro higa mar 2024, mano higa mokalo. Mana dweche ariyo kapok jatend piny, mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne odhi choko. Aparo ni wakili Gad kanyo ema wachake godo nikech waseneno jotelo mopogore opogore mosebedo ka loso kotende kod limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mag Masawa. Chutho chutho kaluwore kod chenro ma bende obiro bedo koyawo, ineno kanyo moko kuom jood bura ma bende pingo limbe mare wacho ni kik obi oyaw chenro ma bende noseyaw gi mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Gini king'iye, kwang'iye, nitiere gima inyalo ng'iyo on paper to gi gima wang'iyo practically. Ka wang'iyo piny tineno ka Gachagua kuonde mosebedo kowuothe, aparo ni kama osedhiye mopogore gi Mount Kenya gi kae en mana Kajiado ema chieng' moro notemo dhiye. To wuodhe ne tetete osebedo abeda mana e mlima gi ka. Ma kendo kata mana Kiambu gini gi otine. Iyudo ka thothne ong'eny Nyandarua to gi Nyeri kuma be oaye. Mago e kuonde mosebedo kowuothe. To kata king'iyo jok mawuoyo tineno ka kuondego ema giwuoke. Kate Waruguru wuok Nyandarua, Methu wuok Nyandarua. Koro gin agina jokono ema gitemo wuoyo. To gimomiyo gitemo wuoyo kamae, momiyo iwinjo ka gimbe koro gitemo kwedo ker ni. Magi jok ma noseyier to nokoso tiyo ne jopiny. To gi e sechegi pod gin gi ambitions moko mag siasa ma gimbe gigombo. Koro gidhi giyudore ni nyaka mondo mi jopiny winjgi kata mondo odewgi, nyaka gidire mana e tie Gachagua nikech nitiere sympathy moro ma Gachagua noyudo bang' ka nosegole e telo to mano be mosebedo ka omedo rucho kuom ji. Koro koseruche kamae to joka dwaro ni mondo gimbe gidhi gi ride kuom Gachagua no mondo gidhi giyud gimoro. To kaka pile wang'eyo ni thoth joma oyier Kenya ka, gik ma gitimoga ne jopiny kata mana mane gichiko, tin ga ma gitimo. Iyudo ni ochiko gik moko 10 to maybe achiel ema otimo kende. Koro jogi gisebedo ka gimanyo excuse ma gibiro tiyo godo kama gidhi manyo godo yiero ni wan ne ok watiyo nikech sirikal. Gima wang'eyo en ni Migosi Ruto en ker mar Kenya te. Koda niyiere koda nokiyiere. Koda u support sirikande koda ok u support sirikande. En gi haki mar dhi kamoro amora e kona mar Kenya ka. Kendo bende en ratiche kendo ratich jopiny te ni mondo ker oti e konde te mar Kenya. Ma ok wanyal wacho ni nikech koro jogi nogone kura to golnegi vice president mane gikelo ni koro ker ok onego bed ni dhi kuonde mamoko. Sama mano biro timoro to gin giwegi gibiro wacho ni ker nopogo gi nikech kama giwuoke. To sani to gin ema giba wach. Koro ker nigi ratiro mar dhi kuondegi ma jok mawuoyo mawacho ni ker ok onego bed ni dhigi. Magi jok mang'iyo personal interest gi ma en political. Gidwaro ni mondo kik ker dhi tim gimoro amora ne jogwenge gi gi mondo ka biro gik yiero sama ji ochomo yiero to gidhi wacho ni wan gima ne wan godo kende ne wan gi Migosi Gachagua e tendu to nugolo Migosi Gachagua to onge gimoro amora muchako utimonwa kata mana biro ku ne ok ubi. Koro mano e gima gitemo timo. To bende kinde ma bende odhi wang'e ni dongruoge mopogore opogore mana kaka isewacho mane en jalupne bende nosedhi choke kom. Nwaneno kanyo bende committees mopogore opogore wach ma bende obiro bedo kwatwakie. Iwacho ni osiepe kata mana jotelo machiegni koda Gachagua bende nodhi choke committees mopogore opogore. Jatend piny Kenya odiochieng' manyoro bende nowacho ni nothichgi oko kaluwore ni iwacho ni nitie kaka lokruoge itimoga. Samoro tam bende norumo lokruok nyaka tim e kinde mamoko. Bende wang'e ni Justin Muturi bende nodhi choko mano kaka jatend migawo nyakwar Mgajwang'a kare nokaw kanyo koda Geoffrey Ruku. Duto te wabiro bedo kwatwakie. Kata kamano, waloso ni kotenre koda mane en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua ma bende en bende osewuok tung' mosuo koda limbe mano mar jatend piny Kenya chakre odiochieng' ma kawuono ka bende Gachagua wacho ni Ruto owinjore otiek chenro ma yande osechaki gi mana en jatend piny mano William Ruto. Gachagua bende noloso odiochieng' manyoro wacho na kaka noloso motelo ne limbe mano mar jatend piny Kenya chakre odiochieng' ma kawuono e gwenge mago mag Masawa. Zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Muko tayari kwa chama yetu mpya? Mwezi wa 5, Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Nyakwar Ngwajwang' mano mane en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua ka bende loso wacho kanyo oseyo jatend piny Kenya kaluwore kod wongo mago awuonda kata mana miriambo. Mokwongo bende oseye bende kaluwore koda chenro mopogore opogore ma bende olieko no biro bedo koyawo, nikech wang'e ni chenro mamoko ma bende biro bedo koyawo ma bende nineno kata mana jotend migepe kanyakla kod jotelo mamoko oriwo kanyo chirni yore e kind mamoko. Kachako mana kodi Chief Otieno, oyaw chenro koso kik oyaw? Ahinya ahinya mago ma bende rigiji mano Rigathi Gachagua lieko kanyo ni gin chenro ma bende mane en jalup jatend piny mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nosebedo katimo. Mokwongo adwa wacho ni e piny mar Kenya ka ji te kata ka in e sirikal kata ka nigone opposition kura to wang'eyo wate ni wachulo osuru kendo wan jo Kenya. Koro ok onego bed ni dongruok iriwo gi siasa. Mane kama waluwore kaka jo Kenya. Nikech Kenya ka jotend piny mang'eny mosebedo ka kochakore jood bura, governors wa to gi koro ker, wariwo siasa gi dongruok mar jopiny. To wang'eyo maber ni jopiny te chulo osuru. Manyiso ni dongruok ok onego bed ni iriwo e siasa. Onego bed ni ka sirikal osepango timo dongruok e gwenge te mag pinywa ka, to onego bed ni itimo dongruok e yo moriere. Mokwongo adwa nyisi niya, ni wuodh ker mar piny William Ruto dhi Masawa nok en wuoth mayot. Nikech mokwongo ka ema ndalo mosekalo matin oseyude opposition maduong' kabisa. Ineno? Koro manyiso ni kata sama no odhi opango wuoth madhi ma koro chako kawuono ni, ok opange komorgo. Opange nikech koro liet moyudo e tende mondo odhi orom gi joka, ofes gi monyisgi ni an kama kama kama. To gima wang'eyo maduong' ni sani to dongruok maduong' ma sirikal osepango kata osetimo malo midhi yaw to wan jopiny pok waneno. Koro ok dang' wawach niya ni nitiere gimoro modhi yawo manyien e piny Masawa ma jopiny Masawa biro neno ni ma to kendo koro oyaw gi ker mar piny William Ruto. Kata wadhi go siasa, wadhi nyiso joka ni pod antie. Emomiyo ineno ka sama ni chien kanyo niwacho ni jatend migawo machon Justin Muturi nyogol to gimochako timgo maduong' ni owile gi jaod bura mane nie party ne mane en achiel kende. Manyiso ni kaendi nok wang'i service delivery, kaendi ni wang'iyo siasa. Ka ker nyong'iyo ni ka adwa wile mana gi jagweng'ni, adwa wile gi jirande mondo koro ka gigore to gigore e dala gi kucho. Manyiso ni ker osegolo dhap jopiny mag piny Masawa kuome. Ogole State House, otere e ground, otere piny. Otere ni koro gweru uru kendu nikech ma maru kusegweru ng'at mobiro gwere modong' malo to ema biro dhi go mbele. Nikech pod onge gini ariyo kodhi e yiero. Koro mano wacho niya, oteku mar siasa imanyo gi jopiny. Mano wang'eyo. Oteku mar siasa imanyo gi jopiny. To jopiny gi biro miyi support maduong' minyalo dhi go mbele. To mano e gima Rigathi Gachagua ong'eyo. Ni sani mondo obed gi teko, nyaka odog adoga e ground mowuo gi jopiny ma jopiny winje. To jopiny mokwongo ma nyaka winje en joggi. Nikech dho ngere wacho ni all politics is local. Koro sani nyaka odhi ochak gi jogi. Ma ng'ato ang'ata e piny ka ok nyal blame Rigathi. Nikech Rigathi ong'eyo ni nyaka ochak gi dhoodgi mamiye support maduong' mondo kok obi kanye, obigo malo ka. Gima wang'eyo ni chung' to sani sheria wakili biro confirm ni sheria to pod otame chung'. But wang'eyo ni omanyo oteku matek mondo bang'e kok onyal chung' to obi support go ng'ato nikech iye ich ten gi ich wang' gi ker mar piny ka nikech nogole telo. Mano gima mano to gima nie wach manie kor lwasi ni as much as ni jatend piny nyonyo wacho ni ng'ani nokelo dhaw gi jood bura, ni jood bura ema nogole, but wang'e maber ni jood bura nogole mana gi mana gi support mar ker. Erokamano ahinya. Ken gari kiwinjo weche ma bende Rigathi Gachagua nolieko odiochieng' manyoro, diwach nang'o nikech nolieko weche mopogore opogore kanyo? Kiwinje maler ng'ani ifwenyo ni en wuon e miriambo mohingo kata ker mowachono. Nikech kaka wan wadongo dala kocha cha, ka nwadhi pur, nwadhi pur gi dhok. To mondo udhi pur gi dhok udhi ji ariyo katin. Nitiere ng'ama sembo dhok to gi ng'ama chuo kwer. Koro e kes ka e Ruto ne chuo kwer to en osembo dhok. Nikech onge kaka purni ne nyalo dhi mbele ka ng'ato ok osembo dhok to ng'ato ok ochuo kwer. Koro mano ker to gi jalupne. Koro jogi mondo gokinyi sa 12 modhi e puodho, to ka gik sa 2:30 to kudho ochuo jasemb dhok. To ka ji biro e puodho sa 3 tiyudo ka kama osepur onge. Dong ing'e ni jogi te ywak negi, ok en mana jachuo kwer kende nikech kata kwa wacho ni en koro noonge are sa 2 mane kudho chuoye cha. To before ne kudho chuoye to ne gisetiyo ang'o collectively kaka ne gin kanyo ji 2. Ok onyal wacho ni onge gimoro amora ma Ruto nosetimo negi kaka jomlima ma en gigi te oketo mana ni Uhuru ema notimogi. Nikech kowacho kamano to nyiso ni embe e period mane en e sirkal cha gima notimo onge, nochamo mana pesa ma embe kar onego duok kata msara manochamo nikech o confirm ni gima osetimnegi onge nyaka ne sirkal ni donji. To bed e sirkal ni nyaka last year dwe mar 10 manyiso ni gima ne gitimo onge. Mar ariyo, chenro moro amora kaka sirkal time onego bed ni ng'iyo priority. Onge tiende mondo migosi Ruto kawuono odhi ochak negi ni dwa gero negi osiptal manyien to osiptal machielo cha Dedan Kimathi to pod ni kacha cha, JM Kariuki gini pod ni kacha cha mapok otiek ger. Onge tiende mondo wabed gi building moseger nyaka 4 floors kasi idhi chak ichako gero machielo to moro ni pok iketo drisni, pok iketo pi, pok iketo ang'o. Koro onego sirkal prioritize mana kaka iwinjo gitemo timo mondo gik manosechaki kuong tieki ochak konyo jopiny koro eka gibi chak giyaw manyien. To sirkal bende tich ne en mana chiko ji. Gichiki kasto koro osuru ni ema wang' golo pesa midhi tim godo gigi. Ka osuru pok oromo to giminyalo time onge. Kasto mar adek, kwadhi e wach mar jok manogol e komiti to gi wach mar Muturi. Ok unyal dak e ot gi ng'at ming'eyo maber ni idwa nege to pod ikete e jikon kama idhi tede. Onyalo olo sum kata e chiemo no. Onge result moro amora mibiro bedo godo. Kaeto bende sirkal en gima supplementary. Jogi onego bed ni timo role ni to joka timo role cha to roles ariyo go nitiere kama gidhi girome mondo koro eka gimoro obed achieved. Ok wanyal bedo gi ng'ato e komiti ma ok ping agenda mar sirkal. Kokipinga ma ok sir agenda mar sirkal. Kokisir agenda mar sirkal to afadhali goli e komiti mondo oket ng'ato. Ok inyal timo the best thing ne agenda ma in iwuon ok i-support or ok i-believe in. Mano emomiyo kata migosi Mbadi nipenjo ni to ka gini nok i-believe in to koro idwa timo nang'o? To owacho ni obiro biro gi policies mage. To jogi gin ka gisebedo ni odwaro noping gimoro amora ma sirkal wacho. Tikete kata e budget committee. Dong budget idhi losi ma dhi mana mbemo piny gi siandane. Koro mano e gimomiyo kopo ni ok in gi sirkal tigoli oko tidhi bedo. To gimoro machielo mabe adwaro ni mondo Gachagua maybe onyalo puonjore kuom migosi Raila Odinga en ni kata seche ma Raila ne onge sirkal to kowinjo ni ker ne dhi mwalo to kerno ne ok en godo pamoja to ne pod iyudo ka samoro ooro wabunge ne dhi. Or seche moko embe ne nyalo kata yudo kodhi kendo mosir gimoro amora ma ker ne dwa timo nikech embe ong'eyo ni mano e thuolo kende ma jogewa bende nyalo benefit godo e sirkal. Koro en onyalo pinga pinga sirkal ni opingore gi Ruto ni ok giwinjre ni Ruto riambo kata ng'owa, lakini kowinjo thuolo ma ker okawo mowacho ni adwa biro kawo ndalo 4 e gweng'u ukona gik mudwaro. Kopo ni ojatelo mar adier ombe okawo time ne owacho ni yes ne an deputy president chon to sani to kan sani ambe an raia. To romo no kunyalo luonga ambe mondo abi akonue ni 1 2 3 ni dwarore. Ebo ng'i gweng' gi one ni ka e yo ma kama kama nyaka kama kama dwarore. Okwaya ne ker mondo kos timnegi koro eka obi owach ni sirkal ni riambo. To bende kata mondo kotenore kod weche mag committees go bende wang'e ni odiochieng' manyoro bende ni dayo dhoge gi jofwambo nowacho ni en ok nogolo ji e committees mano en ting' jood bura. To bende nowacho ni kinde mag gi bende nosechopo mar mondo mi lokgi nikech siasa bende nogore kanyo ni mana jotelo machiegni koda Rigathi Gachagua bende manothich oko ka moko bende koro nomi lemo madongo dongo. Wang'e ni jogo eko ma bende nothich oko ma bende nitiere achiel kuom jofwambo ma bende nopenje wach Ndindi Nyoro tudruok mare koda Ndindi Nyoro. Inyalo paro Ndindi Nyoro bende nothich oko e kom Mano kak mar telo ne wang'e od bura kacha mar chair budget and appropriations. Wantiere gi Wanjiku Muhia, Gathoni Wamuchomba kanyakla kod jaod bura mano Embakasi North James Gakuya. Wach leadership, house leadership go to diwach nang'o Chief Titus? Erokamano. Karawe matin wach mar ma wakili ogwelo komiyo kowacho ngero mar japur dhok gi kwer jasembo dhiang' to gi jachuo kwer. Adwa wacho ni nitie wuon kwer gi wuon dhok. To sama ker gi jalupne king'iyo gi e ngero ni, to ker e wuon kwer to ker e wuon dhok. To sama wuon kwer gi wuon dhok kudho osechuoyo, koro osebet piny, jalupne gima dhi timo onge. Mar ariyo wang'eyo ni ma jalupne. Mar the end of the day en motimo gimoro amora. Jalupne nyalo kelo dwaro mare, lakini ker ema wang'ne wach ni dwachi en kama to dwacha en kama. Koro sani dwacha ema nyaka dhi mbele. Nikech sama koro higni 5 osekalo, ok wabi ng'iyo gik mane jalup ker otimo kata gik ma jalup ker dwaro. Wabiro ng'iyo gik mane jalup gik mane ker mar piny Kenya ka moluor William Samoei Ruto otimo. Kata gik mane owacho ni abiro timo to ok otimo. Mago ema wan wabiro ng'iyo. Koro dhi piny masawa to lit ne jatend pinywa nikech ma king'iyo chien kapok adhi e penjo mipenja, king'iyo chien tibiro neno ni higa mar 2013 jogi nohere kabisa. Jogi nomiye her machalo gi her mar rawero hero go nyako. Mano ne en hera maduong'. Sama noloso chama ne mar URP modonjo go gi jatend piny machon moluoro Uhuru Kenyatta magidonjo magiloso Jubilee Alliance gi URP gi TNA. Aya, kobiro to higa mar 2017 ne gichak gibedo e piny ma gichak gi campaign kamoro achiel ka gimanyo kura. Jopiny ma Masawa nohere kabisa. Koro gini litne ni koro sani jogi ok dware. Koro emomiyo odok piny to bet to paro ni to koro kaka nayude kura mang'eny malich, jogi nohera kendgi te. Masani koro wacho nok ohere. Sani to onge hera ma jok ohere godo. Mano wang'eyo jopiny Mano to hera mar ong'eyo ni jotelo onge koso hera. jopiny. Ing'e ni jopiny bende nitiere jotelo masayo gi Nyaka bende nitie. jopiny. Johera mag jotelo biro gi dwaro moko manyalo bedo ni Kimani Ichung'wa pod dwache moro maber ni e sirikal. But gima wang'eyo ni jopiny ma sie sie ma piny masawa ma Kenya ka to osewuok ire. Koro gini litne kabisa. Aya, king'iyo kuom dongruok moyawo chien kanyo, waneno ni sani jatelo mar piny ok nyal wuok Nairobi to dhi yawo chiro kaka nyo temo nyiswa ni nitie chiro modwa dhi yawo. Mago gik moro mane owene gavana, owene jaod bura moro piny kucho, owene kata mana MCA ema dhi yawo chiro. Chiro koro ni chak yawo gi jatend piny. Jatend piny nyisowa ni nitie kambi ka Meru ka ma sani kod dwa timo ng'o, dwa process mira to wauso. To kambi ni dhi ndiko nyithindwa 1000 kata 2000. Mano e gima omiyo ni ker wuok ka to dhi kucho. To wakili wacho ni ok onego bed ni ji pingo sirikal ahinya. Ok ang'eyo ka mako wachno maber, but gima ang'eyo ni sirikal ema choko osuru. To ng'at ma choko osuru ochoko peswa mwamiye ka wamor. Koro onego bed ni wang'iyo peswa ni kata e buchewa madala kata buch liel. Jakeno ing'iyo gi wang' adi? Wang' ariyo. Koro migosi moluwo jatend piny William Ruto ema choko osuru. Koro nyaka wang'iye mwagoye wang' kabisa, mwang'i ni to pesa mochoko ni motiyogo maber. Emomiyo jopiny nyaka sa ka sa nyaka chung' matek mang'e ni sirikal timo gima gidwaro. Tend bura tend bura ma pinywa ka king'iyo maber tineno ni jood buche ma central ma piny masawa nyo ogol mang'eny. Kichako gi ng'anene, kichako gi owadwa Ndindi Nyoro, kibiro ka Nairobi ka nyogolgi. Gakuya gi nogol kabisa. To dong' ni jocho mane oyudo To kana jafwambo penje owacho gimomiyo nogolgi. Gimomiyo ogolgi, wang'e maber, ng'i chien nyathiwa. King'iyo chien to ibofwenyo ni last higa mokalo kane pok Gen Z ochopo e bunge to nineno ka jatend piny nochung' matek monyiso wabungege, onyiso jood buchege ni an adwaro finance bill ni mondo odhi through. To ka nyithindo gi osedonjo e bunge mokelo koko, ochako luongo gi chien monyiso ni koro gini koro orach. Ambe koro aneno orach nikech nyithindo kosetamore gini koro orach to joko opamone. Mwaneno maber odiochieng' alanga ni gipamone. Manyiso ni jotend buchewagi gibedo control kowuok gi ir jatend piny. To wach ma kamano kamano dong' Titus. Emomiyo sama koro ineno ka koro jok mane osebalo kodgi koro nyaka koro gol. Koro ok inyal wacho niya kaka ne ker nyoro nyowacho ni ng'e ni an ok agolo joka jok ogol nikech tam gi nyosoromo kendo ogol gi nikech mano winjruok gi winjruok gi e od bura maduong'. To gima nawacho niya kata kapo ni en winjruok gi e od bura maduong', lakini gini nyaka dhi machop ir ker ma ker chwoye tik ni sawa. Koro wagoluru jogi nikech jogi osebalo koda. Koro wanyalo wacho ni en gima itimo atima e od bura maduong'. Akeno wakili ni neno yo machal nade nikech ang'e ni chief oseliko gik mathoth kaendi. Ondiko gik mang'eny gi wiya ma koro nikech ogoya ni awacho ni kik ping sirkal. Aparo ni kanyo ema onego akuong aler gima na adwa wacho. Sirkal inyalo pingo kendo ping kaka idwaro kendo kel gi to question sa asaya mineno ka intiere gi penjo. Lakini kik ibed ng'at moro ma sirkal kokoni niya ni wadwa biro e gweng'u mondo ukonwa ni utudwa ni ang'o gang'o mwalosnu mondo wan be wa assess gik mosetim wane progress tutamoru ni ok wadwar mano. Mano kendo koro tich manitimo mar usuru cha kendo koro gimokonyigo donge. Emomiyo natiyo kendo gi example mar migosi Raila Odinga ni sa asaya manowinjo kata ka ker dhi kata ka ne pok handshake ni nobedo Ruto ne dhiga kata mana Homa Bay nodhi mo launch housing project kendo gavana Wanga norwake ma Raila nowacho ni en oonge gi wach samoro amora ma development agenda dhi bedo launch. Koro en gima rach ka jatelo manyalo bedo ni nosebedo jalup ker Kenya kae rally jogene mondo okwed ni sirkal or ker kik dhi e gweng'gi mondo otimne jopiny gi maendeleo. Itamo jopiny tiyo gi haki gi mar osuru ma gisolo. An awuon asepingo sirkal ni bende makata Sharon gini ong'eyo kae. To gimoro amora madhi e chopo ni koro adha chamo pesa na masesolo e osuru to onge ng'ata ang'ata mabiro poga godo. Kasto mar ariyo, ineno e komiti mar bunge kaka gino tiyo en niyande. Nitiere political parties. Thoth jogi oyier gi political parties. To every party nigi party leader. Every party nigi whips gi. Koro sama ogik ni jomoko nitiere kaka ineno gi ka ok gi support agenda mar party gi. To parties gi dhi to bedo piny or the whips go bedo piny to winjore ni kae onego koro watime lokruoge gi. Mano ende momiyo ineno ka jogi sama ne gin ne gichako pingo sirkal. Onge gima lich ne sirkal kaka budget committee. Nikech mano e gima run agenda mar sirkal. Ok inyal bedo ni pingo sirkal no to in emochako miyi migawo maromo kamano ma be iran. Mano sirkal no dhi gore piny. To ere lit ma jogi neno? Ka seche ma gin ga gi committees gi to wan waonge committees gi to gifeel ga ni sirkal ringo maber. To seche ma gi to koro golgi to wan be koro ket ng'atwa to koro gifeel ni owegi oko e sirkal. Sirkal en mar ji te. Opportunity gi kanochopo ne giringo kode. Wabe sani ochopo. Weuru wa deal gi finance kaka wanyalo deal godo mondo wan be koro wabi wabed gi opportunity nikech ineno ka sani ji ywak ni sama Ndindi Nyoro ne en chair mar budget committee. Iwinjo kiwacho ni ken budget manoketo mar constituency ne mar Ndara noingo kata mana mar Homa Bay County te. Koro wan bende sani noket Atandi. Wabe koro wabi wawinj anena ni koso gini ok en budget kaka ne iywago ni nwaonge sirkal cha, jotendwa ema gowa piny. Migawo mar finance ne pok wabede. Sani koro ero wan godo. Kik wabwa wach niya ni joka maybe ne ging'ere nikech ne gin gi committee. Sani wan gi committee mar budget e bunge kendo wan gi migawo mar finance executive. Gima nyalo monowa timo dongruok koro, mae chance ma wan be wanyalo pimo godo. Ma koro wan bende koro wang'i jotelo gi e yo makende nikech koro kanise koro mana Ndindi Nyoro ni omenda bende noba, ne, nabaro kadhi kar chung' od bura mare ma Kiharu. Koro Wang' ne odhi baro odhi alego Usonga. E gima wan be koro wadwa neno mondo wang'e ane ni to kare ang'o momiyo wan development wasebedo chien maingo mar jogi nikech sani omiwa kombe ma amua kaka itiyo gi Madito. resources wa. Wach machielo ma bende nawinjo kata kamano ka Titus Lieko wacho ni jatend piny Kenya ere kar miyo owuog buore Nairobi ka owuok e kar jot mare nodhi yawo chiro e gwenge mago mag Masawa. Aparo ni ka niwinje maber kaka jatend piny ne wuoyo to gi kaka list mineno mosebedo circulated ok odhi mana ok owuok mana ka nodhi launch chiro no. Chiro no en achiel kuom gik madhi timore. To en hona mondo president o launch nu gima chalo kamano especially kokalo e area no nikech mano endo bende e opportunity ma governor manogero chiro kata women rep manogero chiro nyalo kone ni ah ing'e ni chiro ni to nwagere to ilaunche lakini pok waketo ablution block to onyalo wacho gimoro kanyo mepo ka gik moko medore or sama itere dhi neno chiro modhi launch ni odhi realize ni ndara mawuok e town ni nyaka e dho chiro no ok luwre or odhi realize gimomiyo chiro ni ok nyal bedo full nikech crops mantiere around kanyo to gi the main resource mitimo kanyo. Koro kosedhi ong'e eka onyalo ng'eyo ni kare chiro ni an naparo ni en mar mira lakini kare thothne dhok emiuso ka. To oneno ni kare ka koro maybe butchery moro dwarore. Koro mano e importance mar bedo gi president kamano. Emomiyo ineno ka itere project ka project mondo kowuok e mae to oneno ni supplement gi mane to chak supplement gi mane to ang'o morem. Erokamano ahinya. Akia ni Titus bende iyieri gi wach ma kamano nikech bende kinde mosekalo waseneno ka jatend piny Kenya kotimo limbe e kar chung' od bura mopogore opogore obiro koda dongruok odhi noyaw chenro moro bang'e wawinjo dongruok mowuok. Kuom ranyisi inyalo paro kane entiere kar chung' od bura ma Kibra. Bang'e niwinjo kanyo ka jaod bura ma Kibra nyise ni ywak mago mag rowere pacho ka. Doneno kata mana komenda mwachulo e kipande cha bende nodhi choko. Erokamano. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' ok wadwa ni mondo onenre ni sirikal idonje kiyako. Wadwa ni onenre ni sirikal ng'ato ang'ata man e sirikal to nyaka bed gi chuny mar tiyo ne jopiny. Ok onego ni sirikal ji donje kiyako. Koro omiyo wawacho niya, kapo ni kaka iwacho ni Ndindi Nyoro ne nie telo mar budget allocation e piny ka ne okawo pesa mang'eny osiemo dalagi Kiaru dalagi. To mano rach. Mano to ok wanyal yiego kaka japiny. But gima wawacho ni ker nyaka pog dongruok gi siasa nikech mae ema dhi konyo jopiny. Aya, wach miwacho ni miwacho ni akia nawinje maber kaka ipenje but itemo penjo ni gimomiyo ker nyo biro Nairobi mowacho ni Nachiwo mana ranyisi ni kuonde chung' od bura mana gima na koro biro wakili Kibra, wacho. Kibra ka Nairobi ka dalana ka to biro to wacho ni ni koro agolo pesa mane nyocha okete osuru Kodhi kar chung' od bura yawo ma chenro Kibra, machielo mowacho ni to jaod bura nyise ni ma bende thagowa ka. Mana adier. Koro adwa nyisi ni adwa paro ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni jatend piny no en ema nokelo wach 1000 mar ID ni gini ne onge. Koro kanochako gole winjo manyiso ni okelo sida ne jopiny kasto ogolo sida no kasto odwa wacho ni koro mano ber. Orucho mana gima rach monondiko. Kindiko kata mana insha tindiko marach to nyaka iruchi kokidhi mbele. Koro orucho arucha manyiso niya sama isendiko gima rach tirucho iduogo e zero. Mano ne en mana ranyisi to dongruoge mamoko ma bende Ayiego. samoro jood bura Aya. bende chwalo. Iwacho ni Nairobi ka nyocha wuotho maber kabisa kendo nyocha warwake nyocha wadwa to nyiso owetewa gi ang'o. Obiro St. Teresa's kacha Eastleigh mowacho ni an adwa loso machine ma chapat. Nyaka kawuono wan jo Nairobi warito machine ma chapat no. Kok obiro waboro mana penje higa mar 2027 ni to jatelo niwacho ni machine ma chapat ikelo Nairobi ka ere. Koro wadwa wacho ni kata mana Masawa kumodhiye sani ni wang'eyo wan chunywa kaka jopiny ni mondo owuoth maber. Lakini kik obi gi wach ma koro odwa nyiso joka ni abiro timonu ma, abiro timonu ma, abiro timonu ma, abiro timonu ma, ka gik modwa timogo onge. Gima timore kendo maduong' ni onego mana kaka wakili owacho, ayie gi wakili, ni sawa Yawo chiro en achiel kuom gik mwadhi timo. To gik mwadhi timogi madongo dongo ere minyal luonge nying mar ker? Nikech king'iyo chien kaka an ja KANU, king'iyo chien ibo neno ni jatend piny machon mosenindo moluor Daniel Toroitich arap Moi nogero gik madongo dongo ma nyaka kawuono pod ineno. Moi International Stadium nika mano Kasarani, wan ka gi Nyayo, wan ka gi JKIA mosebedo renovated to pok wagero ga manyien. Manyiso niya, onego bed ni aya, ker machon Uhuru Kenyatta ne ogero expressway. Wadwaro niya, to sama koro jatend piny masani William Samoei Ruto kowuok e telo, to jopiny biro pare gang'o? To nyaka sani gima jopiny dhi pare godo onge. Wadhi mana pare ni nyithindo nodonjo e parliament nikech usuru nomedo usuru mohinyo jopiny. Gima adwa yiego ni onagiwa masani koro jotendwa moko manyodonjo e sirikal gitemo ndi gitemo kendo gitemo konyo jatend piny ker mar William mar Kenya ka William Ruto. But kapo ni William Ruto onge gi chuny maber mar tiyo, to kata jogwa gitem to ok gibi konyo. Wan gima wang'eyo kaka an jakano, wan warito ni mondo wang'i to koro scorecard mar ker higa mar 2027 biro chalo nade, nikech wan wabiro geje kwang'iyo scorecard ne ni to ochuo e development okelo e to nini pur chiemo okele e to uchumi ma piny ka bo okele e mano e gima wabiro ng'iyo. Ok wabi ng'iyo ni owuotho odhi Central, odhi piny Masawa, obiro Nairobi ka ni kaka nyocha about dweche ariyo mosekalo nyocha en North Eastern moyawo border ni koro sani koro ID koro onge vetting. Ineno gik aina go ok wabi ng'iyo. Wan wabiro ng'iyo ni to otimo gik mane owacho ni obiro timo. Magi ema wadwa ng'iyo. To bende moko kuom gi mabende jotelo moko mabende nasewo mabende gad bende nawacho ni onge tiende kar mi oyaw od thieth kata mana oger od thieth manyien to nitiere moro mabende nochak ger gi omenda kata mana osuru mago mag jopiny. Kapok okawo kata mana yo matin bende samoro gad mane idwa medo kapok wadhi thoro wach machielo. Gima anyalo medo mana anyalo mana kono Titus ni e piny kae kaka ong'eye nyaka nene ok inyal luokori kok ilonyori. Ok inyal bedo e telo ni in ker ka weche mag siasa ok idonjrie. The only kaka idonjo kacha cha en ni iwuotho Kenya te miwuoyo gi ji miwinjo kaka gidwaro mikonogi gima idwa timo ma gikoni sawa in wagoni kura kasto koro gigoni kura. Ka gisegoni kura to nitiere boardroom sama koro idhi bedo gi cabinet ni utemo loso policies. To kilosogi to nitiere seche midhi winjo ka ma ne ber negi ma ne rach negi. To the only way midhi winjo godo mano king'ama jatelo maber nyaka iwinje ir ji directly. Mano ema nomiyo ne giwuondo ker e finance bill wabunge gi ni a gini wadhi kalo. To gima ne jopiny dwaro chutho chutho ne ok omorogi. E gima ne otimore Kibra chande. Ka koro embe koro sama koro odhi e ground wuon wuon koro kik iwach ni ok inyal donjo e siasa. Sama odhi e ground to jopiny okone ni a a gini ok nyalre. Emomiyo koro embo make political decision lakini pod en executive. Koro weche mag siasa nyaka tudre atuda kendo kabisa to gi weche mag telo. Ok inyal timo achiel to iwe machielo. Mano e kama nadwa mede kende. Erokamano ahinya. Bende kata mana kapok wakawo yo matin e kind thuolo mar dakika aboro gi bende odiochieng' manyoro jofwambo bende nopenje tudruok kinde gi mana en jatend migawo mano mochung' ne jotije mag piny owacho mano Justin Muturi ma bende wang'e nyaka sani kare osekaw kanyo koda Geoffrey Ruku. Nopenje ni to tudruok kodi gi Justin Muturi nobedo nade nikech nwaneno kata mana e dakika mogik e kinde ma bende noluongo kata mana tend romo mago mag tend migepe nokwane kata mana ka Justin Muturi dhi kanyo. Justin Muturi bende jal mantiere e sirikal ma bende koro nakwedo jatende. Odiochieng' manyoro kane openje tudruok mare gi Muturi, mokwongo noliko kanyo ni Muturi ema nonyise ni tij bedo Attorney General ma pacho ka ne ohewe. Wacho ni en manorembore kende e tich. Bang'e bende kanopenje ka bang' koro kanosethicho Muturi e kom, nowacho ni Muturi ok dhi sandore ahinya nikech entiere koda pension ma bende obiro bedo kodhiro godo ngima. Ahinya naparo motenre kod mano Titus. Erokamano. Ne nyikwa Ramogi Ajwang', onge tich maduong' maber e pinywa ka moingo bedo jatend migawo e piny ka. Koro ng'ato kosegoli e tich machalo kaka bedo jatend migawo e piny ka, tich mane modwa miyi kendo maber madhi konyi kata midhi konyogo jopiny, midhi wilo go ngima jopiny e pinywa ka onge. Koro Sama nye ker marwa William Samoei Ruto oduoko jofwambo kendo keyo jofwambo gi keyo ma kan, manopenje ni tudruok ni gi Justice Muturi chal nade. To kanyo nye nyo koro go siasa nikech koro kacha ing'e niya adwa gero moro kane an gi dhawo gi owadwa moro to wagore Kisumo to koro owadwa ni wadok e koro adhi dalagi en jamuoroni mibasi kacha ne jasidho to koro adhi dalagi an to ok ajasidho adhi dalagi to adhi adhi nyiso wuod sidho ni adhi dalagi to koro owetege moko koro wan go wagogo mbaka ida ni mondo anyise ni e owadu in nago kabisa ah nyaka ikuong imede iketego iwiche rangi ikete mo mondo obede ochal maber koro nyoko nya wacho ni winjruok ne kata kinde gi Justin Muturi nokethore. Aya, onge ng'at piny ka wang'eyo ni ng'at manyalo yie ni tich oinge onge. Kata an sani ema komiya bedo jatend migawo moro amora mar agriculture mar nini tend piny ma gie iye ma piny ka king'iyo kata mana ma koro nyombi jatendwa John Mbadi kata komiya kata tich tek mana manade to onge kuma abiro dhi nyiso ng'ama nyomiya tich ni jatelo gini otama. Koro ker mondo owach ni Justin Muturi nodhi monyise ni an gini ohinga mano onge. Mineno mana ne en mana weche mag siasa nikech onondiko kanyo ni Muturi manonyise ni tijno ohewe. Mano mar Attorney General. Muturi obi onyis jopiny ni an nadhi nawacho ni tijno ohinga. But kasani kaka wang'eyo mano en siasa nyaka nowiche mafuta kata maber mondo jopiny masabo one ni kare nokoriembo marach lakini kata kanoriembo omiyo owadgi moro ka. To ineno kiny kichak ng'iyo kacha en gima en siasa. Jatend migawo machon Justin Muturi party ne en gi jatend jaod bura di achiel. To jaod bura ni ema koro chako maye kendo koro ohero sirikal gi ker mar pinywa ka William Ruto kabisa. Erokamano ahinya Gado, bende awinjo na pachi kotenore kod pogruok mano mar jatend piny Kenya gi Muturi nikech ing'e ni nyaka wachak ni Genesis nochako kanye, koth nochako go ji ariyo gi kanye nikech aparo ni Muturi bende noyango mana ni pogruok mare bang' kana wuode nosemaki e kinde manobalo koda piny owacho ma pacho kaendi. Gini kang'iye chutho gini ne en siasa. En siasa mane jogi ochako bale, taparo ni nochako balo nikech king'iyo siasa e ground kuchocho. Nitiere gik mang'eny ma jopiny ok ne ka. Muturi chon ne en magistrate, kaeto nogole nikech weche go eko mag mibadhi. Owuok kanyo oyiere mbunge, kasto obedo bunge kanyo, kasto odhi obedo speaker, sani ne en kae. King'iyo hike oseniang'. Kata king'iyo wuode manomaki cha ne ja higa 40 gi wiye. To gokinyi seche mane ochako kae, program mar gazette, niwinjo ka jowi wacho ni political parties e Kenya kae en ga mar bargaining power. Kigo kwan ming'iyo ni kama oae Embu Mbere gin ga gi kura di, iyudo kotin saidi. Moko onego bed niya ni party neno nikech party neno mano kende be kuma ene gi ji. Oonge kata gi MC machielo, en mana gi mbunge achiel mano jagweng' gi. To wuode ncha ne dwa ni okaw bunge makanyo. Ma wuode be dwaro ni mondo odonje national politics nikech en retire, mano gima jopiny pok ong'eyo. Koro ka wuode ni dwa ni odonje e siasa, to wuode ni osechako wuotho gi jok machalo kaka Rigathi gini sama ne niwacho weche machalo kaka temo thicho oko sirikal e yo ma ok kare, nowach weche mang'eny ahinya e grub gi noendo. To wuode ni ebing'e nodwa nochak siasa gi kocha cha mondo embo omaj gi kia kingpin gini mar gweng' gi kocha. Koro mano emomiyo gini nochopo kama ochopeni nikech Migosi Ruto be koro ng'iyo kaka ne ji owinjore sama ne ji donjo e telo ne en ni political party ni nimiyo position kama, ma nimiyo kama, ma nimiyo kama. And then koro ochopo e situation ma Muturi nie sirikal kae to pinge nikech odwa create position ne wuode. Dong koro position ne wuode no. Wuode bende notek. Wuode nobedo kidnapped. Dong magi gik mane miyo dong jok mane bedo kidnapped ne gin jok mane thothne nitiere jok ma genuine mane support demonstration gi yo maler. To nitiere group moro miwacho ni bende ne nie tok tent mane timo gigegi mondo gikaw advantage of gima ne ler mane nyithindo nopango. Koro miwacho ni en be ne gin e grubno nikech ne gitemo strengthen, ne gitemo yudore gi teko gimoro kanyo. Koro sani gima gini notimo sama koro migosi Ruto ne onominate mbunge ni, mbunge ni en gima, en a very difficult political kwan, nikech mbunge ni owuok to donjo kaka CS to position ni ema ne wuod Muturi cha ne dwaro. Koro manyiso ni oterne Muturi lweny e dalagi, en okuongo gole e sirkal kaeto koro wuode no koro bi ochung'ane kanyo mondo gin bende migi ng'at manyalo dhi yombe. Koro mano e gik madhi mbele kae. En lweny ma ok en ni en personal, en lweny maluwore gi ambition mar ng'ato ka ng'ato. Erokamano ahinya Nyakono Gajwang', sa 2 oseromo, adwaro mar mondo mi okaw yo matin. Aneno ote magi, med orogi. Ote ioronwa kokalo e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mag oganda mano moriwo Facebook, X kanyakla kod YouTube bende wabiro ni achiel kachiel. Abiro bedo kasomo paro ma bende ichwalo ahinya nyaka otenore kod thor wach marwa e kinde ma bende jatend piny Kenya biro bedo kachako limbe mare chakre odiochieng' ma kawuono e gwenge mago mag Masawa. Akaw yo matin. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich sa 5 onyango. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ah, shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda ree mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Nyakwar Mgajwang' dakika en 3 tok sa 2 mar okinyi pod odhi nyime gi limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Masawa, limbe mar ndalo 5 mabedo biro bedo kochako odiochieng' ma kawuono. Twak ma kama adhi bedo godo nyaka rom kanyo sa 3 mar okinyi kapok wadonjo e chenro mano mar mbaka oromo. Kapok nakawo yweyo Nyakwar Mgajwang', nanyisi mar mondo mi ichwal ote magi, abiro bedo kasomogi kwadhi nyime koda twak ma kama. Bende okang' mokwongo kalapok wakawo yweyo, nwaloso kotenore kod tudruok e kind jatend piny kanyakla kod mane en jatend migawo e pacho ka mano Justin Muturi. Odiochieng' manyoro kanopenje gi jofwambo tudruok margi kaka nochako bedo mawach wach. Okwongo mondi jatend piny Kenya mano William Ruto noliko ni Muturi ema nonyise ni tij bedo Attorney General ne ohewe ni en manorembore e tich kende. Nobedo nade ma koro Muturi owuok bedo Attorney General ma koro bedo jatend migawo mochung' ne jotije mago mag piny owacho. Lemo ma bende koro nosemaye kaluwore kod pogruok mar paro ma bende osebedo godo koda piny owacho. Lemo ma bende nomi kanyo mane en jatend mane en jaod bura. Nawach mana ni mane en nikech koro en lemo ma bende koro nomiye. Mane en jaod bura ma Mbeere North mano Geoffrey Ruku. Titus, in bende koro arwaki e twak. Pogruok ma bende osebedo e kind Justin Muturi koda piny owacho ma pacho kae. Gima nyaka wang'e ni pogruok moro amora mabedo e kind josiasa en siasa. To siasa en dwach ng'ato. Dho ngere wacho ni interest. Siasa en dwach ng'ato. Onyalo bedo dwach ng'ato kaka en ng'ato achiel, to onyalo bedo dwach ng'ato kaka dwach jopiny gi kata jogweng' gi kata jok mochung'ne. Koro gimoro amora mabiro e kind josiasa ariyo en siasa. To king'iyo kind jatend migao machon Justin Muturi gi ker masani William Samoei Ruto, ibiro neno ni ma en gima nochakore nochakore chon, ok ochakore sani, nikech mondo chop sama koro pok wadhi e maandamano mar Gen Z to already wuode osemaki. Nosebedo owach ni black sheep e od e cabinet mar William Samoei Ruto. Ma nyisi ni kata king'iyo chien mokwongo ibiro neno ni nokwongo gole bedo jatend Attorney General mar piny ka motere e cabinet. Okay, mano to en ena kawaida mar ker nyalo wilo jotije. To onyalo wilo gi nikech jatend level mar jatend Attorney General to gi jatend migao kuoma wakili biro wacho pache, but kuoma aneno ka gin agina the same. Koro manyiso ni noko degrade, noko duoke piny. Nowile awila ni koro Muturi niwuok ka bibed na kamoni. To wilo ni nyisi ni wilo ni ne en wilo mar siemo ne dhoot. Nok en wilo nikech king'iyo tije tij Attorney General to gi tij jatend migao manomiye. King'iyo to king'iye from wang' japiny tibo neno ni gini kama nogole cha tij cha duong' moingo kama nyomiye ma koro chako gole bang'e ma nyigole wik mokalo no. Koro already ka ni nyise ni bwana in Muturi in koro wasiemo ni dhoot. Mar ariyo, gini nokethore nikech Muturi chama ne mar DP nigi mbunge achiel. Manyiso ni jatend piny William Samoei Ruto neno ni in gimikonyago maduong' koro ok ane. To ka ema koro an kaka japiny abro makone jatendwa piny ka wach. Nikech kuwinjoru nudhi wuoth kamoro achiel gi ng'ato. Wawinjore ni owadwa ikowa arus, adhi nyombo, atero dhok. To in ema isembo dhok. To wacho ni nyomiya dhok 4, dhiang' moro nyowuok ka wuonwa mabathe, moro owuok dala ka, moro owuok batha kocha. Koro in manyigolo dhiang' mowuok ka wuonwa mabathe, manyiso ni ma koro piny masawa. Koro okonyo sembo dhok manyowuok gi kocha, wadhi nyombo. To kama koro wadhi e nyombo ni, kwachopo e dala korgi nyako mwadhi nyombo, to kata kapok watieko wach gi jaduong' ma jaduong' oyie ni dhok mokelo dhok 12 mokelo negi dhoge gi ber. To in isekelo koko koda. To an e wuon arus. Abro riembi. Anyisi ni bwana owadwa in ikowa dhok, ikowa nyombo, lakini koro kendo koro iketho wach. Idhi miya nyako weya. Koro gima koro duong' en ni Ma en gima nokethore chon to ok dho ngere wacho ni it is irreparable. Ok ginyal wacho gini gimoro amora madhi duoko kamoro achiel. Koro gicha osekethore, Muturi dhi adhiya yore, William Ruto be dhi adhiya yore, wabiro mana menye gi tich mosetimo higa mar 27 to kosemenye to wabiro ng'eyo ni kotiyo maber to sawa, kotiyo mana kaka sani otiyo marach ni to en wa obiro dhi adhiya To bende lokruok ma kamagi bende biro mana ndalo machuok kapok odho timo limbe mare e gwenge mag Masawa. Gad kapok achiwo ni thuolo, wawinjo ane ka jatend piny Kenya noloso dweche manyoro bang' kane jofwambo osepenje tudruok mare gi mana en jatend migawo mano Justin Muturi. Shida kesi kila siku ko kesi oh. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini sasa. Tukafanya kesi kaita Itumbi deputy president. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. Nyakorongo Jong mane kinde ma bende ne nitiere nyasi moro mano mar josalam nowacho kanyo ni mane en Attorney General ne en incompetent, emomiyo ni kare nokaw kanyo koda Dorcas Oduor ma bende wang'e ni en Attorney General nyaka gi sani. Nobedo nade ni nobedo incompetent ma koro obedo competent kendo mochako miye kendo tend migawo mano mar telo ne jotije mago mag piny owacho. Koso mago e siasa muwacho Gad? Adwa kawo wach mar ker no koka ng'iye kisiasa kata matin. Adwa ng'iye nikech otiyo gi the word competence. Adwa analyze the competence from an average point. King'iyo historia mar Kenya, ang'e ni inyalo kwano na Attorney General moko 4 5. To king'iyo career gi, nikech ing'e ni koketi Attorney General, in e chief legal advisor mar sirkal. Ma gimoro amora, actually kata kidhi e court, sani kwadhi kodi e court, to Attorney General nitiere, to en the highest ranking lawyer Kenya ka, Attorney General. Onge machielo, kata ka nitiere senior counsel, Attorney General bro chako kasto Solicitor General, kore ka senior counsel bro biro bang'e. Ma kata ibed ni in ise practice kaka Feruz Noriji manochako 1960. To sama ng'ato ni Attorney General, en the most senior. Koro, position mar Attorney General en very technical, ma odwaro ng'at moro ma osebedo in touch gi practice. Ok inyal wacho ni idwa kawo ng'ato mane en daktari 1994 mogik. Tikawe titere Kenyatta Hospital ni en ema odhi chung' ne bero mar wich ne ng'ato kanyo. Gima pok osetimo ndalo mang'eny. Emomiyo idwaro ga practice. Kendo emomiyo idwaro ga ni higa ka higa nyaka i practice. Attorney General wani ki compare gi joma moko manowuok kacha, ineno ka ok osebedo in touch gi weche goeko mag sheria. Osebedo speaker kama kata kaka no performe bende ne buogo mana jopiny ni to ng'ani be en okil adier. Nikech kane compare gi Marende manokawo kowuok ire, tineno ka ne nitiere pogruok maduong' kabisa. Kata mana Ole Kaparo sama ne ni speaker no perform maber moinge in terms of kit obuongo mane wuok kacha. Koro gima miyo ker nyalo bedo gi courage mar wacho gima kamae kuom ng'ama ne en Attorney General mane tayo piny, kendo wanyalo wacho ni notegemea make decision, nyiso ni en gima nena nena practically. Mae ng'at mano be oweyo gige practice mar law 1994. Are 1994 en e siasa, en e siasa, en e siasa, kaso biro timiye position maliet machalo kamano. Achiel kuom okinde ma wan godo Kenya kae madongo ma oluor kabisa en ng'ato kaka Githu Muigai, professor. Ma Professor Githu Muigai nochako puonjo chik law Parklands ka 1980 ma pod opuonje nyaka sani. Ma ng'ama ne practice daily. Ma ng'ama osebet manosekete nyaka senior counsel. Tineno ka seche mane obedo kacha cha kaka Attorney General, to dhi ogik point mowacho ni a kaluwore gi gik madhi mbele kae gi kaka gige siasa gi dhi, an aneno ni kom ni aweye. To ka nobedo replaced, obedo replaced gi ng'awa? Migosi Uhuru nodhi e Court of Appeal, ong'iyo ng'at mane osebedo judge higni karibu 30, emokawo mobiro moketo mondo o replace. Ma ng'ama ne judge mane timo gige chik. Lakini koro wabiro wayudore gi ng'at mosebedo e siasa mbunge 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 gi speaker, kaso kawe okete. Komno nok onyal serve. Koro gi e point no to ker is right. Nikech gik mawuok e ofis Attorney General, chik moro amora une monego bed ni owacho. To kata mana sama ne en Attorney General no, kona odiochieng' moro kata mana achiel minene e court. To nyaka ne nyarwa ni kaw to donge isenene e court ding'eny. Kendo kotimo argument ne kendo iwinjo ka court yie kode. Koro mane competence miwacho cha. Ok inyal bedo niya, okawi oketi in in charge of osiptal. To kata mana chuo ng'ato sindan ok inyal, kata mana miyo ng'ato panadol ok inyal. Koro mano e gima ne ker wuoye. Ma koro iyiere gi gima ne ker owacho. An ayierago kabisa. Kendo mano nachako yiera godo chon. Ma kata wan sama nwaneno ka nobedo nominated, adier mar Nyasaye ni wakinde ne nigi ng'ur. Kaluwore gi ka nosebedo, kaluwore gi integrity ne ma king'iyo gik mane ji noore vetting ne. Nikech ing'e ni ma ng'ama nogol bedo magistrate gi weche mag corruption. To ka notimo corruption ne ni kaka case no nowuok en online anyalo oronugo bang'e. Notime, akia ni nodhi okawo pesa to koro kosekawo to kata gima nondiko mane judgment cha ne too incompetent ma ok nyal stand. Koro mano e kaka nochak fuate modhi mogole. Ting'e ni gad penjo bende nyalo penjo kata mana jopiny maneno chenro kiny ma kawuono. Nyalo penjo ni to jatend piny Kenya e kinde ma bende koro ng'ato samoro tich otamo. Nang'o miyo ni tich kotami to chak imiyi tich machielo ma bende Titus nacho ni chal ka ket ka bab mana omiyi. Nikech kane owacho ni tich notame, nang'o miyo ni kendo ichak imiye tend migawo mano mar jotije mag piny owacho. Koro ing'e ni king'iyo kom manodhi omiye bang'e no, ineno ka ne en mar gige mag tich mar deal gi workers welfare. Kanyo fairly inyalo wacho ni onyalo tiyo kaluwore gi experience ma en be osebedo godo e public service. Mano to ok wanyal tame. Lakini e bedo advisor en kaka koro sani ka dang' abi iri gima ok ing'eyo ni mondo i prescribe na yath. Mano gima ok ine gi lony moro maber. Mano ing'e ni idhi yudo ka watami. To kowa kawi to waketi e media kae, ineno kidhi perform maber nikech in gi experience ne. Koro mano e gima notimore kacha. Ma ng'ama osebedo ka otelo ne bunge higni 10. Ming'e is the third in command higni 10. Gima ne nyalo mone run migawo machung' ne jotije onge. Lakini mar bedo ne Attorney General kok osebedo ko practice mag gigi ok ong'iyo godo to nitie. Ang'e ni kinde thuolo ma bende wadhi godo, ang'e ni wach machielo ma nyaka walosi nyaka rom Gajwango. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya koro noloso kotenore kod tudruok mare gi mana en jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua. Joluo ngero ma kamano wanyalo wacho ni thuol ogol e ko nyaka rom Gajwango. Nitiere weche mopogore opogore ma bende jatend piny nolieko odiochieng' manyoro tudruok mare gi mana en jalup jatend piny. Nikech e kind thuolo mosekalo wasega mana winjo ka Rigathi Gachagua ema osebedo ka loso kaluwore kod tudruok mare gi piny owacho. Wanyalo ka noloso odiochieng' manyoro mano jatend piny Kenya. Shida. Kesi. Kila siku ko kesi. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja Faruk PA, mtu mdogo, amesema amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona, naita Ndindi Nyoro. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa. Oh, unajua, mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 Bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, you know, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. KTN, Citizen, NTV. Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day. What? For 2 years he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali. Mar thuolo owuok e ko. Iwinjo kanyo e kinde thuolo mosekalo wasebedo mana kwa winjo mana Rigathi Gachagua ka lieko kaka noriembe e piny owacho. Koro odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya, journalist kata mana jofwambo bende nopenje penjo tudruok mare gi jalup jatend piny mane en jalup jatend piny Kenya kaka osebedo. Ang'e ni kwadhi nyime gi twak ma kama, ang'e ni director mara Stafford biro bedo kamanyo na thor wach mano mar Daily Nation. Naneno kanyo koket moko kuom okenge ma kama. Giwacho ni Ruto's bombshell. Kamano kaka gazet mar Daily Nation nokete okinyi ma kawuono. Kata kamano achaka na kodi Titus. Thuol koro osewuok e ko jatend piny Kenya oseleronwa gima osebedo katimore e tok tent. Erokamano. Ne nyikwa Ramogi Ajwang', adwa kwanga yie kendo adwa puodho tich ma Nyasidho Attorney General ma piny sani tiyo maber. Ayie gi tije, ok anyal Mano Dorcas. Mano Dorcas. To gima adwa paro ne wakili ni kare ka ker is right, kwadok chien matin tu dakika achiel. Ka ker is right ni Muturi ne en incompetent, to kar nomiye tich nang'o? Manyiso ni ker ne ok otimo tije mar timo nonro kuom jok momiyo tich. Koro kanyo kata ka Muturi ne ok oromo tich mane imiye, to kare koro ng'ama rach en ng'a? Ng'ama rach en ker kuom miyo ng'at ma incompetent tich. Kwabiro mbele wach thuol, thuol to osewuok, osedonjo koro ito atoya. Koro ker nyaka wach mana kore, nani bo osebedo kawacho mare sani karibu higa, karibu higa. Rigathi Gachagua. To sama ker koro lieko ni ing'e ka koro lieko weche kachiena. Ing'e ni siasa ka be nitiere weche ma itang'onwa mbele ka, to nitie koro matimore kachiena. Koro sama koro ker koro wuok oko, en ma koro lieko weche motimore kachiena. Manyiso ni ma koro kachiena koro osebarore. Koro nyaka koro wang'e gima timore kachiena. Ma Rigathi nok miwa kachiena. Rigathi be nawacho mana kachiena kor ka kore. Ing'e ni siasa ka nyaka iwinj koni gi koni. Iseyo gwang' tiseyo bende ang'o? Iseyo bende gweno. But gima ang'eyo ni ka ker nyalo wuok mawach ni Rigathi Gachagua ne dwaro bilion 10 mondo koko odhi okwe chunje jopiny Masawa. Manyiso ni kare jopiny Masawa nosewere gi ker William Ruto chon. Nikech mondo koro ker liek ni ing'e ni Rigathi ne dwaro bilion 10 mondo odhi owuo gi joggi. Manyiso ni kare ne gisewe chon. To ang'o momiyo ne giweye? Ne giweye nikech en siasa. Gimomiyo adwa wacho ni gik ma ker wacho kaka koro wach ma bilion 10 ni nyo ok onego bed ni en ema owuok oko. Onego bed ni omiyo joge matindo tindo ng'ato ka koro Kimani Ichung'wa. Ema nye wacho ni bwana wadwa ni ne manipulate ker, ne dwaro ni mondo ker omiye bilion 10. Lakini sama koro ema koro odhi ir joka e igi to koro ochako wacho ni ng'e ni jatendu ni ne dwaro bilion 10. Kise, ok ineno onego bed ni owache ni kichang'o. Nang'o bende koro idwaro mar mondo mi jood bura ema wach. To ker bende mwang'e ni Rigathi Gachagua osebedo kata mana kaseyo. Ing'e ni in ka in e dichuo e ot to ka min odi okia keto chumbi mang'eny to iriembe. Ok idhi land oko ni nyasidho ni keto chumbi mang'eny e chiemo. Iwe kumodhiye cha, joka be biro maneno ok en gi ni kare nyasidho ni nyoriembe kocha nikech oketo chumbi mang'eny e chiemo. Ma koro ni wene nyithindo madhi wacho ni mama to keto ga chumbi mang'eny ma kata kodhi to kare koro ok onya wuoye. Lakini wach ma koro ni wuon ot ema koro owuok kendo koro seyo min ode kadhi. Mano wach ma ker ok onego chako donjore nikech ma ker ma ker mochung' ne jo Kenya te, ok ochung' ne jolang'o, ok ochung' ne jo ok ochung' ne jo Moro kak, ok ochung' ne jo Masawa, ok ochung' ne wan jo Nyanza, ok ochung' ne ji mopogore opogore, ochung' ne ji te. To chunje momako en chunje ji te. Koro kono bed ni koro chako odhi odonjo e ot achiel kendo koro ogwere kodgi e wechegi mag kachiel. Ineno nade weche ma bende koro jatend piny Kenya nolieko odiochieng' manyoro. Ing'e ni lieko gi okang' mokwongo to bende olieko gi mana motelo ne limbe mare ma bende ochako odiochieng' kawuono. Ananeno ni gima notimo no nodok piny ahinya kopo ni ing'iyo kaka Kingi onego bed ni gige ne itimo. E siasa wan gi gima iluongo ni attack dogs. Guogi ni makechoni. Koro nitiere information ma kaka ker onego bed ni o maintain. Ok onego bed ni odhi e level madwa chako wacho. Gik ing'e ni e siasa inyalo tamgi kaka propaganda kata chuodho mar wach. En ok onego bed ni owacho mage dhoge kobedo piny ko address jopiny, jo Kenya te. Onego bed ni en sama ne obedo kacha cha to nowacho ni adwa biro, jo Nyeri adhi timo numa, jo Nyandarua adhi timo numa, jo Kirinyaga adhi timo numa, Kiambu udhi neno ma. Koro mane presidential agenda, wadhi biro to mane kaka wuodhno dhi bedo, to anyalo kawo opinions we gik mamoko. Koro kosewacho mano, to kawo ng'ate ma engineer ne mkarabati. Ema ne chako wacho ni ng'atu ni en nodwaro 10 billion to ok miye. Nikech nodwa blackmail wa gi 10 billion mondo miye mondo ji odhi ocham. Lakini ker oamua ni kaka uwinjo lando nu program ne 10 billion no afadhali okele ne project. Koro mano e kaka nonego bed notime to en owuon kodwa wuok to olando alanda kaka notimore kaka notimo to mano ka nonya timo makosa bilani duoki e makosa ne mokwongo kaka osebedo ko handle Rigiji osebedo ko handle ne mok riek ahinya nikech an nachako ng'eyo Rigiji chon ok ni personally but an nachako winje chon matin aparo ni gimoro 2013 kapok odonjo e od bura. An nachako winje gimoro 2013 ka ji ochomo 2017. Rigiji ne en ng'at ma owadgi Nderitu Gachagua ne gavana. To kaka notimore gi ji e kaunti ma Nyeri ne en aena kamano. Nitiere kata ndalo moko nomako jafwambo moro mogo kabisa ka niwinjo niluongo ni Martha Miano. To sechegi en mana owadgi gavana. To nowinjore kuro moingo kata gavana owuon. To ne en ng'at moro ma kindiko andika gimoro ni donge iwinjo koywak ni Rigiji ne dhi ni Itumbi nondiko gini ang'o. Ne en ng'at ma Facebook post ka nindiko andika ni gin abductions gi chalo ka gima nochakore chon Nyeri gi kocha cha. Nikech ji nigoyo kono ma nogik kama onge ng'ato ang'ata mane nyalo wuoyo kuome negatively. Ma kata mana seche ma koro owadgi notho ka koro ji dwa go kwan ni to ji chomo kom mar gavana. En achiel kuom jok manilieko. Lakini kaluwore gi liet mar gik manosebedo ka timore seche mane oran sirkand cha, nokone ni in kitemo kae to gini ok dhi dhi maber. Ema miyo nodonjo e bunge. To kaka wang'eyo historia mar Kenya, ok awach niya ni experience ochuno ahinya. But kom maliet machalo kaka jalup ker, ok inyal kawo ng'at mano serve term achiel mbunge kasto in isekete aketa jalup ker. Ma ng'ama kata mana constituency ne audit pok kata kowuok nikech by then yudo ka kata ka audit pok owuok by the time manobedo nominated deputy president. Koro ikawo ng'at moro maonge gi experience kaka idil gi ji nikech siasa onego ibed ng'at manigi thick skin. Ok inyal bedo e siasa ka in koyanyi matin to iyi owang' isekecho. Kopenji penjo matin to ka ng'ato wacho ni ikwalo CDF kar mondo ilerne to in isemake. Koro magi ke gik makosa manotimo nok ong'iyo character mar ng'at modil godo. Emomiyo ineno ka ng'ani en gi blackmail osechako biro to wacho ni adhi meki one term president kokimiya pesa. Dine otim scrutiny ne chon mong'e ni nonego bed ni oyude ng'at moro mabet nigi experience e mlima kanyo nikech ne ging'eny. Jogende motelo iwacho ni ne en Rigathi Gachagua gi Kithure Kindiki ma bende wacho ni kinde ma bende nimanyo ne jalupne kane oluto ombulu Kithure Kindiki noyudo kura 27, Rigathi noyudo mana kura 3 to pod nokawe akawa. Emomiyo awacho ni ma makosa ne manochako yware godo chon. Koro ema pod omede ameda nikech nonego kawe ng'ato kaka Kindiki mane bet nyalo winjo gimoro. En mane embe ka nogo kwande gi e sechego. Ka nokawo Kithure Kindiki to chal ka gima kura mar mlima nok gidhi yudo te. Koro mano be kwan ma nyaka nogo gi e sechego. Maparo ni mane dilemma machielo ma odhi chako bedo godo e yiero mwachomoni. Ok apar kodhi yudo kura mar mlima ka en gi Kindiki no. Manyiso ni Kindiki nyaka ang' odhi ogole kaka deputy moloke gi ng'at machielo ma kuche nyalo kelo gimoro manyalo miyo ji dog e State House. Ting'eni kind thuolo mosekalo bende Rigathi Gachagua osebedo kawacho ni en osebedo kobalo gi jatend piny Kenya to jatend piny Kenya ok ohero ka balo kode. Ohero ni kinyise gimoro to itimo kaka onyisi. To e kinde thuolo mosekalo dong' kata mana ute fwambo wasebedo kata mana kwatang'o kaendi ka bende Rigathi wacho ni ok osebedo kata mana koluwo osebedo kata mana samoro kotamore. Kata kamano wang'e ne moko kuom weche ma bende jatend piny Kenya odiochieng' manyoro nolieko kotenore kod pogruok mare gi Rigathi Gachagua. Okuongo mondi mar mondo mi thiche oko nyakwar Mgajwang' gi jood bura ma pacho kae. Jatend piny Kenya kane openj penjo ma kamano to wacho ni en bende notemo rese nyadiriyo. To koro okang' mogik koro nowewa jood bura mar mondo mi otim dwachgi. Titus. Nikech wach impeachment ni bende emosebedo kata mana ka kelo liet kae. Adwa yie gi wakil e wach moro achiel ni jatend piny bende nokotimo nonro ne maber. But mano osekalo, mano koro pi mosedhi gaora. Koro sani ka jatend piny wacho ni noreso jalupne mono machon Rigathi Gachagua diriyo. Koro mar adek koro owene ni koro owene koro ka kaka ne Yesu nowe ni koro aweni jopiny. Jopiny in this case koro wacho ni jood bura. Owene jood bura ni koro jood bura koro tiek kode. Ma ichal ng'at ma wene minodi jogweng' mondo ong'adne bura. Minodi nyaka ibedgo seche duto, nyaka ikonye seche duto. Koro wach ma ker utemo nyiso jopiny masawa ni an jatendu ni natiyo kode maber kendo na natrese diriyo, wan wakia ni nirese diriyo, in emiwacho. Neno, onge ng'at manyalo biro machak wach machak da dhogi ma kata wach ni an antie nware ne ker norese didi diriyo, onge. Mano wach min miwacho. Ema nawacho mokwongo niya ni ma siasa. Jatend piny temo gayo nikech ing'e ni jopiny masawa gigoga kura gi mirima, emotions, gigo kura gi mirima. Koro sani jatend piny osefwenyo ni mirimb jogi osego about turn kendo koro ong'iyo kocha ok ng'iye. To mae mirima ma king'iyo 2013 ne gigo nego Uhuru Kenyatta kura ka gin gi William Ruto. Mae mirima ma nyaka oromo 2022 to giwacho ni aa in wuodwa moluor Uhuru Kenyatta, lakini isebalo gi bwana manyo support wa higni 10 mokelona kura higni 10. Koro nikech ibalo kode, koro wan ema wadware. Berne ne oyudo kane jatend piny Ker William Ruto nosedhi mosemako jotend jood bura mang'eny piny Masawa ka. Koro king'iyo tineno ni jogi temo William jatend piny William Ruto temo nyiso joka ni an kata kapo ni ng'ane noriembi, an nokariembe, mokwongo an nokariembe. Otemo go chonge piny ni an nokariembe, jood bura ema noriembe. Koro kowacho ni jood bura ema oriembe, otemo nyiso joka ni bwana, kapo ni nitie ng'at moro ma pod ohera pinyu ka, to ohera hera, osecho. Mano koro ker koro osecho ne jomasawa. Nikech gima wang'eyo adieri ni joka to go kura gi mirima, to kuchgi mar mirima no osewe ker kendo koro dhi kama opogore, wakia ni odhi kanye. Gima wang'eyo ni to bende iparo ni bang' ka koro jatend piny Kenya oselieko weche mosebedo katimore e kinde gi mane en jalupne nyalo loko weche kaendi? Bende iparo nyalo loko nikech kinde mathoth wasebedo mana ka wawinjo seyo kawuok kuom mane en jalup jatend piny? Ok dhi loko ahinya. Ka ker temo mana ng'iyo ni to osiepe mag Geoffrey Ruku be nitie kata na 10 manyalo dong' kodwa. Osiepe kata johera mag jalup ker masani be nitie manyalo dong' koda. Be nitie osiepe jatend migao ma Kiambu manyiewo mitelo manyien be nitie ma, yani otemo nyiso joka ni an nitie johera moro mang'e nohero jogeu ma an godo, beduru abeda koda. But gima ong'eyo chunye masie ni en to joka to nosedhi. Joka to osedhi kendo mirimb joka to dhi oseweye. Wakili, ang'e ni mano duto te in bende abiro bedo kaka upachi kotenore kod mano bang' koro jatend piny Kenya golo thuole ko wacho weche mosebedo katimore e apanda ma bende jopiny ok osebedo koda ng'iyo. Kapo nono ni nyalo loko kata mana paro moro amora kata mana kibaji ma bende jopiny dibedgo. Nyakwar Mgajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo kendo bang'e abiro ng'e ni ka waduogo e okang' mar 2 pod wadhi nyime gi twak ma kamaendi. Kik dhi mabor. Machiegni nyakwar Mgajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Mgajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakwar Mgajwang' Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o To kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. In rit mana matin. Wabo yudo waya Harnur kamoro achiel gi nyaminwa ibo neno. Uneno maber ahinya kumor kamae. An awinjo ka gima anyuolana te en kamoro achiel koda kae. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Nyakorongo jong me okang' mogik ma bende pod wadhi nyime gi thor wach marwa kapok wadonjo e chenro mano mar mbaka oromo. Nitiere ote moro ka madwaro mar mondo mi asom ma bende oor kanyo gi obila Shem Otho. Akia ni ka Rosie nyalo ketona godo achiel kachiel. Iwacho ni Sharon siasa en tugo kod en tugo kod kwan. An gi pacha ang'eyo ni Ruto dhi yudo rwak motegno Masawa. Idhi nyime kiwacho ni kik wiwa wil ni Masawa sirikal ok okuno. Iwacho ni gin kod jotend migepe mathoth moloyo. Gin kod jalup jatend piny. Iwacho ni in fact sirikal kata Muturi mane ogol jodalagi ema ne ochako mi. Sharon nyaka chieng' moro wawe siasa mago mag dhoudi. Kenya, eka Kenya biro bedo ka dongore. Mano ote kanyo mor kanyo gi obila mano mong'ere kaka Shem Otho. Arwaki twak wakili bende kotenre koda weche mosebedo katimore Masawa. Chutho chutho to moko kuomgi bende aneno ka obila bende oseliko kanyo. Gi gik ma bende jatend piny Kenya nolieko odiochieng' manyoro. Inyalo neno ka samoro nyalo lero pi mano ducha. An aparo ni pi ni noseduore chon to king'iyo kaka itimoga siasa pile pile Kenya kae jalup ker machon en odhi osetemo kunjo jogene mondo kik dhiyo. Gima nanya wacho ni maduong' ma wanyalo rito en niya kogik chieng' Jumapil kaka ojatimga pile ka pile odhi bedo e kanisa mane koba wach. Lakini adier mantie en ni functions idhi neno ka dhi bedo maber. Ji dhi bedo to kendo adier bende ma nyaka to ang' iwinjie achiel ariyo moko nyaka ang' iwinj wer manyien mar Ruto must go ka be igoyo kuondego. To thothne To par ni osechiwnegi siem. Dong jamadar nosechiwonegi siem ni Ruto must go no. Siem tibiro chiw lakini siem ok dhi dino dho ji ei romo nikech ing'e ni gich odhi bedo ji nie unji en rally maduong'. Koro thothne iyudo ka waziri gi gin be ing'e ni ng'ato ka ng'ato nomi responsibility ne governors ma be pod nigi sirikal ng'ato ka ng'ato nosekon ni mobilize ji adi to joge nigo to imanage gi nang'o ting'e ni gin ng'a gini. Koro idhi yudo ka mobilization pod dhi timore mana maber chuth nikech nitiere jotelo mamoko mong'eyo ni kata kapo ni jalup ker machon nogol to jogweng' gi pod dwaro maendeleo to mae opportunity kende ma gin godo. Koro gidhi temo timo juu chini ma kata kopo ni ground en hostile manade ne ker to gidhi wuoyo gi jogi gikon gi ni kata kopo ni ng'ani ok udware gi e seche gi to waore aoya mondo ochopi mondo miwa gima onyalo miyowa to ka biro gik sakura to ubiro goye kiun. To jok makelo koko gi gin jok matimo madhiro political interest gi gi e seche gi. Mondo ang' ginyis ni ah dong' nuneno ka an kara ker ne ok nyal biro. To mano ing'e ni gin gidhiro mana agenda gi giwegi ma ok mar jopiny. To jok madhiro agenda mar jopiny nyaka wang' ne mobilize ma kata ka gikono ji ni wuonduru kata mana wang' wendo ni yes ero dwar to ok udware ga lakini kawuono en wendou ang' nitedne ateda mondo ochiem. To koro kata ka ang' owuok bang'e to koro iwacho ni an wendo no ok adware lakini gima nokeloni cha tisekawo mikano. Apani mano e gima bro timore. To weche ma bende jatend piny Kenya nolieko odiochieng' manyoro bende kotenore kod mane en jalupne Diwachiang'. Gik mane owacho kaluwore kaka ne gichako were gi jalupne, aparo ni ker osebedo ja makosa kaka otimo gigene. Nikech king'iyo kaka jogi nochako were, i realize ni gima ne dhi mbele e wang'wa kaka jopiny opogore gi gima ne dhi mbele irgi e tok tent. Nikech aparo ni sama nokwong kel motion mokwongo kowacho ni no, ni no rescue ne wan kata kodu kae ma wa discuss the legal issues ni ang'o momiyo gini oter e senate to wawacho ni gini ok nyal dhi through e senate ma gikone to nogore piny. To nakoni kae ni kamoro amora mantiere iro mach nyaka bedi. Ema nomiyo wasechako neno iro lakini mach to bebni gi piny. Nikech seche ka ne joka test ne gitemo pi gikono Mungatana ni terane gini e senate to kosetere e senate to odhi chopo e headline. To kosechopo e headline to wadhi winjo ni jopiny wacho ang'o to wabunge mamoko to wacho ang'o. Kasto koro kuro to obedo oflop to kwasewinjo ni wan gi strength to koro ikawe tikele e National Assembly kama onego obede. Ting'eni ka bang' ka nosetere kamano endo mobedo withdrawn mogore piny e senate kapok okete e National Assembly king'iyo ker masani gi Moi gitiyo gi script achiel. En divide and rule kasto bende ok o communicate ga through en makata kawuono pod wan surprise gimomiyo gigi nochung' mowacho gi kende. Moi ka ne dwa ga timo gimoro marach kata ma technical, Biwott ema ne wuoyo. To mano ema wasebedo ka waneno gi kerwa masani. Ka nitiere gimoro ma technical modwa notim, tibiro mana winjo ka Oscar Sudi ema owache e arambe moro yo gweng' gi kocha cha. To nitiere arambe manowuok ka Oscar Sudi wacho niya, ni jalup ker ma wan godo sani ni in the next 2 weeks oonge en wadhi gole. To kwasegole to wadhi keto Kindiki. To ji nokawe lightly ni ah ma to Sudi omer kaka pile. To kane pok okawo ndalo ariyo to motion noseketi kendo obedo signed overwhelmingly. Koro ma nyiso ni gigi kaka ne gidhi mbele, jogi nong'eyo lweny mane gin godo to ne gipande. Emomiyo ineno ka chieng' ma ker ne timo press ne State House, owuoyo. To the same night, bang' kotieko atieka ni less than 1 hour, to jalupne bende timo press ne kanye, Mombasa. To gik manowacho ka, gin gik ma en speech manondiki chon, nikech nineno ka ochako antagonize gik machalo NIS gini. Macha speech manondiki chon ma en noikore ka ebo ng'eyo ni ker be dhi wuoyo ku. Manyiso ni jogi nochako dhawo chon kapod wan wakia ka gini pok nowuok oko e media. To ne gilaro ang'o? Ineno ka kombe kaka nomigi, kombe nomigi mang'eny mohingowa. To nitiere seche ma osewuok oko jalup ker machon kokono jogi ni ng'eni an sama nadhi kae nabagen aparo ni nowacho ni nodwaro kombe 10 to miye mana 8. Koro aparo ni greed no be nosebedo ka kelo shida kae to jopiny ne pod kia. Koro mae to mana ma duoko aduoka back e point mana koni ni makosa ni nochako timore sama migosi Ruto noyiero migosi Gachagua kaka deputy ne mokong'iyo ni to ng'ama kawo ni kite chalo nade to be onyalo ringo gi sirikal. Nikech kaka koro sani ok inyal wacho ni ng'ama ne nigi interest mar ji e chunye adier nyalo tamore ni gin ok gidwar maendeleo ma president dwa tero. Aparo ni kinde ma bende iwacho ni Awayo nosejogore gi lak, inyalo paro kinde mana Gachagua bende wacho ni en kata mana chenro mago mag jatend piny Kenya okia. Kinde ma bende inyise ni kata mana tero kata mana jatend piny Kenya kadhi e pinje maoko kata mana koduogo e pacho ka mar mondo mi rwake. Nowacho ni nokia kata mana itinerary, iwacho ni okia kata mana chenro mago mag jatend piny Kenya kaka chal. Kane nitiere Mombasa bende seyo ma bende nogolo kanyo, bende nowacho ni nowuok tung' mosuo gi jatende NIS e kind mamoko. Aparo ni wach machielo ma bende jatend piny Kenya odiochieng' manyoro bende nowacho, owacho ni onge kata mana odiochieng' achiel e kinde ma bende koro Rigathi Gachagua see mane en jalup jatend piny, onge kinde kata mana achiel ma bende nosechung'o mowacho kanyo ni mae agenda mar piny owacho, mage dongruoge kata mana ndara e kind mamoko. Doni winjo kanyo kaka wacho Titus. Mano to diwach nang'o? Nikech wacho ni Rigathi kata mana kasee to Rigathi bende onge kata mana chieng' moro achiel ma bende nosekonye mana mar dongo piny Kenya. Mano to adier, an be katemo ng'iyo chien to gima owacho no to nyalo bedo. En mana niya, ni sama ker wacho ni jalupne machon manosedhi choko Rigathi Gachagua ok pok owacho wach moro amora mar maendeleo. To ng'at ma ochung' ne aguch piny en ker. Through jatend migawo mar pesa. Koro kidwa wacho ni ng'ani pok owacho wach ndara, to wanto wang'e ng'at ma wacho ga wach ndara Kenya ka en mana ker kende. Mowacho kaka odwa gero ogero ndechni mang'eny e piny ka. To ema odwa mako ne Rigathi Gachagua makosa mar Rigathi onge godo. Nikech ka in wuon chiemo, tine mondo bed ni ipogo lemo, tine mondo itoko, itoko ne ji te. To pok itoko ne nyithi dhako matin. To ok dang' inyis nyithi dhako matin ni ing'e ni minu emomiyo pok atokonu. Mano ok nyalre. Koro kanyo to ker ok nya mako ne Rigathi Gachagua wach moro amora. Nikech bende noliko ni kata mana en e kinde ma bende ne en jalup jatend piny Kenya, mano e kinde telo, mano mar Uhuru Kenyatta. Wacho ni nodhi kata mana e media stations, mano mar tetea, osiero dongruoge mopogore opogore ma bende piny owacho osebedo ka timo. Nikech mano e ting' mar jalup jatend piny. Mano adier. But gima nyaka wang'e ni sama ne ji manyo ombulu e yiero mosekalo ma higa mar 2022, ne wang'eyo maber ni ker masani William Ruto ne already nigi joma sawa. Ma kata koro wach ma ochopo ni koro dhi kawo jalupne e piny e kind joma sawa, ne en gi support maduong' kabisa mar joma sawa. Mano wang'eyo. Ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta nodhi nyaka Sagana. Monyisogi ni sirikal nose brief Uhuru Kenyatta monyiso ni bwana ka to jogi ni kocha, jogo ok ni kodi. Ma Uhuru odhi Sagana mosecho matek monyisogi ni kamuchomo ni higni ok bi kalo adi kapok oywak. To sani adieri joma sawa sani ywak. Koro manyiso niya ni ker masani William Ruto nigi support mar joma sawa kata kapok okawo Rigathi kaka jalupne. Koro onego bed ni otiyo ne joka mok ong'iyo ni jalupna en ng'a en ng'a en ng'a nikech joka ne en kodgi kapok odhi e yiero. To gima achako adwa duoki chien ne ne janeno miluongo ni Obilo Shemotho. Obila Shemotho. Obila wacho maber ni joka joma sawa pod nigi ginene pod nigi jotend migawo mang'eny kendo gin gi deputy. To jothurwa bang' yiero mar higa mar 2022 nyocha wan gi Wuod Asembo kaka jatend migawo. King'iyo sirikand Uhuru Kenyatta ne wan gi kendo CS kabi jatend migawo mar defense Rachel Omamo ne ni kacha. To jothurwa ne waonge sirikal. Manyiso niya nitie jogu jogo ogandau manyalo bedo e sirikal to pod uonge sirikal. Mano e gima timore gi joma sawa. Yes, nitie jogi mane sirikal, but jogi mane sirikal gi be ginyalo ting'o duol ma giwuo ne jogegi ma joma sawa te ok ginyal. Emomiyo joma sawa sani ywak ni siawa ero jogo watero koro imiyowa kaka Obila wacho. Ero jogo watero koro imiyowa wan gi jotend migawo mang'eny e sirikandi. To jogi ok nyal wuoyonwa. Koro waonge. Jogi ok gin jok mwadwaro. Ok gin jok mwanyalo miyo gi dho ngere wacho ni goodwill to administrate kuomwa. Koro wawacho niya kata kapo ni yes joka ni gin gi ji mang'eny e tend migawo. Lakini jogi ok nyal wuoyo ni joka. Ema jogi onge sirikal. To gima timore niya ling' mar joma sawa. Ling' mar joma sawa ok chal gi oganda wa wanonagi. Wan ing'e ni wanonagi kwa tamre to watamre to kendo ok wabi pando. Wabiro nyisi odiochieng' alanga ni wan ok wadwari. Bende makile kata mana penjo mar piny Kenya ka dibed ni siasa mag dhoudi bende magore koso nikech nang'o? Nikech chal ka gima gweng' ka gweng' neno kaka ang'o minyalo migi. Gweng' ka gweng' neno ni osetim nang'o to osemiyi ang'o. Awinjo mana pachi kapok adhi ir wakili mana mapiyo. Erokamano. Adwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni Kenya wa ka to kata king'iye e piny Afrika te ibro neno ni siasa pod igoyo gi dhoudi. Siasa pod igoyo gi dhoudi kabisa. Kidhi piny Afrika te. To ka ema wawacho go ni msungu kanobiro to nokelonwa siasa, kanokelonwa telo manok dhi gi kaka wan wadak. Kane monosenindo moluor Thomas Joseph Mboya ne nigi idea moro maber manowacho ni wariw tend jarochere to gi tendwa wan jo Afrika jorotenge mondo wang'i kaka wanyalo loso telo moro mabiro kawo dhoudi te keto kamoro achiel to biro kawo tend jorochere mar numbers kata mar democracy moriw kamoro achiel. Nikech king'iyo tineno ka sani telo ikawo gi kura mang'eny, but wan kaka wan jorotenge, wan tendwa ne ng'iyo ni ruoth ema rito ji, to ne en tij ruoth mondo ong'i ni jopinye te kata jok mochung' ne te yudo chiemo, nigi udi, odak maber, ok thagre. To ineno ka sani to telo mane jarachar okelonwa en telo mar kura ma ka un gi kura mang'eny kata mana jo dhoot achiel to un gi kura mang'eny to un mukawo gimoro amora, un mudhi go mbele. Erokamano ahinya. To We arwak anena wakili kapok sa bende omayo wang'. Wakili, in bende paro kotenore kod gima napenjo. Duoka gine penjo ne en ni Penjo mane wapenjo en siasa mag dhoudi. Dibed ni piny Kenya ka siasa mag dhoudi ema gore, nikech kila time kata mana seche duto te iwinjo mana ni en mana siasa. Jowa omi ang'o? Ker kodhi ka. Naomi ni ng'ane nomi ma to wan pok omiwa ma. Aparo ni kanyo endo ema makosa mar jalup ker mokalo ne wuoke. Nikech ka sama ne okawe kaka jalup ker, nokawe mainly nikech kabila mare. To sama nokawe bende nikech kabila ne ni, role machielo ma be nokawe ne ahinya ne en kaka noyanyo migosi Uhuru to gi migosi Raila Odinga. Ma aparo ni mano role mano performe maber ahinya. Koro jok mane kawe kaka deputy gi nok ong'iyo ni to ng'ani be pache nitiere gi anything monyalo paro godo development. Nikech kiparo gimoro achiel ma ji yanyoga godo migosi Ruto en ni wache ni 6 months time Kameriny Stadium will be complete, gik machalo kamago eko. To ma ing'e ni ne deputy president. To deputy president ne chako wuoyo about mikakati ma sirikal temo timo mondo okel godo lokruok ne ngima ji. Nokodhi adhiya nodhi yanyo Raila, nokodhi adhiya nodhi yanyo ng'ato. Nobiro ka embo timo package ni odwa kono ji dongruok mane. To sani gima ji ong'e godo Riggy G, an onge speech ne moro amora manya paro e pacha mopogore gi Usiguze Mrima. Onge gimoro amora machielo Kata mana mosewacho. weche dongruok bende iparo kata mana koseloso kata mana kotenore kod dongruok mana kaka jatend piny Kenya bende naseye. Onge chieng' moro amora moselos e weche dongruok ma kata mana nitiere chieng' ma nodhi Western Kenya. Kasto kosedhi Western Kenya to Salasia, Mheshimiwa Salasia ne ni kanyo owuoyo ka pingo gige sirkal, kia ni SHA ok ti, kia ni ang'o ma ok ti. To en kotieko kanyo to en okono mana jogo ni umbe sani kunyalo yudo sirkandu ube tim godo uru gimunyalo mondo umbu kel ne jogweng'u maendeleo gimunyalo kelo ka umbu chama chama kiun, nikech wambe korwa kocha wasepigania wambe wachiemo kewan ma. Koro bang' kae ema ng'ane degone simu mane owang'o iye miwinjo ka samoro ker ne wuoye ne nosiko gi cases gi cases ma ochako ywak ne Faruk Kibet ma ker oluongo bura e kinde gi Faruk Kibet nikech Faruk Kibet ogone simu to kone ni ka koro in jalup ker to iwinjo ka ipingo miradi mar sirkal, ng'ato raise question ni gini ok ti to ibede meeting no to in kitieko winje kiwuoyo to in iwacho mana weche mag Murima to in Western Kenya monego bed ni ikawo time ni i explain ne jopiny ni gini ok oti to itilafu ni kama kamae to onego bed ni lose kama to kendo ube wanyalo duogo watimo gima kama kama. Kochako dhi e homecoming mar migosi Opiyo Wandayi, gima ne owacho kacha cha maduong' mogik ne en kokono Wandayi ni ube koro wang'ni okelnu omiu power in e stima. Koro hakikisha ni stima ochopo gweng'u kae nikech wabe mane kaka watimo korwa kocha gi migepe mwamako manyiso ni en ok opar ni Wandayi kokete kacha cha to onego oti gi expertise ne mondo okony godo Kenya te, okony ng'ama ni Lamu, okony ng'ama ni Nyeri to kendo okony ng'ama ni Ugunja. En ong'iyo mani ah, Wandayi koro oyudo gini, koro stima mondo ochop Ugunja to wach orumo. Manyiso ni mano e kaka osebedo kata kong'iyo migepe mamoko ma jogi gintiere ma ibo yudo ni samoro en okono ni mana ni ka pesa direct gigo, thoth gigo ka kaka koro iwinjo ka sani ji ywak ni Ndindi Nyoro ni kaka ne osebedo kotimo gi budget committee. Nikech mano koro e mentality gi ni ng'atwa gweng'wa to mano gima ok onego bed ni timore ma mano aparo ni machielo manyalo bedo ni kelo pogruogni nikech en ong'iyo ni ka ang' odhi bargain mondo oket deputy president kendo to odwa ni odhi ni Nikona Murima ni en gi joge gi go to ng'ama nie kom mar ker kacha cha tidwaro ni mondo ibed national figure ibed gi ji te koro iyudo ka in ing'iyo gik moko nationally nikech idwaro ni kom moro mondo ochope ne jo Mombasa to tich moro bende ochope ne jo Homa Bay to en ong'iyo ni gimoro amora odwaro ni mondo odhi e Murima koro en mana pache to mano bende e mentality momako ji te nikech king'iyo political parties te ma wan godo gi coalitions mane gidonje ng'at ka ng'ato ne donjo kacha cha kong'iyo the tribal number ma kaka sani ng'ato kaka Amos Kingi Amason Kingi Amason Kingi nigi mbunge achiel ma en owadgi koro e, e, e party ne mar pa en owadgi kende mano kende mbunge mantiere tineno ka nikech the Mijikenda matrix koro iwacho ni ah, nikech wadwa include jo Mijikenda to in in gi political party bi mondo koro wamiyi speaker mar senate koro kwan gi ji gogi gi ukabila ma ok ability mar ng'ato ma mano be makosa manokelowa mwadhi wapo ka wan gi gine wan gi attorney general mane kia gima timo ma koro ka president duogo accept nikech sama nong'iye nok ong'iye ni ng'ani bo onyalo tiyo tijni nong'iye ni ng'ani owuok e kabila ni to en gi political party ni koro ko wanyalo accommodate that political party to wadhi accommodate kabila ni wamiye kom mane koro wa end up gi joma incompetent nikech ing'iyo kabila miwuoke. Ang'e odong' gi matin e dakika 5 nyakwar Mgajwang' mar mondo mi watiek twak ma kama. Giwachnu mogik e kinde ma bende odiochieng' ma kawuono koro igeno limbe mare ma bende ochako ayanga limbe mar ndalo 5 ochako ayanga odiochieng' ma kawuono e gwenge mago mag Masawa. Geno mari Titus en ang'o? Nikech bende ang'e ni odiochieng' manyoro jofwambo bende nopenje wach mar miriambo ma bende samoro jopiny jotelo mamoko osebedo ka se ni chenro mage samoro gin ga mana mag miriambo. Odiochieng' manyoro en owuon nowacho ni en osegero nyaka ndara e gwenge ma Wamunyoro kama jatelo mawacho ni oriambe wuoke. Bende nowacho bende odiochieng' manyoro ni obiro bedo kowuotho otimo limbe mare e gwenge ma Masawa mar piny Kenya ma oganda ma pacho ka penjore ni oonge kama chielo mododhiye nikech nitiere achiel kuom jofwambo ma bende nopenje ni nang'o mane pok odhi e gwenge mag Mount Kenya, gwenge mag Masawa mar piny Kenya chakre dwe mar 8 mar higa mokalo. Titus kwatieko. Erokamano. Adwa paro ne wakili wach moro. Kama no otemo pimo ker Ruto gi ker monosenindo Daniel Toroitich arap Moi. Mokwongo wakili to okana in nyikwa Mgajwang' te. Ndalo mane Daniel Toroitich arap Moi nie telo, mokwongo ne onge miriambo. Kane Daniel Moi owacho ni odhi timo to otimo. Gik manotimo waneno gi wang'wa nyaka kawuono. Ineno? Wach mar pesa mimiyo nyithindo e mbalariany noriere tir maber kendo ne imiyogi king'iyo rieko mar nyathi. Nok ng'i ni nyathino en rieko mar nyathi. Emomiyo jowa wan onagi iwacho ni wan osomo ahinya nikech wan jok mane go buk kendo nwariek kendo nwakalo penj mwadhi mbalariany kendo jowa mang'eny notiyo gi pesa ni mosomo godo. Aya, wach mar uchumi. Uchumi ne tin, but budget nisomo maber kendo nitiyo maber. Corruption ne onge. Koro kitemo pimo tij tend ker masani gi ker manosenindo machon, kanyo to kendo koro ok iwacho maber. Aya, japiny mang'iyo wuodh ker Ruto Masawa sani mokwongo ng'iye ni kik odhi otiek projects miwacho ni nochakore chon. Wane meke modwa timo. To gimoro amora ma ja Kenya te dwa neno en ni sani kaber to sirikal ogol oko timo projects madongo dongo. Nikech mokwongo budget kata na pesa midwa tim gigo ema onge. Jo Kenya onge pesa. Onge kadang' itim idwa timo projects ne jopiny Masawa. Ka kata mana pesa no ema pod onge, jo Kenya onge pesa ma gichulo go osuru. Koro gima adwa wacho en achiel. Ker ne ber ka sani were gi project madongo dongo kata mana kodhi limbe mare mar piny masawa mondo wang'iye ni to gik manitie be wadhi mbele maber. To Be Titus kiwacho watieko kata mana kura- ka ng'adi, kiwacho ni kik odhi oyaw kata mana odhi mbele gi dongo projects, chenro ma bende mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ochako, ma bende pok otieki. Kodwa chako manyien, ma pesa ng'a mitiyo godo? Erokamano. Gima atemo wacho en niya, mane Uhuru ochako, already ne nitiere pesa mane oseket tenge mar timo gigi. Koro ok dang' idhi ichak iyaw gima nosekaket pesa tenge mitimogo gigi midwa yawo manyien ni in koka idwa losogi. Nikech wang'eyo ni project mane oyaw chon jopiny te ong'eyo. To geno ma mari gino kaka oseyaw japiny chon. idhi rwake koso idhi rwake maber koso nikech wasebedo kwaneno jatend jotelo mopogore opogore motelo ne limbe mare mosebedo kadhi e ground kacha. Wang'eyo ni jotend piny masawa mani kode to osewuotho kabisa e wik achiel kata wige ariyo mosekalo. Gisewuotho kabisa ka gisaji ni a warwak warwako ker. But gima wang'eyo ni joka to ok dhi rwake gi chuny maber, joka ok ni kode, joka ibiro mana pesa moro ibiro tigo mana matin mar oketo sukari gi keto nyanya gi keto kitungu e chiemo mondo chiemo obed maber. Lakini gima wang'eyo ni joka to onge rwako moro maber midhi miye. Kata ka ne king'iyo nyoro, ineno ka sama nyolore e gari, ji ne thin athina kama ne entie no. Manyiso ni kacha to koro oonge gi ber moro maduong' modhi timo kacha. Odhi mana go chonge ni bwana, jok matin mani koda, be urire bere koda. Erokamano ahinya. Wakili Gada Agogo in bende kwatieko gi wachni mogik. An wachna mogik en ni ma jalo kono joka Nyanam to kata mana gi jo Central ma maybe nyalo bedo ni winja kata ma wang' ng'ato loko negi. Sasa miyudo thuolo ma ker biro godo, utilize thuolo no. An awuok Suba. Moi nonyono Suba dichiel 1996 or 97. Onge gimoro amora mane launch are Homa Bay nyaka Suba modok. To nokalo akala to wana wana oko e bath ndara wapamo apama. Ndara pod rach nyaka sani. Kibaki nobiro Homa Bay dichiel, aparo 2005. Uhuru cha ok aneno kata. Koro magi thuolo ma kiyudo ni ker dwa biro koru, tiwinjo kosewacho maber kendo apube ber ni ok owinjre gi jatendu moro koro oketo ne liet ma odwaro mondo obi otem prove nu kaka ng'ama oherou. Wuoguru oko, dhiuru udhi u receive gimoro amora monyalo kelo. Gikone ibiro amua ni tibiro gone kura koso ok ibi gone. Lakini kik itam opportunity ma maendeleo dwa biro godo e gweng'u nikech ng'at achiel okoni ni ok owinjre gi ng'at machielo nikech nokwa pesa to ok omiye. Kasto katieko mogik, adwa mana paro ne Titus ni sa asaya mi compare tend Moi kidwa wacho kaka tende no ne ber, make sure ni wiyi ok owil gi YK92. Make sure ni wiyi ok owil gi Nyayo Torture Chambers. Kendo kiwacho ni ne onge corruption, kik wiyi wil gi Golden Bag. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. Thuolo mong'adwa kata kamano agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono Titus kanyakla kod wakili Gada Aguko. Nyakorongo Jwang', sa 3 oseromo. Chenro mar rupiny koro rumo gi kanyo. Wadonjo e chenro machielo mano mar mbaka oromo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kochako limbe mare mano mar ndalo 5 e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya dhi bedo katimo limbe e kaunti mano ma Nyeri kanyakla kod kaunti mano ma Laikipia. To duto te wantiere koda jofwambo magwa ma bende biro bedo kaluwonwa chenro ma kamano ka bende biro bedo e gwenge mago mar Rumuruti, Laikipia West, Nanyuki, Laikipia East na Rumoru kanyakla kod kar chung' od bura mano ma Kieni. Yiena mar mondo mi achike kanyo nyakwar Mgajwang' mabiro en chenro mar mbaka oromo ma bende idhi ta kod nyawadwa Joyce Oduor. En bende odhi bedo koda jok odhi bedo koda welo nyakwar Mgajwang' ma bende obiro bedo kopimo godo chal mano mar piny Kenya kotenre kod weche mopogore opogore. Orituru basani nyinga Sharon Ong'aw. perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Evelyn Mudhoka. Mondo miyudi galagala kaka skiza tune mari di star 860 star 416 hash. Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. In ichal mana kaka achiel kuom anyuolawa. Koro akwayi, in kik iketh utewa to bende kik iketh riwruok manie anyuolawa. Mama, an naling' odiochieng' ma in nichiwo puothwa. Koro an adwa ni wachnwa sani. Mama, kara ma en ng'a? Ma in ok idwa ni warom kode kata matin. Wachnwa. Nyako bing'eyo an mana jo ohala. To ohala no e ngimana. An ohala ni ok obadha kata matin. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim nam chumbi. Wabil chiemo mopogore opogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni, wantiere koda ree mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri. Magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika osekalo 10 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka ineno kendo iwinjo achiel kachiel kochakore kod wechewa manyien mago mag migago mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono, Nyakwar Ramogi Ajwang' pod wamedo luonu chenro ma bende pod itimore mano Kenya School, Kenya School of Insurance mayudore kar dak ma South C bore Nairobi kae, kama chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC pod dhi mbele. Mineno kae ma en Arnold Mutwiri Njabani makoro nyaka sani koro nitiere nyima aput kata kamiti manochuogi mar mondo mi omany jakoma kaachiel kod commissioners mag IEBC. En ema okwongo chopo e nyim kamiti ma kamano okinyi ma kawuono. Wawinjane kaka oduoko penjo ma koni kod kocha kotudore kod chenro mar dayo dhoge kaka achiel kuom jogo manobedo shortlisted mar mondo mi opong' lemo mar bedo commissioners mag IEBC. In tandem with the other directorate. And by so doing, using the peer review mechanism and other issues, we will be able to grow as a commission. Secondly, I will refer people to some institutions like the Kenya School of Government. People should understand how government officers work. As you can see, I enjoyed the commission from an NGO world. So I had to be taken through very serious induction for me to understand how government operates and my areas of operation. Thank you, and I wish you all the best. Thank you so much. Let me ask Evans Misati to ask you some questions. Evans, please. Thanks so much, Chair. Bwana Mutwiri. Yes, Mr. Evans. Asante. Did I hear you say that you have already prepared a work plan? Did you prepare a work plan as the Kiambu manager or as a potential commissioner? Thank you so much. I believe hope is good and use of faith is also good. So I prepared my work plan as a commissioner because for Kiambu I already have. So I prepared my 30-day, 60-day, and 90-day work plan of action in case I find favor before this panel to become a commissioner. That's interesting. Yes. Thanks so much. Now, in your normal daily work, related to the same, do you prepare work plans which you give to the secretariat or to the IPC? Thank you so much. As a county elections manager, we have a work plan that we use, just like we have a procurement plan. So I study my team. I'm in charge of 12 constituencies. And after interacting with them, I know their strengths. So I use their strengths to assign duties and responsibility and ensuring that everybody is on board, that there is no one who is new to our plans. So we do it, and I will do it if I become a commissioner. Now, I meant the plan of IPC at national. Nyakwara Mogajong mana kaka nyisi mano chenro madhi mbele Kenya School of Insurance mayudore South Sibore Nairobi ka kama aput kata kamiti manoyier manowal mondo omany commissioners mag IEBC dhi mbele kod chenro margi mar manyo commissioners manyien mag IEBC. Par ni nitiere ji 111 manobedo shortlisted mar dwaro bedo commissioners mag IEBC. Kata kamano ji 6 kende ema bed ka iyiero to ka chenro mano mar dayo dhogi bro bedo ka rumo. Chenro makamano bende pod wabomedo luonu achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak mara mana kaka asenyisi ma en Arnold Mutwiri Njabani ma okuongo chopo e nyim aput makamano okinyi ma kawuono mar mondo mi olerane ka bende oromo bedo commissioner mar IEBC kata oyo. Kopogore kod mano, wach ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' otudore kod limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto masawa mar piny Kenya. Limbe makamano chakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Par ni jatend piny William Ruto bro bedo kuom ndalo 5 obo bedo ka olimo gwenge mopogore opogore masawa mar piny Kenya. Kodiochieng' ma kawuono obo bedo e counties mano ma Nyeri kaachiel kod Laikipia. Odiochieng' ma kawuono bro chako kod Rumuruti mayudore Laikipia West kata kar chung' od bura ma Laikipia West e county mano ma Laikipia kaachiel kod Nanyuki mayudore kar chung' od bura mano ma Laikipia East. Kama bang'e obro bedo kodhi Narumoru mayudore e kar chung' od bura ma Kieni mano e county ma Nyeri. Limbe duto kata wuodh jatend piny Kenya William Ruto masawa mar piny Kenya kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono wabobedo ka waluonu achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu nyakwara Ramogi Ajwang' mineno kae ma en ogai mano mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Okinyi ma kawuono ogai mar duond bura mar Wiper mano Kalonzo Musyoka, jatend duond bura mano mar People's Liberation Party mano Martha Karua kaachiel kod jatend duond bura mano mar DAPK Eugene Wamalwa kaachiel kod jatend duond bura mar Safina Party Jimmy Wanjigi kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Okinyi ma kawuono kar saa 5:45 mar okinyi ma kawuono giluongo ute fwambo mar mondo mi gibi gipor wach kod jo Kenya. Jofwambo magwa bro bedo kachopo kuro achiel kachiel. Romo makamano bro bedo katimore mano Stephen Kalonzo Musyoka Command Center mayudore buore Nairobi kae mar mondo mi wawinjane ni Kalonzo Musyoka kaachiel kod lange mano Martha Karua, Eugene Wamalwa kaachiel kod Jimmy Wanjigi kod mano jatelo machielo mano Rigathi Gachagua en ang'o makoro gichano nyiso jo Kenya. Inyanya to gi sani makoro wang'e ni weche mopogore opogore bro bedo katimore e pacho ka. Inyanya to mano motelone kata e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto bro bedo katimo limbe mare masawa mar piny Kenya. Kopogore kod kod mano nyakwar Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende wang'iyo mineno kae, ma en jatend migawo manyien mano mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae, mano Adan Duale. Okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang', Adan Duale biro bedo ka donjo e apisi ayanga kaka jatend migawo manyien mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae. Par ni okawo kar Deborah Barasa ma koro notere migawo machielo, mano migawo mar alwora. Okinyi ma kawuono chenro ma kamano, mano mar handing over, biro bedo ka timore mano e apise mago mag migawo mag thieth kata Afya House. Mano bore Nairobi ka e jofwambo magwa biro bedo ka chopo kura achiel kachiel mar mondo mi wanyisi gigo ma Duale biro bedo ka wacho ahinya ahinya te kinde ma koro odonjo e apisi ayanga kaka jatend migawo manyien mochung'ne wechego mag thieth e pacho kae. Wach machielo ma bende waluwonu nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod wechego mago mag kedo kod lwenje mago mag kit chwech e pacho kae, kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni sexual and gender based violence. Kodiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar tiego jotije sirikal ahinya ahinya to mago mayudore e gwengego mag Siaya kata e apise e kaunti mag Siaya. Mago weche ma otudore kod kedo kod lwenje mag kit chwech mano e kind jogo matiyo kamoro achiel ahinya ahinya to e apise mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Jofwambo magwa mayudore Siaya biro bedo ka luwonwa wach ma kamano achiel kachiel kendo wabo bedo ka wamenyo ni matut. Wach machielo ma bende waluwonu e kaunti ma Homa Bay, nyaka sani koro nyakwar Ramogi Ajwang', nyaka sani koro wanyalo wacho ni ne nitiere gwenyruok moro matin ma koro ne omuoch ahinya ahinya to kowuok e listi mano mar delegates mago mag duond bura mar ODM, ahinya ahinya to mano motelone mano yiero mag kor gwenge ma ichano tima kata ma duond bura mar ODM chano timo e gwenge mopogore opogore. Ka nyaka sani koro itemo mar mondo mi ononane mano kotudore kod list mar delegates mabiro bedo ka bedo achiel kata participate e yiero mar kor gwenge ma ibiro bed ka itimo kor gwenge mopogore opogore e pacho kae, mano ka obedo e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod counties mamoko ma duond bura mar ODM chano timo e yiero mage mag kor gwenge. Wach ma kamano jafwambo marwa e kaunti mano ma Homa Bay biro bedo ka luwonwa ni to listi ma kamano nyalo bedo ni chochni ne nitiere kanye, mano kotudore kod listi mano mar delegates ma owinjo bed ni luto ombulu e yiero mag kor gwenge mano e kaunti ma Homa Bay. Wach machielo ma bende waluwonu nyakwar Ramogi Ajwang' otudore kod mano limbe ma kamiti mochung' ne wechego mag somo e pacho kae chano timo odiochieng' ma kawuono mano e mbalariany mano mar UON, kama odiochieng' ma kawuono ilekore ni kamiti mano mochung' ne wechego mag somo e pacho kae biro bedo ka romo mano kod Vice Chancellor mano mar mbalariany mano ma Nairobi, ka bende romo ma kamano owinjo bed ni chakore kar sa 3 mano mar okinyi ma kawuono. Iwacho kanyo ni mano inspection visit ma gibiro bedo ka gitimo e mbalariany ma Nairobi mano buore Nairobi ka mane bende wabo bedo ka waluwonu godo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche bende podi thoth e counties mopogore opogore, bende nitiere weche mamoko ma waluwonu e county ma Mombasa kaachiel kod counties mamoko. Kama e county ma Migori odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar Climate Smart Agriculture ma bende ten county mano ma Migori chako chano timo ahinya ahinya to ne pith mano mar bel kaachiel kod omuogo mano e county ma Migori, ka bende mano en chenro mano ma ibobed ka itayo kod ten county mano ma Migori mar neno yore manyasani ma inyalo jiw godo pur ka mano mar omuogo kaachiel kod bel e county ma Migori. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche to podi thoth mwaluwonu achiel kachiel okinyi ma kawuono e kor gwenge duto ma pacho ka, kendo jofwambo magwa obedo akicha mar mondo mi wach kotuch tiyude achiel kachiel maonge lewo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mar ariyo e mano e chal mar Kenya. Ka bende okinyi ma kawuono pod wadwa mana medo goyo weche mag siasa, kaluwore ni siasa matimore e pacho kae medo tedore kaluwore kod limbe mar jatend piny William Ruto masawa mar piny Kenya kaachiel kod gima jotelo mamoko osebedo ka wacho. Omiyo med mana kete Ramogi TV ka bang' yueyo madundo aduogo kod twak, kik idhi mabor. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isel, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and Lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne ni rango okang' ka okang' ma cham kod buya dongogo e seche ma itiyo kod kwiri nego buya. Kwiri nego buya moko tiyo maber mana kaluwore gi okang' ma buya odonge. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawa. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 28 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono pod wadwa medo goyo mbaka kotudore kod chala mar Kenya. Ahinya ahinya to e kinde ma koro odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare mar ndalo 5 e gwenge mag masawa mar piny Kenya kaachiel kod weche mopogore opogore ma bende podi medo timore e pacho kae. Kinde ma koro jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare masawa mar piny Kenya mane en jalupne Rigathi Gachagua bende koro nyiso jopiny ni kik wuondu ni wang'eyo ni ma en ng'ama osebedo ka wuondo ji ni chenro mobiro yango gin chenro mane ochaka kod jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta. Adiera nitiere kanye? To wang'eyo ni Rigathi Gachagua owuon ema e kinde mokalo chien nowacho ni dongruok nokodhi ne jomasawa mar piny Kenya e kinde mane Uhuru Kenyatta nitiere e telo. Adiera nitiere kanye? To jopiny owinjo bed ni timo ang'o? Ahinya ahinya to gi sani ma bende jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka timo limbe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, bende wang'eyo ni nitiere jogo ma wanyalo wacho ni gin kweth ma oyangore ni osewuok oko madwa keto sirikal tesre, mano moting'o Kalonzo Musyoka, wantiere kanyo kod jatend DAP-K mano Eugene Wamalwa kaachiel kod jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua. Ka gin bende nyaka gi sani odiochieng' manyoro ne waneno ka koro gidwaro mar mondo mi owit oko chik mane ogol ma koro yiene jolweny mar mondo mi owuog oko e kinde ma seche moko nitiere kata ng'anyo e pacho kae mar mondo mi ojiw arita e pacho kae. Ka koro giwacho ni mano chik ma onego bed ni rucho oko kaluwore ni ok en gino makare. Ka bende odiochieng' manyoro bende ne gi temo kwedo sirikal kotudore kod tero obila e pinyno mar Haiti kama wasebedo kwaneno ka obila mawuok e pacho kae moko kuomgi oseneg kaluwore kod chenro margi mar temo keto kwe e pinyno mar Haiti. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore e paw siasa bende mane en ogai mar doho mano David Maraga. Odiochieng' manyoro ne odhi dalagi. Iwacho ni thuru loyo yieng'o ka weche tek to ber kidok dala mar mondo mi jodala owinji. Jodala kowinji makare eka koro inyalo neno okang' machielo minyalo kawo. Maraga nowuok oko ka koro wacho ni en bende odwa bedo e ng'wech mano mar bedo jatend piny Kenya mano e yiero mar higa mar 2027. Bende obonyalo to seche moko adier adier obro konyo e kedo kod mibadhi e pacho ka kama ne gino mokwongo mosebedo kowacho ni ka oyiere kaka jatend piny to obobedo kokedo godo. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago kaachiel kod mamoko mathoth wabobedo ka watwake achiel kachiel okinyi ma kawuono. To twak maket kod mae ok abi bedo godo kende Nyakwar Ramogi Ajwang'. Antiere kod welo adek e studio marwa e county ma Nairobi ka. Antiere kod Meshack Odede, janon weche mag siasa. Oyawre Meshack, ichiew nade kendo machiegni twak? Erokamano Nyamera. An maber, achiew maber, mor mondo warom gi jopiny kawuono kendo watwag e weche manyien manyo waneno odiochieng' manyoro kendo odhiambo manyoro. Machiegni. Erokamano. John Opiyo, machiegni, chiew nade kendo machiegni twak? Erokamano Joyce, aneno ka wachiewo maber kendo Kenya ochiewo maber, koth chwe, en ndalo pitho, dala kocha cha sani ji komo, yien be ipidho mondo wabed gi mazingira maber. Yes. Machiegni twak. Machiegni Agoyo erokamano kuom yudo thuolo makende kawuono kendo achako aduogo Ramogi. Machiegni jatend migao mochung' ne wechego mag pur Mutahi Kagwe bende wacho ni jopur osebedo ka wuok oko ka gikawo mbolea matiende ni giikore makare ahinya to e dirani odirani mano mar pith kaachiel kod pur. Buka Ngesa jagoro maduong' mar Communist Party Marxist Kenya oyawore ichiew nade kendo machiegni e twak. Oyawore ahinya kendo akowo mos ne nyikwa Ramogi te mantie e wang' liech kawuono kanenowa ni mondo wachak mino wach ni yawuoyi gi mon bende lowore mino wach e yo mar manyo adiera mar dongruok e weche awinjo ka ker orie Murima koro wabiro winje ni to nyocha manyocha oa Nyanza ni nyocha otimo ang'o nyocha kendo wuotho e piny ka wadwa wakony jopiny e winjo weche mag dongruok e yo mar adiera. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ojwang' mana kaka iseneno mago e welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. In bende kamoro amora ma intiere bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba wa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro bedo ka iyudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, ang'e ni kotudore kod limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto, mano masawa mar piny Kenya. Nyawadwa Sharon Ong'awo obedo kod twak makamano e twak mokwongo. Kata kamano, kaluwore ni bende pod watwak kotudore kod chal mar Kenya, ok wanyal koso mule. Kaluwore ni en gino ma jopiny bende pod irito neno ni to jomasawa biro bedo ka rwake e yo machalo nade. To adier adiera wanyalo wacho ni nyaka ne thich oko e apisi mano Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya mano higa mokalo. Wanyalo wacho ni jatend piny William Ruto noling' kendo pok nodhi masawa mar piny Kenya. Meshack Odede kachako kodi penjo en ni ang'o momiyo odiochieng' manyoro ema nwaneno ka jatend piny Kenya William Ruto mano ndalo achiel kende mano motelo ne limbe mare machakore kawuono ema koro noamua mar mondo mi oluong ute fwambo mar mondo mi olos kodgi owach gigo manowacho nyoro. Ang'o mane mone wacho gigo motelo kata kapok nochano limbe mare masawa mar piny Kenya? Erokamano Joyce. Mokwongo en adieri ni jatend piny Kenya William Ruto pok olimo jomasawa nyaka higa mokalo e seche mane othich oko mane en jalupne. To kopogore gi mano, nitiere jotend migepe bende ma nyodonjo nikech bang' ka Gen Zs nosekelo tabu mane gikelo to jatend piny Kenya bende oseloko jotend migepe nyadiriyo e kore ka ma e gima jo Kenya koro sani ong'eyo miluongo ni broad based ni nyo okelo yawuoyi moko 4 ma bende nyocha ne onge ma wanyalo paro ni e kinde cha ne siro mrengo mar Azimio to e kinde go te pok oyudo thuolo mar dhi limo jogi. To kawuono kochakore odiochieng' manyoro godhiambo nyaka nyo wuo gi jofwambo. Actually nyo ok owuo gi jofwambo. Jofwambo gin fududu ma itiyo godo mondo chop wach ne jopiny. William Ruto nyo wuoyo gi jopiny, jodak ma Masawa. To gimomiyo nyaka nowuo gi jodak ma Masawa nikech weche manowuoyegi e weche mosebedo ka ni e chuny jomasawa ahinya ahinya chakre e kinde cha. Mokwongo jomasawa ok nyal ng'eyo, gisewinjo mana story kor William kor Rigathi Gachagua gimo kaka Rigathi owacho ni ma gi ma e gima nomiyo riembe to pok giwinjo kor jatend piny Kenya. Omiyo ma ne opportunity makende mondo jatend piny Kenya bende owach kore. Koro ka seche modhi chako wuoth kawuono to jomasawa kaka jopiny nyalo amua kendgi ni ng'ama wacho negi adieri ka kata gin giyiengore kor ng'a. Ratil dhi kon mane. Nikech all along chakre dwe mar 10 gini higa mokalo kanothich bwana ni oko, bwana ni oseringo ei masawa mang'eny mosewacho stoche te, mosewacho gik mong'eyo te kuom wach mar thiche oko to gi weche mamoko. Dongruok ma margi kaka jomasawa. En opportunity maber mondo William Ruto bende owach mare ema nyo tiyo gi To koro jo media. odiochieng' manyoro ema noneno opportunity maler. Opportunity no pok noneno e kinde mokalo chien. Opportunity no ne ok E kinde mokalo chien ne en Nyanza, odhi Western, odhi Coast, odhi ok nyal wacho weche jomasawa ka in North Eastern, ok nyal wacho weche jomasawa ka in Nyanza. Owuotho nyaka Nairobi ka. Kata mana Nairobi ka sama nowuothe weche ma Nairobi ka ema niwacho, dongruok ma Nairobi ka gi siasa ma Nairobi ka. Omiyo sani ka koro odhi kocha to man mag ok wa expect ni mondo chak wacho weche ma Nyanza sani ka en kuno. Wan wadwa winjo weche ma Masawa gi dongruok man Masawa koluwore gi sirikande. Ma emomiyo nyaka nyo wuoye wechegi. To bende seche moko ke abiro limi Joyce, to ei dalau kanyo nitiere jok moko ma nyasechwanyorago ma en gima nie lela ong'ere. Kadonjo to kapok wawacho weche mang'eny, aparo ni onego wakwong walerre ni chwanyruogwa ni nowuok kanye gi jodalaugi to ng'ama ni jamakosa mondo ka ang' koro wawacho weche moko kata gibed mag maendeleo kata mag siasa to obed ni waselerore either useng'e ni ang'ama rach kata gini noangna ok ang'ama rach. John Opiyo karwaki e twak okinyi ma kawuono ka watemo kete ratil gigo mane jatend piny Kenya William Ruto owacho odiochieng' manyoro mano motelo ne limbe mare masawa mar piny Kenya machakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Nyalo bedo ni notemo mar mondo mi oberre kuom jomasawa kata oluok nyinge koso ang'o mane timore? Erokamano Joyce. En odiochieng' maber ni President koro dhi e piny mar Masawa. President mokwongo en e wuon Kenya kaka chik omiye sani, en emoritowa. To en gi ratiro mar dhi kumoro amora e Kenya ni. Nyocha waneno kotimo limbe mage, osewuotho e regions mang'eny ma kendo koro sani ochopo Masawa. To limbe ne mar Masawa is significant, nigi nyiso moro mondo odhi nikech waseneno nyaka deputy mare machon Rigathi Gachagua nyaka ne thich oko pok oyudo time mondo odhi Masawa. Koro sani president noyudo opportunity mondo odhi Masawa kaka owadwa Odede owacho, mondo koro odhi oler ne joka be ni chwanyruok nowuok, to chwanyruok ni nowuok kanye, nikech waseneno former deputy president Rigathi Gachagua nyaka ne riembe en osik ogo tach Masawa kanyo ma osewuothe Masawa kanyo te kaka owacho ni president otimo kama kama emomiyo ogole. Koro osewacho ma side mare. Koro sani president be dhi Masawa mondo odhi onyis jo Masawa ni gini kamae kaka notimore. Owadu mane wagolo ni ama ng'atu mane owuok ni nowuok nikech reasons ne en 1 2 3. Nikech king'iyo kata interview manyoro ne en godo, nyaneno ka jofwambo nyokete tesrem kapenje ni to ere gima nopogou gi jalupni ma oriembe, to niwinjo kaka nodwoko. Nowacho ni ng'ano nitiere kaka nochako yware kata en kode ma nitiere kaka kata deputy president kane en former deputy president mar Uhuru nodhi ga to defend projects, plan and agenda mag national government. To en nyaka ne miye nyaka nokawo deputy ne ni magichak tich higni 2 go te. Onge chieng' ma deputy ne ni nosewuok motimore nade monyiso jopiny mo defend plans mag agenda. En samoro amora ma ng'ano ne dhi ire ne en aena case after case after case gima notimore nade e kaka nodwoko. Koro mae be gima odhi timore, odhi nyiso jomasawa ni jomasawa an abiro ka to an ok abiro ni abiro lweny, an abiro mondo anyisu gino manotimore nade. To kendo wachno ni neno koepo mar Rigijino kanopenje nowach ni an abiro ka wacho wach mar kaka wanyalo konyo japiny, ok abiro ni mondo wawach wach ang'owa wach Rigiji mohepo story no ineno. To koro kaka ochako wuoth ne kawuono wadwa ng'iyane reception modhi bedo go, nikech kuom adier jo Central to nyaka rwake nikech en ker, onge shida madhi bedo as far as I'm concerned. Odhi donjo kanyo to koro ng'e ni dhano en ng'ama iwuoyo godo. Kohero winjo to onyalo winjo, kok ohero gine to onyalo tamore, nikech en be nowacho maber ni at the end of the day jopiny dhi jaje gi tich motiyo. Kotiyo maber ibro duoke, kotiyo marach ibro gole iketo ng'ama chielo. Koro we wang'iyane ni to limbe ne ni ere gima contain. To mar ariyo mogik ni to wadhi pogo, iwacho ni dholuo ogo ngero moro ni ipogo manumu gi motwo. Koro wadwa winjo ni kind ji ariyo gi, kind former deputy president to gi the sitting president, Ere ng'ama wacho adier e kindgi as far as gigi matimore te be obedo nade? Yes. Buka in bende karwaki e twak okinyi ma kawuono, twak mane jatend piny Kenya William Ruto obedo godo odiochieng' manyoro ahinya ahinya to motelo ne limbe mare masawa mar piny Kenya. Wanyalo wacho ni nyaka sani koro in korka kori bende ose convince jomasawa mar piny Kenya mar mondo mi orwake makare. Kotudore kod gigo ma bende mane en jalupne Rigathi Gachagua osebedo ka nyiso jomasawa. Mokwongo en ni wuoth mag ker e piny ma Kenya kae ochakore bang' Gen Z odhi e ndara bolando ni ka sirikal masani ok nyal tiyo ne jopiny to sirikal masani nyaka dhi dala. Koro bang' mano to ker Ruto ochako wuotho. Lakini e wuothne no ok wanyal wacho ni wuothne no osedhi maber. Nitie kuonde moseyanye, nitie kuonde mosewachne ni jamiriambo. Koro bende nyoro nyodwa nolalre gi jomasawa ni ah, ero an abiro lakini urwaka maber nikech sama ker odhi kamoro to tulo omuoch nyinge bende timre nade kethore. To limbe mar Masawa bende nyaka wang'e ni ker goyo siasa mar pogo gi riwo komanyo ombulu mar 2027 ok en mar dongruok mar adiera. Nyaka ne tulu muochie Kenya ka e mar Gen Z inyalo yudo ni noyiere jomoko achiel ariyo adek okawo jomoko Coast orwako e sirikal mare, okawo jomoko Nyanza orwako e sirikal mare. Lakini rwako ji e sirikal mare ni ok nyal kelo dongruok mar adiera kaka wan warango. Nikech kidhi Masawa kacha, ibiro nitie jo Masawa manigi mwandu to nitie jo Masawa maonge mwandu. Rigiji nowacho ni en oonge lwete, nokoketo lwete e weche mag golo Rigiji mondo obed jalup mare. Lakini nyoro kineno ka owacho kowacho ne jo media, jo fwambo, en ni Rigiji ne chande. Koro emomiyo en bende nowacho ni kichanda to koro abende ok onego bed ni mondo atim nade, abet kodi kaachiel. En gima anyalo wacho ni eligible powers gi executive powers ok opogore e weche mag Ruto. Nikech en koneno owacho ni ka en gi majority e parliament onyalo tiyo go e yo mok oyie mondo othich ng'ato oko. Mano e wach mar ariyo. Lakini nyaka wane ni limo kuonde mopogore opogore Kenya ka gi ker. Nyaka wang'e ni Kenya opogore mana diriyo. Wan kaka duol mar Communist Party Marxist wacho ni Kenya wan mana gi jomoko ma gin jomwandu gi jopiny ma gi gi jopiny maonge gimoro. Kata obed jo Nyanza, kata obed jo Masawa, kata obed jo Coast. Limbe ma dhi limore Masawa ni odhi kelo dongruok mar adiera ne joma ng'eny modak Masawa maonge gimoro amora. Koso dhi mana bedo weche mag loko wach ni jomoko moko ariyo nochwanyore e weche mag kuo ka gitayo sirikal mar Kenya ka e. Koro gidhi piem nikech jasiasa ka jasiasa wapiem mar manyo jopiny. Jomoko manyo jopiny e yo mar adiera. Kaka wan wamanyo jopiny kaka duol mar Communist Party Marxist e yo mar ang'ono mar adiera. Lakini nitie jomoko bende kaka jo Kenya Kwanza gi osebedo ka manyo ombulu e yo mar miriambo. Koro nyaka gimed ameda riwo miriambo ewi miriambo. Koro wan wadwaro ni ka ker odhi Masawa kucha to wachne ni to jo Masawa mane okwaye tich osekelo tije adi. Adwa ni mak parono gi kanyo mana matin kende. Adwa ni wang'i ane achiel kachiel kaluwore ni nyisa ni jago machielo ma owinjo bed ni idayo dhoge odiochieng' ma kawuono ne manyo commissioners mag IEBC nyaka sani mano Betty Sungura mawuok e county mano ma Kisii osechopo mano e nyim aput ma noyieri mar mondo mi owal commissioners mag IEBC. Wawinj ane mana matin kaka oloso e kinde ma koro chopo e nyim kamiti ma kamano. Lawyers, Kenya, that's FIDA Kenya, defending and protecting women's rights, and was able to assist many of them, amongst, of course, the colleagues who I was with there in self-representing in court, which was really a key issue because the women would come in large numbers and we needed to help them to self-represent. Very quickly from there, I joined the Law Society of Kenya as a Chief Executive Officer, appointed on merit. I served as CEO and counsel to the Law Society of Kenya. And upon finishing my term, when IEBC recruited for Deputy Commission Secretary in 2012, I applied. A rigorous selection process was done on merit. I got that position where I joined IEBC to head operations. That was from 2012 to 2017. And therefore, I had the humble honor of conducting operations in the 2013 elections and in the 2017 elections. My term ended in August of 2017. When my term ended, there was an extension that was granted to me for 3 months to allow me to continue overseeing the repeat election that was undertaken in this country. During my stint in IEBC, I was appointed by the Commission to serve as an acting chief executive officer in 2013 to 2015 for about a year and a half. Because in 2013 there was a transitional ni mano chenro ma bende pod wamedo luonu achiel kachiel okinyi ma kawuono mano manyo commissioners mag IEBC ma chenro mar dayo dhog dhi mbele Kenya School of Insurance mayudore South C buore Nairobi nyaka gi sani mano jago mar ariyo ma koro idayo dhogi. Jal mokwongo mano Arnold Mutwiri osetieko mano sane mano ma idayo dhoge kendo sani koro mano nyadendi ma odiochieng' ma kawuono e ng'at mar ariyo ma ochopo e nyima kamiti ma kamano motelne kanyo kod Dr. Nelson Makanda mar mondo mi gipiedhgi e kinde ma koro gimanyo ji auchiel ma oromo bedo commissioners mag IEBC e pacho kae. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' ka wadhi mbele kod twak marwa buka nitiere wach ma ang'isi ni maka. Kata kamano e wach mimako no iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto winjo bed ja adiera. To odiochieng' manyoro bende ne waneno ka jalup mane en jalup ne Rigathi Gachagua sani koro no owacho ni chenro ma jatend piny Kenya William Ruto dhi timo ni gin mana chenro mane ochaki kata onego bed ni itieko chenro mane ochaki kod jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta. E kinde ma jatend piny William Ruto timo limbe e gwengegi, owinjo bed ni kodhi to wacho ni abiro mar mondo mi atiek chenro mane ochak kod Uhuru Kenyatta, koso owinjo bed ni otimo nang'o? Mana kaka isebedo kuwacho kata kaka Gachagua bende owacho ni ok ber ka ung'iso jopiny miriambo ni magi mana chenro mane ochak kod Uhuru Kenyatta emobiro tieko. Owinjo bed ni owacho kamano koso owinjo bed ni obiro abira kaka jatend piny? Kaluwore ni kikawo sirikal tikawo kod garama ge duto. Ang'e ni kata gope duto mane odong' e sirikal mar Uhuru Kenyatta nobiro mana e wi William Ruto. Mokwongo, gik manotimore ka Uhuru Kenyatta tiyo, jalupne ne en Ruto. Kendo ne gintie kaachiel e dhi mbele gi dok chien mar Kenya. Koro kik mondo Ruto diwach ni en emotimo ma, ni rem manokalo cha nok en mara, ne mar Uhuru Kenyatta. Remno ne margi gite. Mar point mane awacho ni ei Kenya ka e kata wan e piny masawa kocha waneno ni Kenya opogore tieng' diriyo. Wadwaro ni ker kodhi to owachi oler ne jopiny ni nolothni e piny mar Kenya ka e kowacho ni en koyudo ker to obiro yudo tich makare ne vijande. Oseyudo tije adi? Ok mana kata mana jok mawuok masawa kende, to ei piny Kenya ka e jo youth masani wacho ne ker ni nichikowa tich sani tich mane ndikowa ni mane chikowa ni bro miyowa en tich mar orowa loka kose en tich mar kelo kambe kama nondikwa. Mar ariyo en weche mag economy, nikech kwarango agriculture, warango industry, oler ne jopiny ni nyaka nochak bottom up economic model ma wan waneno ni en trickle down effect mar jomoko moko ariyo adek bende dibed ni osekelo lokruok mar adiera kanyo. To bende nyaka waler ne jopiny ni lweny magore ok en lweny ma wanyalo wacho ni en lweny mar Gachagua gi Ruto. Lweny magore sani en ni Ruto nitie sirikal, otayo sirikal, nosethicho jalup mare. Koro lweny mawagoyo en ni lweny mar jo Kenya Kwanza mondo deliver promises mane giwacho ne the young people mantie e Kenya kae. Koro e wuoth ma masawa ni taneno ka opek nikech oliet nikech kucha ema ne ochike mang'eny moloyo kata jo Nyanza. In fact, jo Nyanza ne onge much expectation ahinya e leadership mar ker ma Kenya ni. Lakini kumodhiye cha to nochiko pile otieno gokinyi. Gik manochikogo modhi neno gi osetimogi. Koro wan wanyalo mana kwaye ni kodhi bochopo kuno owach ne jopiny adiera nikech kosetieko wuoyono kendo wabro wacho ni to Nowuotho Nyanza wacho kama, wuotho Masawa wacho kama. To wuothni bende okelo ber mar adiera ne joma ng'eny machandore modak Masawa. Odede kaduoki e twak mana penjo ma bende napenjo Buka kacha. Wang'eyo ni adier adier e kinde ma ng'ato kawo sirikal to okawo sirikal kod pek duto mane entiere godo. Kata obedo ni mane en jalupne mano Rigathi Gachagua sani koro oseye ni onge chenro moro amora manyien mokelo ne jomasawa ni okelo mana gigo mane ochaki kod mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ema bed notieko. Owinjo bed nolando notieko gik manochak kod Uhuru Kenyatta koso owinjo bed ni koro oyango gi ayanga kaluwore ni nokawo sirikal kod garama duto. Kata obedo ni koro Gachagua bende koro nyiso ji ni kik wuondu kik wuondu ni owinjo bed ni ochung' e adieri mare. Erokamano Joyce. Mondo mi jopiny owinj tiend gima dhi nyime maber, onego wang'i Jaluo wacho ni sembe ipimo gi nyamin. E sama ne Gachagua nie sirikal kapok gichwanyore gi William Ruto, be nitie promises mane Ruto ochiwo kata singo mane Ruto ochiwo ma osiro? The answer is yes. Ne nitie singo mang'eny mane Ruto ochiwo ma Rigathi Gachagua osiro gi lwetene ariyo te kapod gin e sirikal kanyakla. To the question is, be diere no Rigathi nong'e ni Ruto jamriambo? Odwa wuondowa ni en diere no nokia ni Ruto riambo. En koko fwenyo sani ni Ruto ne riamboga. Omiyo ma bende koro nyiso niya, ability mare en bende mar wacho adieri tin kata mar fwenyo gimopondo tin. Omiyo sani to koro dang' wang'e nade ni sani ma koro wachonwa ni to koro ong'eyo nikech nyaka nyothiche oko osebedo kowacho ni gik moko te man waneno kotimo ka en Ruto ema ne ore kata seche manochiko otego mtego matindo tindo State House ka en Ruto ema ne ore gik manowacho mane rach ne jopiny Kenya ka en Ruto ema ne ore. To sani to koro dang' wang'e nade ni ng'ama chielo be oore e gik motimo sani gi kata gik mowacho gi. William Ruto nyaka ne kaw project manowe kore nikech as a country ok en William Ruto kende kata mana e constituency ma ae Nairobi ka kata dala. Gombona kaka ja Kenya machulo osuru en ni ka oyier Buka kawuono e constituency no to onego bed ni projects moyudo kane dhi nyime gi mbunge manyo wagolo odhi go nyime nikech ka ok odhi go nyime to pesa cha olal te. Remember ni nigero kata skul to weye gi e kore pod ok nyal nyithindo ok nyal some ti idonjo e telo to ikawo mana moko maniweyo nikech idwa kelo meki mondo ne ni meki. Jopiny ema dhi asara nikech pesa mane oseket kacha ka olal. So omiyo chuno ni nyaka William Ruto kata jatelo moro amora ibed gavana kiyudo gavana mokalo kanochako project to ma pes jopiny nyaka idhi go nyime. Omiyo onge an ok ane hula baloo malich about Ruto tieko projects mag Uhuru. Rigathi nosewachonwa ni Uhuru nokotimo project moro amora second term en noringo tero projects Kisumu te. Masani osieko go ni Uhuru nochako to ok odhi nyime gi. Magi to koro ogolo kanye? Jogi riambo te, jogi riambo te, mano te adieri, jogi riambo te. En mana ni sechegi to koro ng'ato kaka William Ruto en ema the buck stops with him. En ema weche te chopo e kom duong' mare. Omiyo en to koro nyaka onyis gi tim. Rigathi to osebet e opposition leader sani. The truth is, Rigathi sani kata riambo we don't care. An personally I don't even care. Kata oriambo nikech kata Rigathi kata sani bi oko ka ma promise ni odhi gero nwa ndara. Ang'a mariek ni ang'e ni odhi gero kogolo pesa kanye, o control agulu mane, o taxpayers ok miye anything. So en kata oriamb sani, it doesn't matter. Ruto ema sani koriambo to miyowa kiondko kaka jo Kenya. Omiyo ng'ama onego debate ni kata discussion ni to me onego bed sana sana kuom William Ruto. Gik modhi wacho ne jomasawa kawuono gi ere feasibility kata wang'iyo ni gidhi chop gi nade. Reality mantie ni gidhi chopo en mane gi mane gi mane. Gik ma Rigathi wacho kata adieri kata miriambo does not even matter nikech onge ng'ama chulo tax ma Rigathi control monyalo timogo gik motimo. To mae gima wasebedo kwawacho ne ga jopiny nyaka nene korwa kata korwa koni. Jomoko nitie ma kata sani pod dwa ni mondo ng'ato kaka Raila Odinga, migosi Raila Amolo Odinga, emotimnegi gik moko kuma entie oko no. Ma e kama wakosogo. Ka waseyudo telo, to chik ng'ama nie telo tir, to i make sure notimo gigi. Kata mana kwa kelo gini piny to counties, bed ni nitie governor, ng'ama dwaro governor sani, to gi ng'ama nie governor sani. We concentrate on ng'ama dwaro governor sani e county u. Concentrate on ng'ama nie komno sani. Ka en Siaya to concentrate on Orengo, ka en Migochwa concentrate on Ochilo. Jok madwaro onge gi capacity nikech ok migi taxes sani, ok migi allocation. To ka waketo siasa mar ni wadwa compare koni gi koni, to wamiyo ng'at man gi man e tich thuolo mar kuzembea kata go siasa ma tich tame at the end of the day. So William Ruto ka nitie jok mawinjowa mantie machiegni kode, onego onyise ni focus mar jopiny ni kuome nikech odong' gi higni 2.5 to wakawo scorecard wachako ng'e ni itimo ang'o gang'o. Onge scorecard mibi ketne Rigathi nikech Rigathi mare wasetieko gi kama nyogo othichego oko last year. Aya, kata kamano penjo machielo ma bende nyalo bedo ni penjore ni nyalo bedo ni en mana weche mag siasa ema gore kose nyaka sani koro nyalo bedo ni joma nitiere masawa mar piny Kenya nyalo bedo ni giwinjo pek moro matin ni joluo ema koro chiegni kod sirikal ahinya kose ang'o matimore nikech adier adiera jomasawa mar piny Kenya osebedo kawacho ni wan to sani koro wewa oko mar sirikal. Rigathi Gachagua owuon osebedo kowacho ni sani koro Wakikuyu kata jogo manitiere masawa mar piny Kenya onge machiegni kod sirikal. To adier adiera kwang'iyo jogo manitiere machiegni kod sirikal kata jogo man thothgi nitiere sirikal gin jogo mawuok masawa mar piny Kenya. Ok adwa mana kwano lemo ma gimako, podi gimako lemo madongo dongo e pacho kae. Mano kochakore kata jatend jolweny ma pacho kae owuok masawa mar piny Kenya kaachiel kod jotelo mamoko. Ang'o momiyo jogo mawuok masawa mar piny Kenya podi wacho ni gionge e sirikal? Nikech joluo nitiere iye koso ang'o matimore? John Mark naparono gi kanyo, ing'isa ni wadhi e yueyo maduno gi sani, ka waduogo wabobedo ka wadhi mbele, kik idhi mabor. Bin pi rumoni kendo. Gi Power Tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastik moluor nyadiriyo mondo mi odag aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to onego odag kuom higni 30. Wakelni tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo atola mar 077 900 000 mondo iyud mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi niringe hemba chaka duogo kendo ayo Golo mitena chaka duogo. Amoso ute jokanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi iyud wenda mar waparie manene kaka Skiza tune mari, idiyo mana star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. In rit mana matin. Wabo yudo waya Harnur kamoro achiel gi nyaminwa ibo neno. Uneno maber ahinya kumor kamae. An awinjo ka gima anyuolana te en kamoro achiel koda kae. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ojwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak mar chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, Meshack Odede, janon weche mag siasa, John Opiyo, janon weche mag siasa kaachiel kod Buka Ngesa Omole, jagoro maduong' mano mar Communist Party Marxist Kenya. Watwak otudore kod chal mar Kenya. Inyanya to odiochieng' ma kawuono ma jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare masawa mar piny Kenya. John, kapok ne wadhi e yueyo, nitiere penjo mana penji mana ng'isi ni mak parono gi kanyo. Ang'o matimore masawa? Jomasawa osebedo ka wacho ni wan waonge sirikal, wan ok miwa lemo, wan dongruok ok dhinwa. Magi timore kaluwore ni giwinjo ni joluo sani koro nitiere sirikal, kose nyalo bedo ni gin mana weche mag siasa? Erokamano Joyce. Joyce, wachaka wacho ni mosruok osiko. Ma kata Rigathi Gachagua bed president sani, to Raila kosemosore kode to wan ma e sirikandno. Koro mano gima is constant. Jomasawa we ywak nikech mokwongo gin ema ne gimiyowa Ruto. Kendo ka Ruto ne campaign, time mane Ruto campaign go Masawa ne ng'eny molo kumoro amora. To bende en adiera ni gionge sirikal, ni gionge lemo moro amora, kose gin mana mbaka ma gigoyo, siasa ma gigoyo? Akelo ni kanyo. Koro ka jogi ne campaign to ineno ka Ruto nobiro gi iluongo ni better bottom up economic plan agenda mane giuso ne Jomasawa. Kane jogi okawo telo, Jomasawa nomi kombe 8 mag CS ministers. Jomasawa nomi kombe 15 mag permanent secretaries. Ineno? To gima wang'eyo gi siasa ma Kenya, siasa Kenya nitiere kabila adek ma strong Kenya kae, ma ok abi mention. To kabila adek gi, ka ariyo nie sirikal, achiel nyaka ywag oko. Onge sama jogi nyalo bedo e sirikal. Gin mage? Gin mage, John? Ok, anyalo wacho kare. Wan gi Joluo, wan gi Kalenjin, wan gi Okuyu. Kabila adek gi, ka ariyo nie power, achiel nyaka bed oko. Seche ma Kalenjin gi Okuyu nie power, Jaluo nyaka ywag oko. Seche ma Jaluo oriwore gi Okuyu, nyaka Kalenjin ywag oko. Seche ma Jaluo be koro oriwore gi Kalenjin, Okuyu nyaka ywag oko. To gima temo ng'iyo, ni Jomasawa ok onego ywagi, nikech Jomasawa e joma ose benefit e government mane gimiyowa ni molo ng'ata ng'ata. Wan kane broad based government otimore e siasa adi ma Nyanza, we have mana treasury momi Honorable John Mbadi, Opiyo Wandayi mar energy. Mago e ministries ma wan godo, right? Kidhi Masawa inwang'o kata ka nyocha the former attorney general kogole ka nyocha jatend piny owacho ni ng'ani ok ti makare, is incompetent. Oter mana ng'ama nitie dho, be ng'ama no, MP achiel ma en godo koa Mbeere North emobedo nominated biro replace kanyo e CS kae. Kwang'iyo Mutahi Kagwe gini, jok mane nitiere gin joma Masawa. Kwang'iyo ICT mane owalo ne nitiere, nokaw oter kanye? Oter Kiambu kuma Kabogo donge is the CS mar ICT. Koro jomasawa ok onego bed ni ywak nikech gima nitiere en niya, seche ma government ochako project, onge government mabiro gi gima nyien. I develop gima predecessor ni nosetimo. To kanotimo marach, i change mana ways kaka itimori nade, kaka idwa approach go. Kochopo e weche mag development, kwang'iyo mokwongo ka Ruto ka jogi ne campaign together, Ruto gi Rigathi kane pod gi campaign. Ng'e ni campaign tinyalo wacho gimoro amora mamit ne japiny mondo japiny owinji, mondo iser japiny omiyi ombulu. Ng'e ni kata seche mi idwa nyombo, nyaka iwuond nyako mi itere kama kama, to koro kose chope e ot tinwang'o ka nini, inwang'o ka koro gik moko opogore. Iwacho ni to to ng'ani kaka nolomba oko kacha to gi kaka koro en kani otimore nade? Opogore. Koro miwacho e pap kacha cha opogore ka koro duoge e real action. Nikech koro kisebedo jatend piny, koro ibedo guided gi policies, ibedo guided gi chike, ibedo guided gi budget. Onge gima inyalo timo outside the policy, onge gima inyalo timo outside the budget, nyaka gino bed planned for. To kane nitiere projects mane ker machon nosechako Central Kenya, to Central Kenya no benefit. Inwang'o ka nitiere yo moa, nitiere dual carriage migero from Kenol, kisekalo Thika ka, Kenol nyaka Marua, nyaka Nyeri, dhi nyaka Nyeri County. Ineno, en dual carriage. To jatend piny machon kane gi campaign to mokwongo nonyisowa ni onge development manoter kanye Central, gimoro amora noter Nyanza. Sani jatend piny machon no kendo chako wacho niya ni onge gima President Ruto dhi timo, odhi mana launch projects manosetimore nade, kata projects Manosechaki. mane Uhuru ochako go ok timre nade, onge madhi mbele. An nyocha antiere Masawa, naluwo yo ma dual carriage migero ni. Sani contractors are on site kendo gitiyo ma yor cha osechopo ochima achima Marua kocha ema koro yorno nitiere. Ineno Karatina ema yorno osechopo ma kikalo Kenol ka en dual carriage michop go nyaka Karatina. To mano koro mae opportunity ma mondo wang'ego mudho gi ler. To jamasawa owe wacho ni koro joluo nie e sirikal ni koro gin oko. Gin ema gin e sirikandni molowa. Buka Nikech Ngesa. position ariyogo ok ginyal gowa godo. Aya, iwacho To adiera kata ka gikelo Riggy G King mobedo president, be pod wamosore amosa wadonjo e sirikandno. An be nyocha alimo gwenge mag Masawa. Adiera adiera yo ma kamano to pod ilose e yo makare kendo chenro mar tich dhi mbele. Koro penje ni ng'ama riambo kind jatend piny William Ruto kod mane en jalupne Rigathi Gachagua. Ije e weche ma koro giwacho weche magajore nyocha olieko ni chenro duto yande dhi mana Nyanza to ni Masawa yande owe oko. Jo Masawa ywak Buka Ngesa, giseywak ndi ni wan tinde waonge sirikal, chenro duto dhi mana gwengego mag Nyanza. In korka kori nyalo bedo ni siasa mane magore Masawa mar piny Kenya gi sani? Nyalo bedo ni en ich lit ni joluo nitiere e sirikal koso ang'o matimore? Koro ka wago siasa e Kenya kae, Ruto rach, Riggy G bende rach. Nikech gidwa pogo ji ka giwacho ni dongruok mar adiera ni dhi ne okuche, samoro dongruok mar adiera nodhi e Luo Nyanza, samoro dongruok mar adiera nodhi ne Kalenjin. Wan kwarange e yo maber, wawacho ni yiero ng'at achiel ma jaluo e sirikal kata yiero ng'at achiel ma jaluo ma jamasawa ok mi dongruok mar adiera bede ei Masawa kata ang'ono e Luo. Ka irango owach ni Kabogo noyier e sirikal ni mawuok Kiambu. Jo Kiambu maonge tich mosebedo ka ng'anyo ka bende giyudo ratiro mar adiera nikech Kabogo yiere e sirikal mar Kenya Kwanza? Ooyo, onge. Dibed kata ni Mutahi Kagwe moa Nyeri, obed Mbadi moyier. Nyiso ni wanyalo yiero ji kuonde mopogore opogore, kabila mopogore opogore. Lakini dongruok mar adiera ok en ni jok moyier gi ema dhi kelo dongruok. Ng'a onego bed ni kelo dongruok mar adiera? Dongruok mar adiera nyaka sirikal bed gi chenro mar kelo dongruok mar adiera. Ooyo, chenro mar ker masani mar William Samoei Ruto ok en chenro mar kelo dongruok. En mar kelo ang'o? En anyalo luonge gi dho ngere ni survival. En ng'ama odinne. Koro odwaro wuok kumodinne no mondo onyalo wuok e Ng'ama gombulu. odinone? Jopiny ema odinone. Odinone nade? Nikech koro en nowacho ni kech ok bi kayo to jopiny kech kayo. Nowacho ni odhi e skul Jopiny ok dhi ang'ono, ok odhi e skul. Koro ng'anyo manowuok cha ema noduoke e drawing board mondo odhi omany kata mana Raila owuogo mondo obed ni onyalo bedo e sirikal. Lakini chutho chutho wanyalo wacho ni jokale ne nitie e sirikal higni 27. Kidhi Baringo kacha nitie dongruok mineno? Ooyo onge. Nitie Jomo Kenyatta nobedo e sirikal. Kwawacho weche jok maonge mwandu kata lowo e piny Buka ka. mano bende makela e penjo machielo, ng'a onego bed ni luwo machiegni chenro ma jatend piny Koro. Kenya William Ruto timo e gwenge Koro. mopogore opogore kata ma jatend piny timo e gwenge mopogore opogore. Yes, jopiny osebedo ka seye ni ochiwo singo mopogore opogore e gwenge mage mago mag dongruok kata chenro mochak e gwenge mopogore opogore to jopiny ok ne ka chenro ma kamago dhi mbele. Ting' en mar ng'a mar fuatilia kata mar luwo ni chenro ma kamago ochopo kare. Nikech jatend piny adier adier en to ochung' ne Kenya te. Ong'iyo gik moko duto matimore e Kenya te. Ma seche moko kaka dhano seche moko wiye nyalo wil ni seche moko nodhi kama kama to osingo kama kama to seche moko pok odhi kare. Ting' owinjo bed ni en mar ng'a? Joyce. Mano ma ok nadhi adokne Joyce, lakini ting' owinjo bed ok ni ni en mar ng'a? dokne. Siasa mar ker dhi kamoro to lando nabro gero ndara ka e norumo. Katiba notieke, iluongo ni roadside Sani declaration. kata Ruto adhi mana kune. Obro wacho ni abro timo kama, abro timo kama, abro timo kama. To at the very end of the day koduogo Nairobi, gigo nyaka rwaki appropriation bill, gigo nyaka rang kane gintie finance act. Ng'ama koro owinjo bed ni Aya, to mondo rwakogi pesa. kanyo. Koro onego bed ni budgeting itimo gi Legico. Lakini parliament marwa omak gi William Samoei Ruto. Nikech kata kineno sama iloso chike, ji dhi chiemo State House kae. Ka ji wuok chiemo to ji dhi e parliament. Tigoyo mana kaka ng'ono Ruto dwaro. Kata mana finance bill cha, en ogo mana kaka ng'ono kaka Ruto dwaro. Ma gimoro amora mwaseyudo e sirikal mar Kenya Kwanza ka e, ok en gima waseombo Ruto ni kiyie imiyowa dongruok. En gima wasegone lweny mar adiera ma koro wacho ni Ruto ni kok ochiwo kama to samoro sirikande nyalo lware kotimo ang'ono eka onyalo chiwo. Koro e weche mag yudo dongruok kuom sirikal, ok en weche minyalo go mbaka gi Ruto ni kiny ikelnwa ang'ono sirikal, kiny ikelnwa dongruok mar sirikal. Jopiny giwegi ema nyaka wuog oko biwach ni wan ne wamiyi ombulu, kelnwa ndara kaka niwacho nang'ono nibiro kelo cha, ternwa nyithiwa skul kaka niwacho. Weche mag new funding model ma koro wagone koko gi nyaka koro ilos wachgi, mano eka wanyalo yudo dongruok mar adiera. To wach moro amechako wacho kae mokayiego ahinya, owacho ni ka nigone ombulu ne Ruto to koro kik mondo igonwa koko nikech in ema nimiyowa problem. Koro in kibiro bi John owacho kae ni en bende oseroga ji gi miriambo to kosekele e ot koro king'e adiera. To koro ka niwuonda ma ker owuonda ni in abro miyi tich, an adhi amiye ombulu, jo Tharaka Nithi omiye ombulu, jo Kiambu omiye ombulu. To koro ka penjni to nichika gima nichika ni mondo imiya to ok imiya. Koro katamora tawacho niya ooyo niwuonda. To jok mane ok ogo ombulu gi jok mane, in fact jok mane ogo ne ker ombulu ema onego bed ni giwang'ie mogik nikech gin ema nowuondgie moloyo. Nikech kiwuonda tichako ok ayudo gimoro. Koro momiyo awacho ni jok mane ogo ne ombulu ker William Samoei Ruto gi miriambo nego te ema onego bed ni wuok oko mondo ogo lweny mar adiera mar thule oko ni ooyo ni wuondowa. Mano e wach ma adwa nasid kanyo. To weche mag development mar adiera wanyalo wacho ni ker bro dhi Masawa to obro wacho ni obro timo mage mage ma. An awacho ni ker dhi riambo. Odhi riambo nikech gik ma wang'eyo ni bro tim wan wasebedo kwarito ni ere finance bill 2025 ema warito ga sani mondo wane ni development chopo kanye. Ma kane bed ni ker dhi as part of the public participation mar wacho ni e higa mar 2025 magi priority projects madhi betie. En odhi lando ang'o masawa mapok waneno finance bill mar 2025, finance bill mar 2024 nogo piny gi court gi GNZ demonstration, finance mar 2023 nobedo declared illegal. Koro en odhi yudo pesa kanye mar kelo dongruok mar adiera. Gik mosewacho kolando nyaka no ochak limo Migori, bi nyaka nyocha obi Nairobi ka en. Onego bed nowacho ni gigi bende ne en gi chenro mosewacho nodhi timo. Kose owuok kochiko ka to odhi ochako ochiko kamoro. Wan gima watemo wacho kaka duond mar chamawa ni lweny migoyo sani ok en lweny mar jomoko ariyo adek moko mowuok e kabila mopogore kata obed Jaluo kata obed Jakuria. Wan wadwaro development mawuok from below manyalo kelo dongruok mar adiera mar jopiny. Ooyo, William Samoei Ruto to ok nyal kelo dongruok mar jopiny nikech kuo ka ng'eny e sirikal, ka ji odhi imanyo mana yore mag yudo pesa, timanyo jomoko moko ariyo adek mowuok Masawa, mowuok Luo Nyanza, tikawo iketo e sirikal, tiwuondo jopiny ni mano nyalo kelo dongruok mar adiera. Wan wawacho ni gik moko ok ti. SHA olwar. Wadwaro ji odhi e skul. Kata kawuono sama nabiro ka e University of Nairobi ng'anyo dhi e ndara. Wacho ni new funding model nego gi. Wach gi ema onego bed ni William Ruto bet go ka. Wach mar loth ni kaka ji wuok e Kenya kimanyo ombulu ka sa mar manyo ombulu pok ochopo to dongruok ok tim. Ooyo. Ruto bed State House ka to bed gi jo members mag parliament gi jo senate to los finance bill 2025 to wang'e ni pesa wuok kanye to dhi kanye to jomage mabro chulo osuru to pesa ni bro tigo e yo mane. Mane wach madwa ni waler ne jopiny to kata Masawa kuno kata kudhi ugo koko wana wakwayo ni wuogunu oko Masawa kik uwach ni ker obiro ni koro wadong' e ot. Wuogunu oko mondo ugone yore yore ni gima nokwalo timo ang'ono oduoknu. Lakini kik ubed abeda ode ni koro ker obiro to wan ok wadwar ker. Kok udwar ker to ker man gi pesa to komiu pesa ok uwuogunu oko uting'e badu malo ni oh, jamriambo koth biro goyi mondo kelnwa pesa. Ok mano e gima watemo wacho. Otende aneno Omolo ok kinyiero. ong'e ni wawinjore. No, wawinjore en ema ok ong'e ni wawinjore. Onge kama wadify. Kaka iwinjo iwacho ni jok manogo ne Ruto kura onego wuog oko kendo onego igi owang'. E gima wan be wawacho ni wan ok wachak wadog e ndara. Wan onge gima wang'o e iwa. Wan ne ok wa campaign ne. Wan ne ok wagone kura. Kopo wan wayie. No, no, ok mano. Winja winja gima temo wacho. Kaka iwache no kanye madwa naweye. Jok mano campaign ne mogone kura. Igi owang' giwuok gigole. Wan warito neno. Mano kende wan warito neno. Kopo ni o deliver hell to waduto wan e hell wadhi winjore e hell kuno ni to wadok oko kucho nang'o. To sani to ok wanyal kawo lweny ochak obed marwa ka seche ka to nonyiswa ni aa un gini ok unyal gini ukia. Jogi nowe nyaka 6,000. 6,000 ma baba nochikogi gikawo miriambo. Ok wachak wadonje lweny no. Wan gima wawacho en niya we are being real. Ruto e president sani. Must go inyalo wacho nikech demokrasi oyie. To must go no en ni isedhi miketo senator ni ready gi member of parliament ni ready dhi e parliament dhi gole kaka nyocha othichri gi ji cha. Koso must go ni irito 2027 idhi gone ng'ama chielo. But kapod chenro go dhi nyime komiwa gimoro e sirikal kaka joluo to wakawo. Ka nitiere maendeleo ma nyalo yudore to wakawo. Kwarito jo must go mondo otiek gi bwana ni mondo ng'ama chielo bi mondo oterwa te Kanaan. To sani to dang' wawuondre ni Omole kia ka ni nitiere parts of this country maonge kata wang' yo nikech sirikal mosebedo chien kanyogo. Ing'e ni Omole kanye mane wantie chon. Wabe ne wawacho niya gini is our right. Wabe wasewache for a long time. Gini is our right. Nie constitution. Ruto is not the one to give us. To wawacha wacha kamano since 1960 nyaka sani. Mwafwenyo ni kuonde moko nitie kaka Tana River kanyadhiye. To nyithind skul ma nyithindo matindo ng'ado aora ma Nyang' nitie kadhi skul. To daraja ni can only cost 100 million. Million 100. To daraja ni pok olosi. Eko kanyo okete e budget ka koro jaduong' Mbadi odhi kuno moneno gi wang'e ka nyithindo ng'ado aora yoro pi manam aora machalo nam to Nyang' nie iye. Nyithindo kokwan ni kwan nyithindo ma Nyang' osemako ei pigno. Tidhier nono ni be wasebedo gi sirikal chien kacha koso pod wan e colonial period. So inyalo wacho ni jogi to ok kel maendeleo. To chieng' moro ne wabedo e studio achiel ni chien kacha. Kapod wawacho niya piny tek to wan e opposition ka to gik moko ridore korwa to wating'o sufuria e wiwa e ndara. Nwaneno ka KRA ndiko e tije miwacho ka Omoli. Ne wayudo ka piny tek ma jo dhoudi ariyo okawo 70-80% of chances mar ndiko. Tiwacho ni, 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 ni wan komiwa gimoro to wawe nikech mago to ok e gik mabiro kelo maendeleo. An aseneno ka gigo kelo maendeleo. Nikech gima chielo ma bende owinjo bed ni walero ne jopiny, nikech adier adiera e kinde ma kata jatend piny Kenya William Ruto jatimo limbe e gwenge mopogore opogore, ero sani koro odhi masawa mar piny Kenya. Gima jopiny owinjo bed ni elewa makare en pogruok monego bed e kind commissioning kod launching. Nikech iyudo ni seche moko iwacho ni commissioning of a project kata launching of such a jopiny owinjo bed ni ng'eyo pogruok ma kamae ni en mane ma seche moko omenda oseket piny to en mane ma seche moko koka idaik chenro mopogore opogore mag kete kare. Joyce, watiek kama akelono. Buka mosiepa nitiere gima reality ma nyaka wayiere. A policy decision e cabinet okawo Jaramogi Hospital ma Kisumu oketo koro dhi bedo level 6. Mano policy decision kaka chik dware. But Atandi nitie budget. Atandi e chair mar budget e parliament. Nyiso ni en gi role to play mondo gi policy decision cha okam to life. Mbadi nie finance. Nyiso ni en gi role to play mondo obi otim ang'o o release finances ma, ma itimo go gigi. Nyikal nie chair mar health committee. Nyiso ni en gi role to play mondo gicha otimre kaka dwarore. To ka jogo ok obedo e positions go, to gino bedo dong' e policy decision kanyo omole forever. Nikech gik mang'eny mineno itimogi. Wawacho ring road ma mwalo dho nam. Ring road no osebedo almost since sama ne Kibaki wuok e telo. No, to gidong' adong' e policy decision kanyo. Policy budget, budget policy statement inene. Kiang'o ang'o inene to ka gik to jok momako treasury ng'ama omako treasury ok release funds ne gino to odong' adong'a kanyo kata county government gino timore mang'eny ibiro yudo niya ket to ketnugo kanyo kendo iwinjo no appear e budget policy statement to mondo mi koro ng'ato kawe action gi, gi budget omole budget mar yo ma 200 waweya budget ma more than 200 billion ka Ndindi Nyoro ni e budget chair ni budget mar 200 billion mar yore odhi obedo passed e parliament kacha ka joka ong'e ni yore gi te budget no ok ogol yore moko bath piny emo odhi oket e budget emobedo released to moko gi ok bed released ma timore ma kata idagi kata iyie koro kitamori ni bedo jogi e power e position ok kel maendeleo iriambo bedo jogi e power kelo maendeleo nikech sani onge kaka dang' atande ng'i wang'wa tir mwalo alego kacha to ok oketo budget e gik mane ma important ma kata en nyocha osiko kodwaro Mbadi ok nyal tamore nikech en emiwacho ni ei constituencies ma Nyanza te Ndhiwa kaachiel gi Suba emosebedo ka lak yore mang'eny mohingo other constituency. Iparo ni Mbadi wiye rach nyalo bet kacha no obet abeta to ok o release funds ne yono. To ka en Njuguna Ndung'u manyocha nitie, top timo atima ok osebedo ko release to gigo osebedo ga ka nie budget pile. John, nitiere gima idwa medo? Aduoke. Amiyi right of reply mondo. Maromo piyo piyo. Make buombe otekni ahinya. Koko mogolone nyalo ketho kamoro. Koro Meshak, wan gadiera ni koyier Mbadi kata oyier Atandi ni dongruok nyalo betie. Gima watemo penjo ni dongruok mobetie ni en dongruok mar jomage. Gin dongruok mar jomoko 2, 3, 4, 5. Ne ritare mondi. Ok aparo ni koko ni ne Joyce otieko. Aya. Koro Oro Jordan en cabinet secretary mar internal security. Assistant. Assistant at that time. Koro inyalo yudo ni owacho ni kuma ne entie no nokawo ji ondiko ka police kata okawo ji ondiko e sirikal. Mokwongo gima Meshak nyaka ng'e ni mondo piny odongore sirikal ok ndik ga dhano maloyo atamalo kata 10 mar piny. Mondo dongruok mar adiera obedie en ni sirikal nyaka mokwongo los weche mag pur gi thieth gi somo gi weche mag dongruok mar adiera mar kelo kambe mar ndiko ji. Ndiko ji achiel ariyo adek ma josiasa moko ariyo kata ang'wen ong'eyo ok en kelo andika ne jo Luo Nyanza. Mokwongo, wadwaro ng'eyo ni bang' sirikal mar Kenya Kwanza ni kotieko, adwaro ni Meshack wabi waduog e studio ka wapenji ni to dhier ma Migori odhi mbele koso oduogo piny? Dhier Malego odhi mbele koso oduogo piny? The total aggregate kata kirango wawach kata period mar jok mosebedo e telo, warang period mar 27 years mar Daniel Toroitich arap Moi. Ibiro yudo ni ne nitie billionaires gi millionaires manowuok e Kaleland e weche mag telo mag Daniel Toroitich arap Moi. Nitie ndara ma bende noger to cover the road cover within the Kalenjin community. But dhier mar the overall aggregate mar Kale nodhi mbele kose noduogo piny. Duto te wawacho ni dhier mar jokale collectively nodhi mbele nokoduogo chien. Sirikal mar okuche mosebede since independence kirango the worst case mar landlessness kata iwacho ni jok modak ma gionge puodho pod wan go mana e Mount Kenya. Nyiso ni dongruok mawacho mar adiera nyaka obed dongruok mar ji mang'eny ok dongruok mar ji matin. Sirikal mar Kenya Kwanza kata yier mana joluo 100 biro kelo dongruok e Luo Nyanza to dongruok ne en mar ji matin. Wach ma iwacho mar infrastructure mondo atiek wachno. Nikech iwacho ni koger ndara, koger ok en mar osiptal, ng'ato achiel. ok en mar ng'ato achiel, ok en mar ng'ato adi? Ariyo. Mokwongo shida ma wantiego ni gedo migedo ma kata iwacho ring road mowachono, kata owacho osiptal miwachono, en kwelo mantie e weche migedegi. Mano mokwongo nyaka gol oko. Nikech owach ni kata ok awach ni Atandi kwelo, awach ni Atandi ema oketo gimoro e budget to en ema ne in charge. To kata kirango devolution mowacho ni, ok wawacho Siaya kacha, ji bende rango Migori. Wawacho ni devolution has also devolved corruption around it. Koro wawacho ni sirikal project ma sirikal timo madongo dongo gi, kwe madwa bede mang'eny mikelo millionaires moko achiel ariyo adek. But ooyo, kata kirango pesa madhi e airport, kata kirango pesa madhi e osiptal, wan wadwa wacho ni ero koro oseket ni Jaramogi Oginga Odinga Hospital dhi bedo raised kata obed kata level 6 kata obed mana level 10 mokalo. But ka nitie ni ka ji odhi e osiptal kanyo, jochan ok nyal yudo thieth maber e osiptal kanyo. Ni nyaka giyud pesa ka gidhi gichuli, to wan to wadwaro a universal health cover. Then mano ok en dongruok mar adiera. Emomiyo wan kwatieko, wawacho ni sirikal manowacho bottom up approach ni, manowacho ni odwaro gero economy mar Kenya mondo okony ji mang'eny maloyo ji matin. Ok otim kamano. Dongruok nitie Kenya ka e, pok wach ni dongruok onge, pesa biro e Kenya ka e, pesa ng'eny. Kata kawuono Nairobi Stock Exchange dhi exchange almost 40 billion biro dhi bedo traded. Lakini ji onge pesa. Jodala onge pesa. Ma kata joluo mawacho nitie development. Nyocha antie game. An awuok game kamoro ni Mindhine. Kiwuok kanyo, ji ool, ji onge chiemo. Ai, we wawinjo ni John Koro otiyo sirikal bende. mar broad based government ni, onego bed ni ji otegno dala, ma kadhi dala to ok ni ji biro ni to buka kech kayo onge chiemo, ni wan wadhi e osiptal onge. Aya, John To kwa biro kata dongruok nitie. John. Joyce, waduoke buka kumoro ka. Ng'eni gimonego buko kuongo onego ng'e niya, ok inyal donjo e lweny mok mari ma be ikia kaka nochakore. Ng'eni mokwongo, ng'eni wakia promises manomi jogi momiyo iwacho ni owuondegi. Wan gi ng'atwa mane wa support. Gin be ne gin gi ng'atgi mane gitimore nade? Mane Ne gi gisiro. support. Miriambo manomigi, adiera manonyisgi, wan watimore nade? Wan wakia. Ka koro marwa cha nosefail mok odhi kaka nwadware, to gibiro ni mondo wamigi lwedo. Who are we to deny? Secondly, ng'e ni loso tich kaka osiepa ma Buka wacho, jowagi oket in strategic key positions. Tich ba ok inyal miyo ji te ni koro jo Kenya ng'ato ang'ata koro nigi tich. Nitie tije mabiro directly, nitiere tije mabiro indirectly. Ineno? Ka Bwana Meshak owacho, Kisumu, Russia, former Russia ma en Jaramogi Oginga Odinga bedo upgraded to level 6 hospital, right? Seche mobedo upgraded ni, Atandi, Honorable MP ma Alego Usonga ema nitiere budget committee. John Mbadi is the CS mar finance. Nani former director MP ma nini ma koro en e chair mar health iluonge ni ng'a? Nyikal. Nyikal. En emo head health e parliament sani. Gini osebedo table e policy mar cabinet. Ma gima odong' en mana koro timruok nade? Funding these projects mondo otimre nade? Koro onego wami jogi chance ni adier waseneno, ng'e ni ok wanyal kawo richo machon mondo wachak wamien go richo masani. Nyaka wami ane thuolo moro matin wanyis jogi niya, endi koro miu, to ok wadwa ni gigi timore kaka ne timore chon. Koduogo e weche mag mibadhi, weche mag mibadhi nitiere institution mabedo funded gi taxpayers monego bed niya, kopo ni pesa oor e county, pesa oor e ministry, pesa oor kuma chalo kama, gin ema onego bed ni gifuatilia ni pesa ni, wan gi nyaka gi auditor general monego bed ni timore nade, fuatilia kaka taxpayers otiyo ne japiny. Ka owach ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital is being upgraded to level 6 hospital, ka funds obedo oter kuchocho, jogi nyaka fuatilia mang'e ni funds ka gitiyo, equipment okel, personnel machalo kaka doctors, nurses boketi, be funds ka otiyo kaka dwarore. It is not ni it is not a prerogative mar koro ni ati ni mibadhi dhi kacha gik moko ok dhi timore. Nyaka watim atima e gik moko e yo moro motimore nade moriere. Wan sirikal noseyier and Ruto will be there till 2027 first term kaka katiba otimore nade omiye thuolo. Ma ng'ama nyalo gole ka inyalo gole mana gi kikatiba kaka nogol former deputy mare. Sani onge ng'ama nyalo timore nade nyalo golo Ruto. Sa en ema obedo gi cabinet piny ka gi pass these policies. Wan gima koro warito ni how do they implement policies gi, ere kaka itero gi e parliament mondo gigi okete appropriation bill, act mondo otimre nade, pesa oluwgi mondo gik otimre nade, otim projects miwachogo. To wan ok wanyal bedo ni koro ni government osebiro ni gini dhi develop ji ariyo achiel ariyo adek. Jogi kata kobedo kata an anyalo bedo CS odoko ni pok ayudo mana thuolo no, ineno komiyi titimo ne gimoro jopiny kaluwore gi katiba, nikech jogi gibedo guided gi katiba mar piny. Onge ng'ama work in a silo, Joyce, ineno. Koro jopiny onego pog adier gi miriambo. Wan jo kaka noriambgi wan wakia. Wan gima wang'eyo ni Ruto is the president, oseform cabinet mare. Wan gi cabinets ariyo and one key position e parliament. Koro jogi mwadwa ng'iyo ni adier be udhi timonwa kaka koro wadwa, nikech wan wasebedo sideline when it comes to projects. Ing'iyo kata kane Ruto, former, the previous president Uhuru, kane giromo, kane gimosore, the handshake, the famous handshake, kane gimosore, yo ma ahero kochimo Katito to donjo Kisii to dhi Migori to donjo e border, yorno noyaw. Mano e yo mane waluwo. Yorno ne tin ma kikale to kal trailer biro tinyono mana oko. Sani kia Ahero Junction michop Kisii mi idhi nyaka Migori michop e Sirare border, yorno ber. To gigo waneno because nikech ang'o miyo ji dwaro kombe, ang'o miyo ji dwaro telo? Nikech siasa, politics otudore gi development. Ka ok in e right side mar siasa, development ok dhi biro. Ka dwa nyalo bedo ni katiba oyie ni president kosebedo, chik wacho ni nyaka okelnwa development, kok udhi musoke kuma entiere no, gigo te. National government dong' gi 85% mar budget, ineno. Counties only yudo mana 15%. To 15% mimiyo county cha be inwang'o ni koro kaka migochwa kacha they only get around 8.6 to 7, seche moko 10 kodhi mang'eny. Tibiro yudo ni ka gitimo kidhi e recurrent budget, idhi e development, ibiro yudo ni pesa madong' e development en mana 3 billion. 3 billion to Migori wan gi constituencies aboro. 3 billion ok inyal distribute mitim go development moro maneno ne japiny. Koro nyaka iduog e national ka mondo pesa mantiere kagi bochak oduogi. Emomiyo ineno kata ka economic stimulus program ma igero godo chiche ka, inwang'o ka county golo to national government be timore nade golo. Giriwo lwetgi kanyakla achiel mondo gilos gimoro makonyo japiny. Koro an kaka nene ni ok wanyal donje e lweny mok marwa. Nok wang'e kuma lweny ni nochakorego. Wan wadonjo kowo jogi wuoth mane gichako, to wuodhni nyaka watieki. To seche ma wadwa wuotho wuodhni, ka nitiere kumoro marach be wuodhni bowacho ni ah, kanyo idwa terowa gi spidi, punguza mwendo, ka idwa bayo duog matin. To ok wadhi adhiya ni koro ni wase join gi ni koro wadhi e wuoth kuonde maricho, to be nyaka watimre nade, nyaka Wasoki. Yes. Aneno ka thuolo marwa dhi karumo kata kamano. Kwano mane manyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto ne goyo mano motelo ne limbe mare mano masawa mar piny Kenya nikech adiera adiera wang'eyo e kinde ma koro ne ogolo oko kata oriembe tich Justin Muturi. Justin Muturi ne ochako kwedo sirikal mane nitiere iye mano chon kata kapok wawinjo huma ni jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka timo limbe masawa mar piny Kenya. To tok ka jatend piny William Ruto noriembe tich Justin Muturi kaka jatend jotije sirikal mano CS mar Public Service waneno kokawo mana ng'at mawuok Mbeere North mano Ruku jaod bura makono mar mondo mi ema okaw kar Muturi to par ni Ruku bende en mana jaduond bura mano mar DP. Odede nyalo bedo ni jatend piny ne goyo kwano mane mar siasa inyenya to gi sani makoro noikore kendo kawuono ochako limbe mare ayanga masawa mar piny Kenya. Erokamano Joyce. A quick one. Apani nitie kama iye kama wayiere gi Buka. But the missing link en House of Parliament, especially role margi mar oversight. Role mar oversight ni piny, both the county and national government. Yes, nitiere project minyalo keti to corruption kata mibadhi bede igi mang'eny mamiyo o jopiny ok yud value for money. Kata ka en yo to samoro gere to gere substandard nikech pesa moko odhi e corruption. But role no ni squarely on parliamentarians kata jomochung'nwa kaka jopiny ma gin emonego bed ni koro jopiny dhirogi mondo gitim oversight e yo makare mondo projects gi otimre nade onen. Up to that point it is correct. But gima nyaka wayiere ni telo kanie gweng' to opogore gi koonge completely. Mano to nyaka wayiere ayieya ni komiwa telo jokanyanam to kaw kata buka ni komi kawuono to pod ok obi weyo. Wabiro chune kata ok odwar mokaw mokwongo we chama neno kwongo we chama neno mondi kocha okaw telo wabiro loso mano bang'e. Kogik e yiero oyieni wuok kendo kanyo dok e chama ni manyo kom timo giki midwaro. To nitie seche moko ma bende ikelo change from within. Nitiere seche moko, not all the times. Nitie seche moko minyalo wacho niya, this can only be possible from within. Anyalo paro Joyce, kuonde machalo Ahero pi osebedo ka menace chando jowa pile ka pile. To Koru Soin Dam monego bed ni control gigi gi dikes. To iwacho wachne pile ka pile higa ka higa. Ma te test maduong' buka mwadwa keto ne jowa manie sirikal. Ka jaduong' Mbadi ang' winjowa kata ang' nenowa, to wadwa ng'eyo ni by the time muwuok e treasury, be Koru Soin Dam oyudo budget. Ka Tandi nitie kama nenowa sechegi, to ng'ato nyise ni wang'iye ni to bende odhi wuok e budget chair ka Koru Soin Dam oseyudo enough budget. Nikech shida ma wan go en ni nyocha wago koko gi oko, to Koru Soin Dam sama pi otero ji to wago uwi wago uwi wago uwi to sirikal mantie sechego biro to wuondowa niya wadhi kete e budget. To ka gidhi keto budget to pesano ok bed released dhi e budget mamoko to en odong' e paper kanyo. Ka gigi ochako dong' e paper to ok wabi yi gi William Ruto. Wabiro yi gi jowa nikech Mbadi ne in e treasury. Ng'ama nomako lweti mondo kik i release gini ne en e budget. Atandi gini ne ok iketo e budget nang'o. So mano emomiyo an awacho niya it is the right the first step and it is towards the right direction. Nikech wasetemo the opposite side. Kwago weak wacite constitution clauses and nobody does anything. To ka koth biro to ywewa ywe jowa kano. Mago mana achiel kuom moko. To kwabiro e penjo ni Joyce, wach Justin Muturi. Wabedo ka waneno ka Gen Z odhiro sirikal ma sirikal otangni mana ka gima gore piny. To baba oreso sirikal. To ka gik moko osedhi kamano, to JB Muturi achiel kuom jok manogol. To wuode manowacho ni bende ok en nyathi ahinya, apa ni en mbesewa nikech en ja 40s. Mano ng'ama ng'ongo ma bende apa ni ebe kopo ni nonyuol chon to ebe wuode wat ni e 20s. Wuode wat ni e 20s sawo mana Gen Z go kendo. To koro nyathi ng'ato to en nyathi ng'ato kata oseromo higa 100 to pod en nyathi ng'ato. Koro kanyo to wawene Muturi, mano nyathini. But Muturi is insincere, ok owach adieri nikech sama ne gigi otimore, Nyithi jomoko modhier bende ne gini timore negi. To en noringo dhi State House according to his statement. Odhi owuoyo gi ker kende o negotiate mar nyathine. To aeto according to statement ne, ker ogo simu ne bwana machielo maja maja intelligence to ogol nyathine. To mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok ogol orumo. Kwano, nyathine. kwano, kwano mane mane jatend piny temo goyo mano mar golo Muturi to keto Ruku mana ng'ama wuok e gweng' ma Erokamano. Muturi wuoke. Erokamano kanye madhiye. Koro nyiso ni e seche ka kane ok otetea ne nyithi jomoko te to gima notemo wachonwa ka ni miriambo. Koro kata kotiyo kode to paro mana chien ni odwa dhi chung' gavana ma Embu omiyo sechegi onego oyud kaka ithiche oko mondo ting' sympathy no oring odhi go Embu ochak go campaign. To ker aparo ni otimo ma nikech ne gin gi andika. Party ka party mane ni under Kenya Kwanza no negotiate kaka political party. Maparo ni party ne nyaka bed ni ne gi negotiate mondo mi cabinet position adi achiel. To ka koro nowuok en ema ne en leader. To ng'at achiel emodong' e party no nikech ne giyudo mbunge achiel. Emodong' e party no malong'o minyalo timruok nade? Inyalo mi kom. Ma ema aparo ni ker ong'iyo. To ae to bedo bende ni e area ma Embu ne en kende ema enie achiel kuom jotend migepe. Koro jo Embu bende at large ne nyalo wacho niya omawa kom achiel mane wan go kaka e jotend migepe oter kama chielo. To koro samoro ker ok dwar neno ni ng'ikruok kabilano be chako wuok oduoke Embu kuno. To further than that ochako oduoke e party mane gi negotiate godo ni un uyudo kom mar jatend migawo achiel. Mano mapiyo piyo buka pachi kotudore kod kwano mane seche moko jatend piny goyo mano mar golo Muturi kaeto keto Ruku kare. Oyo Joyce, Ruto lamo siasa mar ukabila. Okia timo siasa mopogo ji e sidienje mag kabila ma kabila ni. Kineno kata ka koro ogolo Justin Muturi. Justin Muturi nowacho ingawa ni Meshak wacho ni wuode Muturi ok en nyathi. Lakini kata onge kidnapping minyalo tim ne kata ng'ama duong'. Gima Muturi nowacho ni ooyo, we ndhiyo ji tinego in ker mar Kenya. Tel ne ji maber. Kitimo kamano, tabro duogo e cabinet mari mondo wago mbaka maber kaka wakelo dongruok mar ang'ono mar adiera. Lakini ker mar Kenya to nowacho ni en ndhiyo ji gi nego ji ni ok odwa ni obed addressed e cabinet kucha. Koro wacho ni mondo thiche oko mondo okel jomoko ma bende nyalo konye mondo oyud votes mawuok ang'ono mawuok Embu. To gima biro timore ka ndalo mag yiero ochopo en ni jok ma Gen Z mane dwa gole oko kaka ker ka ema kendo biro dhi ma go ombulu to biro penji ni to gik mane wawacho ni otimnwa ka dak isetimonwa. Bang' mano en lweny mwagoyo. Awinjo kiwacho ni lweny ni ok en mar joluo. Mokwongo, lweny mar kelo ngima maber e piny ka en lweny mar ng'ato ang'ata. Joyce, kata ka in ni sirikal itayo marach kaka nyocha ma nyocha SHA ok ti, sani aneno ka otiyo 1 hour to ochako oduogo olal 4 days. Lakini kata kitimo kamano, en ni joluo tho, jo Kikuyu tho, jo Embu tho. Koro lweny mar golo Ruto e telo gi kelo sirikal maber ok ni joluo ok nyal wacho ni wan wasegore lweny koro kik wadhi mbele. Nikech kok watimo mano to nyiso ni telo marach pod biro dhi mbele. Nikech wan bende wan gi jotendwa mane osetimo kamano. Kirango Jaramogi Oginga Odinga. Donge nowacho ni sirikal mar Jomo Kenyatta cha ni ji kwele ahinya. Ni mano sirikal mok onyal betie. Bowuok oko bodhi bolando ni an kawuono kaka an jalup mar ker. Ok achak donje sirikal ni kendo nikech sirikal ni gin mar jomecho gi mag jokuoye. Gima wan wapingo ni riwruok mar ker Ruto mane ji osekwedo mokalo gi kerwa mar Raila Amolo Odinga nomiyo Ruto teko. Koro Ruto wang'e tek, owuotho to oyenyo to oriambo. To koseriambo kamano to ji tho. To wan bende wawacho ni kata ne wating'o sufria e wiwa kamano, jomoko noting'o sufria e wigi to nok oduogo dala, jogi notho kago lweny. Wawacho ni kidhi muso wadu, kata samoro aparo ni Meshak ka wagore kucha bi mama wuonegi, koro wabiro waloso kwe, omiwa manyasi moro. Ok wawacho ni to jok manotho ka, ok wawache nyinggi kata wandik mana gi choki e piny kanyo. Koro wan wawacho ni jok manokotho manotho go ok gin ok gin number 2. Mago joma be number 1 ma inyalo kelo lokruok mar adiera ang'ono e Kenya ka e. E weche mag katiba to kik kelnwa nikech katiba mowacho mar article 1 wacho ni the power the, all the sovereign power are with the people of Kenya and they can exercise it indirectly or directly. In fact, Ruto ne wamiyo power indirectly mondo tim ang'ono mondo otinwago obed misumba mar jopiny lakini kwa miyi power ne jopiny to ok iti ne jopiny nyiso ni violation mar ni sovereign power cha onego bed ni onyalo bedo exercise directly gi jopiny emomiyo samoro baba wacho ga nang'ono ni kiny wanie ndara walando ng'anyo iwacho kamano nikech ang'o nikech koro weche ma constitution bende oyie ni dhano ma ok nyal bedo e udi mondo otho nikech sirikal ne giyiero koro girito kendo go ombulu dwe manyien Ai, we wawinj ane John Opiyo bende kapok akawo mogik kapok iwacho nikech owacho wach mar auditor general Mokwongo anyalo wacho ni sirikal ma Kenya Kwanza ni ok ema osetero bill e parliament mar golo position mar auditor general. Nikech auditor general no bende ing'e ni osewacho ni mibadhi mantie e sirikal ni ok nyal thiedhi, nyaka gol mana oko gi tiende. Ing'e mano. Koro in kiwacho ni auditor general ni nyalo konyowa, to wan to wawacho ni revolution ema nyalo konyowa. Ok nyalo bedo ni koso ne jopiny mang'eny. Erokamano. John in korka kori, kwano mane ma jatend piny nyalo bedo ni ne goyo? Jatend piny go kwano mar ng'iyo ni ere kaka onyalo duogo Mount Kenya nikech Rigiji nyocha osedhi gi bath Mount Kenya no to otemo go kwande nikech ng'e ni Ruto as much as ni en president he is also a politician to kendo en president ma is not serving his last term o aim mondo oyud the second term mare. Koro kwano moro amora ma president goyo nyaka ong'e ni to ere method manyalo tiyo godo mar timruok nade keto jomasawa gi kare nikech kata king'iyo wach JB Muturi en ema nosewacho ni Muturi is incompetent. Koro ochako odhi otimore nade odhi okawo mana ng'ato ma kendo gia gi constituency achiel kendo e party ne MP achiel mane Muturi ni godo mondo replace godo mondo jo Embu kik ne ni gin gibedo sidelined e government. Emomiyo nodhi okawo Honorable Ruku mondo onominate as CS odonje e cabinet kuma Muturi ne nitiere ma kaluwore gi wach ma jatend piny ne wacho ni tich notimore nade notame. Gima owadwa Meshak nani Buka nyaka ni Buka one at the end of the day wadwaro ni sirikal otine japiny. Wadwaro ni pesa ma sirikal solo koa kuom japiny through ushuru otiyo ne japiny kendo kelo ne japiny dongruok madwarore. Ok wanyal support sirikal nikech wan e sirikal. Kata ka sirikal timo gimoro marach to ok wanyal timore nade? Ok wanyal kwero. Kwang'iyo weche kata mag abduction gi anyisi mana matin. Abduction ok ochakore sani. Kane wadhi e election ma 2017 yes ai mawacho ni ok ochakore sani. Koro ok onego bed niya ni iwacho ni sembe ipimo gi nyamin. Ineno joluo nogo ngero moro machalo kamano. Ineno koro gima timore ni wang'i kuonde ma atrocities gi wuokie jomage mohed gigi nikech ok wanyal bedo ni kiny kata ka wuok e studio ka tuwinjo ni John Opiyo mane wan go e studio obedo kidnapped to wakia kumwadhiye. Ineno koro government nyaka wuog oko ma explain ma in fact nyoro Ruto ne nigi opportunity kanyo penje mano gi jofwambo noningo o instruct as much as ni police are independent noningo nyis IG ni IG I want you to furnish me with the list gi Kenyans te mabedo alleged ni gibedo abducted gi kuonde ma gintiere. Ka gintiere police station and gazetted police stations, we want that list mondo timre nade owuog oko. As much as we are fighting these current abductions, makata JB Muturi ng'e ni gini nodonjone nikech seche ma irwako wuoche ka wuoche dii ne ming'e kuma wuoche diigo. Be momiyo nowuok oko mondo owach kata nang'owa ni nyathi nobedo kidna obedo abducted. To kwang'iyo kata chien kata e regime mar Uhuru, ji ne wito River Yala kae. Ineno, ji ne bedo kidnapped. Ji itero Ngong Forest, ji itero kuonde mopogore opogore. Musando gini odongo olal godo e ginene. E ginene mar Wadong' gi dakika ariyo kende to Ineno? twak marwa rumo. Mana Koro, mapiyo piyo. Gini onego bed ni ratil onego bed ni nyingore koni gi koni. Ok onego bed ni onindo konchiel. Mogik. Mogik. Jatend piny odhi Mount Kenya. To kodhi Mount Kenya, gima dwarore ni wadwa ni mondo upognwa miriambo gadier. Ka nitiere projects, gigo ma government timo, onyiswa ni ma to waneno gi on the ground. Umbe un kaka un jofwambo. Seche ma wawacho ni Ruto owacho kama to riambo. Ama owacho ni project ne ni kumoro kama. Fuatnwa uru nikech un e wang'wa. Dhiuru e projects gi, capture uru projects unyiswa ni ker nowacho ni Soi Dam nosechaki. Be contractor ne nitiere site? To udhi Soi Dam to ung'iyo to uwacho ni Erokamano. adier wayudo Erokamano. contractors. Dede mogik mana e nyiriri 30 thuolo marwa emorumo. Erokamano. An gima ang'eyo ni jogwenge, jo-Kenya modak e gwenge ma masawa ok dwarwa. Mano e adieri mantie. Ma kane ogik sama koro ne wa support wuodgi, ne giringo ma giwe wuodgi no. Kane giringo, ne giwacho ni wuodgi no ok migi maendeleo to kwasiemo negi ni to yore migero to giwachonwa ni yo ok gicham. Jogo ok dwarwa. Koro wan bende wakawo position wa. Ok wabed ok ne ok wadwargi. Ok wadwa bedo kodgi. Wadwa bedo korwa gibed korgi nikech wasetemo since 1960 mondo wabed kodgi. Ma Jaramogi we nyaka telo ni Kenyatta to otamore ok wabed e room achiel gidagi. To wach JB Muturi to anyalo wacho adieri kama beteni. Nyaka Raila Amolo Odinga ka nigi William Ruto Homa Bay. William ochung' e bathe kama. Onyiso William ni wach mar abductions ok dwar kendo kik bed e sirikal kata matin. To JB Muturi to onge chieng' mane owache gino mak mana 6 months later ka koro en gi mpango ne moko. Erokamano. Ne onego wache ka en attorney general mar piny. Erokamano. Mogik, mogik, mogik. An, gima awacho ni kama sawa kocha an ago tung' ni joma sawa wuog oko gigo yore yore gipenj ker development gipenj ker ni nek mosetimore e piny ka osenego adi odwa nego jomage kendo gigo yore yore gipenj ni to pesa mane mosekwal to mane ma ker bro duoko. Koro wan wakwayo ni joma sawa wuog oko mang'eny kabisa mondo gigone ker ma Kenya yore yore. E weche mag Luo Nyanza, an anyalo wacho ni development mar adiera wapim gi development madhi piny. Ka sirikal mar broad based government neno ni konyi, ni kata odi mar lum ineno ka mabati osechak go, kata ni koro tinde ichamo three meals a day. Then ing'e ni mano ka dongruok mar adiera. Lakini kiwalawala ka ni ng'ane ng'ane to ooyo, ok kik wariwre kod William Samoei Ruto sana. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Thuolo marwa emorumo. Erokamano ahinya Buka Ngesa, jagoro maduong' mar Communist Party Marxist Kenya. Erokamano ahinya John Opiyo, janon weche mag siasa kaachiel kod in Meshack Odede, janon weche mag siasa kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono bi watwaga kotudore kod chal mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Agoyo mos ok asomo ote magi kaluwore ni thuolo marwa ema odwa ringo mapiyo ahinya. Kata kamano, erokamano ahinya neno ote magu duto. E lo nyawadwa Sharon Ong'ao ma bende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare, agoni erokamano ahinya. To e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare masawa mar piny Kenya, jomasawa wuog oko orwake. Kata kamano, ginona ne gik mopogore opogore mobobedo ka oketo negi kod wan kaka ute fwambo kata kaka jofwambo bende wabobedo ka waluwo chenro ma kamano achiel kachiel kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' mobobedo kotieke limbe mare. Nyakwar Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur.